Oyawore nyako Ramogi Ajwang' kamoro amora ma intiere odiochieng' ma kawuono ma en odiochieng' mogik ma wagoyo riti ne dwe mar 11 mano ma higani mar 2023 matiende ni kawuono en chieng' tarik 30 ok ubi chako wane mano dwe mar 11 higani mar 2023 kaluwore ni osebedo wasebedo kwa dhach e yo makare nyaka sani koro wadonjo e dwe manyien odiochieng' ma kiny Dwe mogik ma bende wabiro bedo kwagoyo godo oriti ne higani mar 2023. Kata kamano, okinyi ma kawuono ichiew e yo machalo nade? Gweng' ma ichiewe ochiew nade? Buore Nairobi ka wachiew makare kendo warwaki e chenro mar Rupiny. Bed kodwa nyaka giko, nyinga Joyce Oduor. Nyakwara Moga Jwang' en mor mara ni ichiew e yo makare kendo en geno mara ni ichiew bende e yo maber kamoro amora ma intiere. Arwaki ni machiegni jogo mantie e gwengego mago ma Sindo, wacho ni Sindo mwalo, jogo mantiere Sena, mano mantiere alwora mar Sena Level 4 odiochieng' ma kawuono un gi welo kaachiel koda ka timbe mamoko mopogore opogore madhi bedo kacha e kaunti ma Homa Bay ka Ramogi TV dhialo higni ariyo e yamo e chenro mar Upiny tarik machalo kamae higa higni ariyo mokalo en morna kawacho ni higni higa mokalo wacho mana ni higa achiel mokalo nyiso ni kaka wasedhi no ok an wadog kendo wawach ni higa achiel mokalo. Wasetieko ka higni ariyo kaka chenro mar Rupiny kod Mbaka oromo. Tarik machal kama higni ariyo mokalo ne wan ka ji adek kane wachake e tielo mokwongo kendo en mor marwa ni in kodwa nyaka sani in janenowa ma wageno kendo kawuono kwadhi nyime kod dhialo Ramogi TV wang'e maber nitie jogo mane okwongonwa kae kendo jogo manitiere kodwa achiel kachiel kawuono abokawo thuolo mondo mi ang' wapargi kendo wago sigana mopogore opogore kwago mbaka mwanyalo paro godo higni ariyo mar Ramogi TV. Arwaki ni machiegni, bed kodwa nyaka giko. An nyinga Cleophas Oluoch, ja Kisumo kanyakwar mokiewo nyaka Sango. Arwaki ni machiegni, Joyce. Achiewo. Achiewo to in? Tarik machalo kamae an achiewo maber. Bende nindo kata? An ok nanindo. Eh, higni ariyo Nok mokalo. anindo kaluwore ni chunya nego kibi kibi koro apenjora ni koro kiny gokinyi amondo chiew abiro e chenro mar Rupiny to bing'e ni mokalo E kata e kinde mokalo chien, ok kata bedo ni nadhi e tich, nokamondi kaka amondo gi sani. Kaluwore ni nokachopo e tich, mani nyaka koro ichak tich saa 12 mar okinyi. To mar mondo mi ichop e tich saa 12 mar okinyi, nyiso ni koro nyaka ichiew ma wanyalo wacho ni motelo ne mano. Inyalo chiew gimoro kata saa 10 kanyo, kata saa 11. Kata kamano, wasebedo kwadhach makare thuolo mar higni ariyo nyaka sani. Wasebedo kwakelo ne joneno magwa chenro mar Rupiny e wang' sa. Sa 12 ka sa 12 pile ka pile chieng' wuok tich nyaka chieng' wuok tich, chieng' tich abich maonge lewo. Wasebedo kod joneno magwa, gin bende gisebedo kodwa. Omiyo en gino makare ahinya, wamedo dhach, Nyasaye bende walamo nomed telonwa e wuoth ma kamae. In to mari osebedo machalo nade? Osebedo makare kendo awacho ni kinde nyakoro Mogajwang' bende wasebedo kae ka wamanyo welo to wagonu simu tumako simbewa kendo ubiro achiel kachiel e chenro en mor marwa kendo wamedo mana goni erokamano ahinya kuom kete kar kae e Ramogi TV e thuologi duto masebedo kar kae an aseyudo thuolo mar loso gi jopiny e kidienje mopogore opogore Joyce nyaka sani wagoni mana Nyasaye erokamano jogo mantiere lony mopogore opogore kawuono awuoyo kod okil Kamaloka nyaka ibede e kumoro achiel kodgi kendo ipar kaka okil Kamaloka kiloko iwuo gi daktari imbi paro mana ka daktari kitieko idonjo e siasa to koro iwacho siasa ma wiyi nyalo wil maybe iwach chung' mari mar siasa To ni chieng' ma in chung' ka. japuonj, koro Chieng' imbi ma lokri japuonj, mwalimu teacher. in mwalimu teacher kodhi matek bende ibedo japuonjre chieng' tich abich ka wantiere kod rowere kar ka idonjo mana kacha tibedo mana comrade iwacho ni osebedo safar kwatimo lokruoge mopogore opogore e chenrowa Kata kamano wago ni Nyasaye erokamano nimar osetayowa thuolo mar higni ariyo. Odiochieng' machalo kama ne wan gi welo kidienje mopogore opogore. Welo mokwongo mane wantiere godo ka e chenro mar Upiny ne wan kae kod waziri mano CS machon e migawono mano mar ohala kod theth mag mwandu mano David Osiany kaachiel koda ka Ambrose Weda okil Kamaloka kendo jayalo ma bende ne wantiere godo kar ka. Iwacho ni en kinde moro mane wayudo iloso iloso tipenjri ni be gima awacho ni en gimoro makare kata kamano higni Dipenjri ariyo ni be awacho dholuo adiera. Kata kamano pile ka pile, kaluwore ni watime pile ka pile, pile ka pile wanyalo wacho ni wamedo mana bedo makare. To bende wagone jogo duto mosebedo ka yie mar mondo mi gibi e studio kae, mar mondo mi gikonywa e twak kod jopiny. Wapuonjo jopiny weche mopogore opogore, to magi duto ok wanyal timo kendwa ka ok wariwo lwedo. Omiyo wagone nyaka Ramogi Ajwang' manenowa okinyi ma kawuono mwaseluongo bobiro obedo kodwa e chenro ni mar Rupiny kaachiel kod Mbaka Oromo. Un bende wagonu erokamano ahinya. Ang'e ni gin bende koro gidhialo higni 2 kaluwore ni en wuoth mwantiere kumoro achiel. Omiyo odiochieng' ma kawuono bende pod waiko chenro malach. Aya, koro Ramogi Ajwang' okinyi ma kawuono akeloni weche manyien, kaeto bang'e Joyce Oduor ang' donj kanyo kod gazet kama wadhi rango gazet mar The Standard kod mano mar Daily Nation, kaeto bang'e wadonjo e odiochieng'no ma bende wadhi bedo kaka wahingo kata ok wamedo dhialo gi odiochienge madhi bedo 16 nyaka kawuono ang' konwa ni gisechopo adi ka iwacho ni gin 16 days of activism against GBV. Iwacho ni kedo kod lwenje mago mag kit chwech. Mano ma bende watwak kawuono ka wan gi welo e studio ma Nairobi kod studio ma Kisumu, mano kochako saa 1 nyaka saa 2, kaeto bang'e chieng' tich ang'wen ka tich ang'wen ang' waparo ni saa moro amora nimar nitiere medical camp kata thieth manono mano matimore kacha e county ma Homa Bay ka wantiere Sena Level 4 Hospital, mano ka wantiere kar kacha gi jowa duto mag Ramogi TV team. Penj laktar nitiere kar kanyo, Ruth Otieno nitiere kanyo kendo odhi bedo kacha ka otayi bende chenro machalo kamano. Mano ng'e wadhi bedo ka wang'ado kendo wachopo nyaka e county ma Homa Bay, mano kochako kanyo saa 2 nyaka ang' orom kanyo saa 5 ka watieko, kata e kinde mamoko bende chenro mabiro odiochieng' ma kawuono wadhi bedo ka wago tach e county ma Homa Bay. Wakoni kendo walidhoni mana gigo matimore bende e county no. Kata kamano chenro mar pok opogore nitiere, kata ka Sharon onge kar ka olose achiel kachiel ka entiere gwenge mamoko ma bende olimo mondo mi okelnwa pok. Kaka ono chieng' tich ang'wen wadhi bedo kod pok opogore saa 2 nyaka orom saa 3. E diere kanyo bende ang' wakelni chal mar fwambo saa 3 nyaka saa 3:15, kaeto bang'e awakoni gigo matimore e counties wa ma opogore opogore. E twak ma kawuono bende adhi bedo godo kacha achiel kachiel kakeloni welo ma bende wadhi bedo kwa twak godo ka waparo Ramogi TV e kidienje mopogore opogore. Kano wadhi bedo kae kod Cliff Oboto, kata onyalo bedo kae gi nying mar Kasongo, mano ma Nyakochia. Wadhi bedo kod Sally Kosgei Odhiambo, mano mar rogo mar nyithindo, kaachiel koda ka Judith Omondi mar Ramogi TV ka machung'nwa weche manyien, to ahinya weche manyien mag thieth kod mago mag somo madhi bedo godo kaachiel kachiel. Koro mano kind saa 3 nyaka rom kata saa 5. To Cleophas, kotudore kod mbaka ma kamano, mbaka ma kamano bende ang' wachwale counties magwa mar mondo mi jopiny onyiswa ni kuom thuolo mar higni 2 koro ka isebedo kineno TV mar Ramogi, ponono en chenro mane makelo ni puonj makare, chenro mane mihero, to ang'o momiyo kinde ka kinde ka intiere odi kanyo ponono ineno mana Ramogi TV. Twak ma kamano jofwambo magwa biro bedo ka bago kodi in janeno marwa, obed e county ma Kisumu, county ma Homa Bay, county ma Migori kaachiel kod county ma Mombasa kaachiel kod Kisii. Bende kawuono wadwa tudre kod jafwambo marwa ma Kisii mar mondo mi onyiswa ni to be gwenge mag Kisii bende ineno Ramogi TV kose oyo. Kaluwore ni nyaka sani Cleophas, akia nawach ni Ramogi TV neno e piny mangima, kaluwore en international. Kaluwore ni wayudo nyaka ote mag jogo mawuok e pinje maoko manyisowa ni gineno Ramogi TV. Omiyo nyaka Ramogi Ajwang' ichako oronwa ote mari, paro moro amora kochakore sani e chenro marwa duto mar odiochieng' ma kawuono. Namba wa mar ote machuok 2 3 6 0 0. To par ni kioro ote mari inyisowa nyingi tinyisowa gweng' minenowa. Aya, namba Facebook page marwa bende ibiro yudowa kacha achiel kachiel, Ramogi TV, X at Ramogi TV. YouTube bende wi kik wil godo, ibiro yudowa Ramogi TV, kaachiel kod Instagram bende ibiro yudowa Ramogi TV. An bende inyalo tudri koda e Facebook page mara, ibiro yuda Joyce Oduor. Mbui mara mar X ibiro yuda at Joyce Oduor underscore. Nyako Ramogi Ajwang', adhi piyo ahinya, gini en tarik 1. Koro medical campaign kiny. Kik idhi sena kawuono, otimore odiochieng' ma kiny, mano tarik 1 dwe mar 12, mano Disemba, mwachako odiochieng' ma kiny. Mano dhi chakre saa 1 nyaka saa 9 mano mar odiochieng'. Ang' okelnigi achiel kachiel kowuok e county ma Homa Bay. Tudri koda e mbui ga duto te, yuda kacha Cleophas Oluoch ka watudore kendo watwak achiel kachiel ka wachiwo rapar mar higni 2 mag Ramogi TV. Machiegni nikech ma en en Rupiny. Rupiny. Mokwongo wayudo thond weche. Nyokoromo gi jwang'o yawre kendo machiegni winj kendo ine ane weche manyien ma koro biro ni sani okinyi ma kawuono kamoro amora ma intiere en mor mara ka wantiere kar ka wakoni kanyo ni happy birthday Ramogi TV e kinde ma wantiere kar ka ka wan kodi achiel kachiel wachako kanyo kod weche manyien ma bende pod ok yudo thuolo mano mar luwogi kata mar yudogi achiel kachiel odiochieng' manyoro kaluwore kod kuku mar wach kata big conversation mane timore odiochieng' manyoro kata kamano warwakni machiegni. Riwruok mar Azimio koro opuodho ripot mano mar komiti mane tayo twak e kindgi kod Kenya Kwanza kata odoko ni giwacho ni ripodno ni kod rem mathoth kendo ok otegno kaka ne gigeno. Ogayi mar Azimio Raila Odinga kata kamano bende olieko ni gibiro dok ir jopiny ponono ni piny owacho mar Kenya Kwanza odhi nyime kod dino itgi e ywak mag jokenya e wi pek mar ngima. Raila bende ne onyiso weg kembe mondo mi kik juog jotich osuru mano mar gedo mano mar udi ma nengone bende ogonyore bang' doho mamalo wacho ni chenrono en ataro mar chik. Chris Owino nigi ler mathoth. Ndalo 4 bang' komiti mane tayo twak e kind Azimio kod Kenya Kwanza golo ripot margi, riwruok mar Azimio ogolo chung' margi kendo singo mar manyo yore mamoko mag sundo piny owacho mar Kenya Kwanza mondo duok piny pek mar ngima bang' kweth ariyogo rem chopo e winjruok e kinde twak margi. Azimio, however, remains deeply disappointed that the committee was not able to agree on the one fundamental issue on which Kenyans are united across the political divide. The two teams were unable to agree on the need and the means to reduce the cost of living. This is why we have described the documents the committee presented as imperfect and unfinished. E romo mar jood bura mag Azimio e buore Nairobi, ogaye mar Azimio Raila Odinga oyango ni gibiro dok kuom jopiny. Other ways to press the government to listen to the cries of the people and bring down the cost of living. The other ways will include, but will not be limited to, consultations with the people. Raila ochayo piny owacho mar Kenya Kwanza kuom wito kwayo mag Azimio e wi yore mag duoko piny pek mar ngima kaka duoko piny osuru mar VAT ma ijuogo mauta kowuok e atamalo 16 nyaka atamalo 8. Through persistence and insistence, we forced cost of living onto the table. We had hoped that as the talks progressed, while life got harder for Kenyans, Kenya Kwanza leaders could have the empathy, soften their hearts, and agree to lessen the burden their policies had imposed on Kenyans. Azimio kata kamano opuodho ripot mar twak ka giwacho ni ochiwo thuolo mar chako chenro mar kelo lokruok madwarore e pacho kae kata odoko ni ripot ma kamano weth weth. The document the team has come up with is ultimately imperfect and unfinished, but it is a good beginning. Bende ne gisungo moko kuom lokruok madhi timore e pacho kae kokalo kuom weche mane Azimio oketo e mesa mar twak kaka timo lokruok ne chike mag gwelo commissioners manyien mag IEBC kaachiel gi chwalo tije duto mag telo mag gwenge ne sirikal mag counties. We are also able to agree on the transfer of all devolved functions and the requisite resources to the county governments. Raila bende onyiso weg kembe mondo kik ng'ad osara mag jotijegi mar siro chenro mar gero udi ma nengogi ogonyore bang' doho wacho ni en ataro mar chik. And therefore, even though they say there's a stay, my view is that the matter still remains unconstitutional. And therefore, I would urge all the employers to immediately stop paying anything. Because you'll be acting unconstitutionally. Romono kata kamano ok oyuore kod jatend duond bura mar NARC Kenya Martha Karua kod nyawadgi mar DAP-K Eugene Wamalwa duto mane okwedo ripot ma kamano kuom rem e duoko piny pek mar ngima. Chris Owino, Ramogi TV, Nairobi. Jatend migawo mar lowo Alice Wahome osiemo weg tije ma pacho kae ni kik rem ma ok ong'ado atamalo 1.5 mar osara mar jotijegi ne agulu mar gero udi. Bende Kik girem mano ma ok gichwalo pok ma owinjore kembe ochwal ewi jatich ka jatich. Wahome owacho ni chik mar doho mano mar yiene sirkal dhi nyime gi choko osuruno nyaka tarik 10 dwe mar 1 en dwaro ni nyaka osuruno chul. Wahome obwoko goyo fwai weg kembe mabiro rem ma ok ochoko osuruno kendo chwalo ne KRA kaka owinjore. Kamachielo piny owacho ni kwan ji owacho kanyo ni piny owacho ni kwan ji mano ma pi oula bende koro osekelonegi midhiero medo idho malo ka okenge ma iketo mano mar neno ni oganda oyudo resruok e kinde koth El Nino bende okete yo makare. Oganda go koting'o joriembo mago mag nyamburko, bodaboda kod jopiny okwa mondo mi oket horuok kendo kik gitem riembo mano kata yoro pigego mopong'. George Bati miyo ler. Kwan miere ma pi oula osekele midhiero medore kowuok 89,98 manyolandi nyaka miere 93,432 ei seche 24 mokalo. Those who are directly affected has actually risen to 93,432 households comprising of 462,160 Kenyans. This, the figure yesterday, was 89,098 households that we reported. Koyango wachni jawach piny owacho Isaac Mwaura okoni counties koting'o Homa Bay kod Kisumu e kinde mamoko pod midhiero mar pi oula nyalo medore ka koth bende pod biro medo chwe counties kaka Mombasa, Migori kod Homa Bay e kind counties mamoko. 10 counties including Isiolo, Samburu, Kwale, Homa Bay, Makueni, Tharaka Nithi, Lamu, Taita Taveta, Meru and Kisumu are still on high alert. Occasional rainfall is expected to continue, particularly over the southern parts of the country, namely Narok, Kajiado, Mombasa, Taita Taveta, Kwale, Kilifi, Migori, Bomet, Kericho, Kisii and Homa Bay counties. Koyango ni kwan ji ma osewito ngimagi bang' ywergi kod pi oula pod ochung' 120. Sirikal okwayo oganda mondo oluwre kod lendo mag jokor chal kor lwasi kendo kik gidonj e pige mopong'. We take this opportunity to caution and to urge drivers and border operators not to risk injury and death through reckless driving in flood conditions. This is in order to reduce casualties, and wananchi are advised not to cross flooded rivers and to get weather alerts and updates prior to any form of travel, especially in high-risk areas. Piny owacho chiwo ler makama e kinde ma jodak ma Kariua kod Kiriko mayudore Gatundu North e kaunti ma Kiambu ni kod kuyo bang' jal moro wito ngimane e kinde manokier kendo lwar e aora Karimenu mane opong' odhiambo mar tich ariyo. Kaluwore kod nergi Daniel Hudhia, Eric Njoroge ma jahigni 30 ne okier molwar e aorano e kinde mane omodho pi. Tukapeleka bao mara ya kwanza na tukarudi mara ya pili, kurudi mara ya pili kufika katikati, yeye akaniambia amesikia kiu ya maji. Nikamwambia basi yeye aenda kunywa maji. Mimi wakati nimeenda nikafikisa yangu kurudi, nikaona huyu jamaa amekaa sana. Nikakuja nikaenda mahali alikuwa anakunywa maji, nikampata pale. Wakati ameenda kukunywa maji, akaniambia bye bye na akabebwa na hiyo maji. Jodak ma Tharaka bende koro koni koth orocho chenro maggi mag ohala kod wuoth bang' aora Mokodhima pong' mokalo olalo. Unaona mpaka hiyo magari yote yanabeba mali ya kupeleka bandire na hakuna nafasi ya kuvukia hapa, sababu biashara sasa si unaona inakwama bwana. Mimi nafanya kazi huko Dhite na nimetoka Mokodhima, nilikuwa nataka kwa shamba, nikakuja kuvuka Kakodhima, kutoka Mokodhima kwenda nyumbani. Mimi nikapata Kakodhima kamefurika maji, hauwezi mahali pata mahali pa kuvukia. E kinde ma midhiero mag pi oula medo rocho ngima oganda e gwenge mopogore opogore kendo kelo tho mar oganda, sirikal medo kwayo jopiny mondo omed bedo motang' e kinde mag koth. George Bati, Ramogi TV. E kaunti ma Homa Bay, Nyakoro Ramogi Jwang' jood bura ma mowuok e kaunti ma Homa Bay okone piny owacho mondo kik wiye wil gi kaunti no e kinde ma koro ichwalo kony ne oganda ma kodh El Nino ma sani dhi nyime gi chwe e pacho kae osekelo negi midhiero mopogore. Jood burago ne oloso e seche ma oganda mathoth ahinya to mago mawuok e gwenge ma Karachuonyo, Homa Bay Town kaachiel kod gwenge mago ma Suba medo yudo chandruok ma ikelo gi pi mopong' kendo muomore e kaunti no. Jafwambo marwa Ali Abich miyowa ler. E seche ma oganda mathoth e gwenge mopogore e kaunti ma Homa Bay medo dar e miechgi, jood burago okone piny owacho mondo oket chenro makare mar chwalo kony mag chiemo kaachiel kod mwandu mamoko ne oganda ma sani koro pi mapong' kendo muomore osedar e miechgi e kaunti ni mana kaka itimo e gwenge mamoko ka ginyiso jalup jatend piny Kenya Rigathi Gachagua mondo mi apis mare kik wiye wil kod kaunti ma Homa Bay e kony ma ichiwo ne jogo ma pi oula osehinyo e gwenge mamoko. A number of places like Alum and so forth are also submerged underwater. You go to North Karachuonyo, the same thing. Then you come to Central Ward, the same thing. I'm told that this currently is being dealt with directly under the office of the Deputy President, Gachagua. I wanted to call on his office not to take his eye out of Homa Bay. Jood burago bende ywago kethruok mag apeyni ma oula oseywero e kaunti ni ka ginyiso piny owacho mondo oket tenge omenda minyalo tigo e gundho apeyni go. Homa Bay County, and particularly Homa Bay Town constituency, Karachuonyo constituency, and Suba North constituency, and at the lake where the major rivers terminate into the lake. The whole of yesterday night, more than half the population of Homa Bay Town constituency living by the lake had to be evacuated. A number of them had to be relocated and be settled in schools. Homes have been swept by the raging floods due to this El Nino. Karachuonyo, in Rangwe, in Homa Bay constituency, in Beta constituency, and Ndhiwa constituency where I come from. All the roads, I think, in Ndhiwa, Beta, Ndhiwa constituency are not passable. People have been cut off from basic services like health. Gitimore ka midhiero ma ikelo kod pi mapong' kendo muomore pod okwako gwenge mopogore e kaunti ni ka otieno manyoro familia buora gwenge mag Wahambla kod Rang'wena ne pi oula ogolo e miechgi bang' ka aora Rang'wena ne opong' ma oyiech oko. Kaka wan jo senta modak ka, kanyo ochopo nyoro saa 2, nyo wayudo chandruok maduong' kabisa. Nyo wapo ka pi ema odonjo kuomwa. Senta wa ka wan jowala mang'eny, wan gi jowala maloko gik mopogore opogore. Koro kawuono wadong' nono. An e senta Nyalkinyi aloke bando, bando dhi te madong' gi lweta nono. Kata kaka koro watimo tamore to kanye migole fees nyaka ne nyithindo to nyithindo oduogo e rusa. Wan gi posho mil 2 ka. To pi nodonjo e igi te ma serve this area as a whole. Koro ji dhi nindo kech kawuono ma kata mogo ok giniyudi. Koro sirikal koyie to konye kata dukni ma ka onge gima ti kata achiel onge. Koro posho mil go pi odonjo e igi te. Jogo ma odak machiegni gi aoche bende kwayo mondo omany kuonde moting'ore gi malo ma ginyalo jote mar geng'o masiche minyalo kel gi wach pi mapong' kendo muomore. Pi mane omonjowa nyoro ne koth ok ogo gweng' kata e koth ogo malo rodi kuma aora mar Rang'wena source ne nitie. Omiyo akwayo ni wadhi wadag e mierewa ma ewi got gi wedewago nyaka teko mar koth dog piny eka waduoge e mierewa ma kawaida. Ta appeal ne gavana nyocha nosebiro ka motelo ne wakwaye ni mondo wayethiedh chandruok mantie ka en ni nyaka wayaw wang' aore 2 ma en Diwuod Ochido gi Rang'wena mondo mi water flow into the lake obed mayom maonge thur. Ali Abich, Ramogi TV, Homa Bay. Riwruok mar jochiw thieth mano Kenya Union of Clinical Officers okone nyaka gibed jokanyo mano mar komiti marango thieth e rang'iny mapiny mogik kaluwore gi chik mano mar Primary Health Care Act. Ka otelne kod jakom margi Peterson Wachira, riwruokno bende koro koni migawo mano mar thieth nyicha otimo andika ne tend counties ewi ji ma owinjo bedi jokanyo mar komitino kaka mago mag jochiw thieth. to ne ok oketgi e lai. Gibuogo dhi e ng'anyo po ni ok odew dwachgi mano mar riwogi kaachiel ketogi e winjruok mano mar CBA mano chuogi kendo mano onego bed ni goyo kogno kod migawo mano mar thieth. The clinic officers are the clinicians, the primary clinicians at the primary care level. But when it comes to the constitution of these committees, we have seen a very unpopular circular from the Ministry of Health advising the counties to form these committees with the exclusion of clinical officers. And you know, it's ironical. You wonder, how do you expect that you are going to ensure efficiency and effectiveness of primary care networks when the people who actually carry the burden of health at that level are being excluded from decision making on the same? The ultimatum is for three things. One is for the CBA, number two is for the promotions, and number three is for the PCN, for the PCN committees. If any of that is not addressed within the 21 days, I can assure you we are starting the year with a strike. Aya, jopuonje mago jopuonj mane ondiki e yor orak gi piny owacho mano kokalo e migawo mar somo e sikunde mag junior secondary county ma Homa Bay koro dwa ni piny owacho ondikgi e yo ma ongirore kata permanent ka ochopo dwe mar achiel higa manyien. Jopuonjgo mane loso e boma ma Homa Bay koni piny owacho ne osingo ndikogi e yo ma ongirore kata kamano nyaka sani pok giyudo lipot moro amora gi dwe achiel to sikunde koro iyawo. Gibuogo lewo mar yawo sikunde poni kapok duol mano mandiko jopuonj TSC ok omiyogi oboke mayangogi kaka jotich jotij piny owacho ma ongirore. Riwruok mar jopuonj mar KUPPET korka korgi to obuogo chwalo ng'ur e doho poni dwaro margi ok odewo. 2015, 2016, 2017 to nyaka sani watho e junior secondary schools. To gima litnwa mowuoro en niya, sama koro wathagore piny ka to wabunge nyaka minister mar education nyaka officers mag TSC chiwo permanent letters ne jok mano graduate 2020, 2021, 2022 nyaka madhi graduate 2023 be idhi mi letters ka wan to pod watop e junior secondary. Mano emomiyo wawuok oko kar romowa ka kawuono kwabedo flanked gi KUPPET officials kwawacho niya ka ok omiwa tich e yor permanent to ok wabi renew contract ma ministry dwa ni wa renew no. Government ok ochuno nyaka construct laboratories junior secondary school nikech laboratory already ginitiere e senior secondary school. Wan gi research mwatimo e library. Senior secondary school nigi laboratory moger maber in all these schools in Homa Bay County. Sirikal nyaka ne ni obedo domicile junior secondary school e senior secondary school mantiere sani. Chieng' Friday nyocha wawuoyo Kasarani e wach confirmation. As KUPPET, we are not going to leave JSS teachers alone. We are going to stand with them and we want them to be confirmed. Komachielo moko kuom jodak mane ward ma South East Alego e sub-county ma Alego Usonga ne obago ng'anyo kaluwore kod chal marach mar apaya mano mar Barding Nyang'oma kaachiel koda ka Nyang'oma mano kama ne gintiere kar kacha kotelne kod Frederick Arianda jadak bende e gweng' ma Papa Oriang' ne ogolo ywak kagiwacho ni chenro mago mag wuoth e alworano kethore kaluwore kod chal marach mar apayano. Ne gipidho nyaka rabolo e apayano mar nyiso kit chuodho mani kanyo. Gilero ni ok gimor kod tend alworano ka gilero ni jouso e chiro mano ma Twist Trading Center ok nyal tero mwandugi e kar ohala nikech chal marach mar apaya. Koro ndarani nyocha oturo kar ng'ato ka malich. Ndarani nyocha oturo mama ka tamo mama ka idhi nyuol kitero e osiptal rach kose ok rach? Usiro kose kusiro? Mama wakwayi ni wuog oko mondo ikonywa ilos ndarani kok nyalre to kura ma Papa Oriang' otimre nadi? Usiro kose kusiro? achiel achiel ni nyocha oturo jaduong' ma fundi matene Papa Oriang' ka miluongo ni James Nyadimongara ni wuod nyaka sani ma tich ochung' ochung' koso ok ochung' ochung' koso ok ochung' sama loso kani mtoka ni dhoot to an kod school fees mar nyithindo 3 to mtoka ni ema kotiyo tanyalo yudo pesa bayudgo school fees. Waduoko mama dala koso ok waduoko? Mama wakwayi ni wuog wuok wamiyi wik achiel. Ka ok nyalre, wabiro biro e ofis kanyo achiel kachiel mondo wagoli waket ng'ama chielo manyalo tiyo. Mane kwayo man gon ka Mercedes dwa telo, odwa endelea gi telo, okonywa e weche mag ndara ni ok tak mae kende, nitie mang'eny. Koro Mokejwang' mano doko ng'anyo kaunti ma Siaya, Lego Usonga. Losuru ndara jogo mawuok kar kanyo winjo e gweng' ma kamano bende wuodno ma bende osekalo achiedh nade mapek wamedo mana siro dongruok ni onego chop ne jogi duto mondo mi jogo madhi nyuol kik bedi mago jok manie gweno mano mar Papa Oriang', Papa Oriang'. Winje kar kanyo MCA gi jogo mantie kar kacha chiweuru malo okinyi ma kawuono. Wadhi kama chielo e kaunti ma Migori kama wayudo kar kanyo ni moko kuom oganda e kaunti ma Migori pod yudo pek e yudo thieth koda kata ng'eyo chalgi kotenore kod tuoche mago kaka kansa, tuo sukari kod mamoko nikech bor mar osiptal kod nok mar omenda. Jafwambo George Juma miyowa ler. Piny owacho osebedo ka temo keto e tim chenro maneno ni oganda duto oyudo thieth makare, chenrono ma idendo kaka Universal Health Coverage. Kata kamano, pod nitiere oganda mathoth e kaunti ma Migori kaachiel kod Kenya mangima pod yudo pek e yudo thieth. Ok ji te manyalo yudo thieth e kor gweng' ka. Iyudo ka ji te sani onge NIF manyalo konyogi mondo giyud pim mar tuoche ma gin go. Jolony wacho ni yo ma piny owacho mar Kenya keto e tim chenro ni mar neno ni oganda duto obedo kod yot e yudo thieth pod nitiere kod nyawo. Kang'iyo kapimo gi pinje mamoko masedhiye, tayudo kapok wachopo kuro. Nikech nitie pinje moko ma kituo, tek ni ituo, tidhi adhiya e osiptal, tithiedhi mok ong'i ni en ang'o. Ma ng'ato ang'ata inyalo thiedhi. To sani iyudo ka nitie jomoko e gweng' kaka joma ok ti, gionge insurance, health insurance. To kidhi e osiptal kata osiptal miwacho ni nithietho nono, inyisi ni dhi register, ti register gi pesa. Insurance bende nyisi ni ma to ok wakava, ma ema wakava. Oganda mathoth pod yudo pek e yudo thieth kaachiel kod ng'eyo chalgi ka otudore kod tuoche mopogore opogore ma oting'o kansa. Most of women are suffering. People are suffering in silence. We have different lifestyle diseases that are affecting this community, like pressure. Mambilo ya program mondo jowa ma wabedogo obi ong'i kaka ngimagi chalo mondo gikaw step machon ka ginyalo ritogo ngimagi. Mae osemiyo moko kuom oganda odak kod tuoche dendgi to ok ging'eyo kendo thothgi fwenyo ka koro sa osedeko. E okang' mar chiwo ne oganda thuolo mar ng'eyo chalgi, riwruogno mar joma mine ma ong'ere kaka Chumambili Sisters ka otenore kod mbalariany Marongo ne obago chenro mar thieth manono ne oganda e gwenge ma Kakrao e sub-county no ma Suna East. Twanyalo ng'eyo chon neno signs mag tuochegi kabiro to gi kaka wanyalo ritogi. To kata koyud ka wan kodgi, yo ma bende wanyalo thiedhogi godo kendo kaka wanyalo ritore mondo wadag gaming'a. Koro en waneno ni mondo watim gini ne community wanieri. Gikelonwa kony mar pimruok ma ng'ama opimore to ng'eyo kaka koro dende chalo. Nitie kaka onyalo kawo action koseyudo ni en gi gimoro machando kit dende, onyalo kawo action koro onyalo dhi thiedhore moloyo ka noling' to kia gima time. To kawuono minegi oneno ni mondo wabed gi gweng' maber ma tuo tine, ma ji ng'eyo chalgi, gikelo program ni. Jakom mar riwruogni mar Chumambili Sister Judith Mwangi wacho ni giseyango ne nitiere oganda mathoth ma odak kod tuoche to ok ging'eyo nikech ok gisebedo ka gidhi e osiptal. Mondo wapuonj ji mondo odongre ong'e weche mag rito ngima. Rito ngima ni eri wayudo ni nitiere tuoche ma ji odak godo e dendgi. Riwruogni mar Chumambili Sisters ka otenore kod mbalariany Marongo wach ni gidhi dhi nyime kod chenro ni higa ka higa e kor gwenge mondo ko gimi oganda thuolo mar yudo thieth. George Juma, Ramogi TV, Migori. Kowuok e kaunti ma Migori nyaka Ramogi Jwang' apisas mawuok e migawo mar thieth, migawo mar pur kod mano mar kit chwech mawuok e counties ma Nairobi, Nakuru kod mano ma Nyandarua ochuogo yore mago mag puonjo oganda ewi chiemo makare kitiyo kod yore mopogore opogore mag medo ndhadhu e mok oduma. Winjruok ma kamae obedo tok romo mar ndalo 3 mar apisas manitiere kacha e boma mano ma Naivasha, romo manosir kod riwruok ma ok mar piny owacho mano miluongo ni Global Alliance for Improved Nutrition GAIN ma bende nitie kar kanyo. Wawinjo ane kaka Simfros Okinda miyowa ler. En lipot mane oyangi kod sirikand counties 3 kamoting'o Nairobi, Nakuru kod Nyandarua. Ka lipodno nyiso kaka nong' nomedore ahinya e kaunti ma Nyandarua kiluwe kod Nairobi bang'e Nakuru. Initial reason for conducting these studies was because of the challenge around inadequate knowledge and understanding of the existing policies around nutrition. The results from these studies brought out the strong initial thoughts that we had around poor and inadequate knowledge of implementation, and also there's the aspect of counties not really having resources to be able to cascade the same at different levels. Nakuru County is looking to do is to improve the nutrition status of our population. Currently, Nakuru County has a stunting level of 18.5% among children under 5, which has been a great improvement from the previous 27.9%. Onyiedhore e lela ni joma tiyo kod mok oduma kod chiemo mamoko ok ng'i rang'iny mar nyinyo ma chiemogo kelo e del. Kamano bende nyithindo mathoth koso chiemo man kod ndhadhu makare to ahinya nyithindo modak ei gwenge. About half of the commercial flour or packaged flour in Nairobi is what is fortified. So we are still appealing for more market level surveillance, and this is what GAIN is supporting us to do, so that as we continue to do that surveillance, then we are going to actually pick out which flour is fortified and which is not fortified, and we keep appealing to our city dwellers to be able to consume food from reliable sources. Apisas gi koro ni kod ting' mar puonjo jodak e kaunti mag gi adekgo ber mar miyo nyithindo chiemo makare. Apisas mawuok e riwruok mar CARE bende ogolo puonj ne mine kaachiel kod nyithindo manyiri. We put women and girls at the center of all that we do, and this is basically because we are trying to alleviate poverty and ensure inclusion. And history has had it that women and girls are more often than not excluded from a lot of development work. Lipot mar riwruok mar thieth piny ngima mano World Health Organization nyiso ni 5.2% kende mag oganda ema chamo kido 5 mopogore mag alode kod olemo kaka dwarore. Simfrozo Kinda, Ramogi TV. Jotend dinde ma opogore opogore ka osir kod NACADA oyango ni gibiro tiyo kanyachiel e loso kendo tayo kuonde ma ithiedhe jogo matiyo kod yedhe mamero ji kaka achiel kuom yore mag kelo lokruok e ngima jogo. Kane giloso Nairobi, jotend dinde ne olero ni gitiyo jogo matiyo kod yedhe mamero ji oseduok chien mano oseduoko chien dongruok e kind oganda. Ne gidhi nyime kanyo ka giyango ni gin pok gionge pogruok kuom pogruok mag wi nyithindo kaachiel koda ka rowere matiyo kod yedhe mamero ji kendo gibiro timo gimoro amora manyalore mondo mi giresgi. We recommend that in collaboration with NACADA religious institutions to 1. Strengthen public sensitization and advocacy in bid to educate the people on facts and dangers of alcohol and drug abuse. This can be done through forums and various engagements with children, youth, and families. 2. Invest and be engaged in mass media campaigns towards the dissemination of drug abuse messages through various channels. 3. Take part in design and running of treatment rehabilitation facilities in order to provide the much needed support to persons challenged by drug addiction. We have a great concern over our young people who are addicted in drugs and alcohol, and because they are our brothers and sisters, we would like to offer a hand in bringing them back to the fold, to bring them back home, and we will do all what it takes to bring them back. Chenro mag ohala e kaunti mano e kaunti ma Bungoma mano ma kama Nzoia igeno ni dhi chier kaluwore kod yawo kambi mar rego sukari mano mar Nzoia. E romo kod jofwambo, jakom board mar kambino Alfred Kang'ati ojiwo jopur niang' mondo mi ochwal ne, negi niang' nimar gilosogi nyaka e bei maber mano mar nyiewogi. Omedo ni piny owacho nowito oko gowi maromo bilion 47 mane kambino nigodo, komedo ni gop jopur kod jotije kambino to ibiro chul kapok oromo Christmas. Kuanzia next month moving forward, we are going to have established and poaching and a unit here kali sana. Sasa mtu akifanya mchezo atanakuja kuiba miwa yetu. Seeing how we have suffered, farmers have suffered, na staff are suffering, itakuwa shauri yake. Hatutakuwa mpole kwake. Okay? Because even importing sugar from other COMESA countries is not possible. It's not viable. They also don't have enough. If you are following, even India, they have put a cap to that matter. So that's why we are working frantically and looking at long term. So tunawaomba kabisa wakulima wetu turudi shambani. That is where we are going to get money. Na tukirudi shambani, hii bei ya shilingi 6,050 for sure tukipiga hesabu tunaona kwamba itatuletea pesa. Mimi pia naye nimeingia shambani. Hata mimi nimetafuta shamba pande hii na ninaanza kupanda miwa. Kwa hivyo ninawaomba kabisa wakulima wetu. And remember, even when Mumias and Nzoia and other factories were crashing capacity, still we could not meet the demand, the sugar demand. So now, if that was then, what of now, when we are having a very big challenge of raw material? That's where the problem is. So this is a challenge we have to live with for some time, and I want to encourage you to also plant cane. Jolupo mamine kod jowetegi maloko ohala ka dho wath Nam Chumbi dwaro sir kod arita. Riwruog mine mago ma jolupo kod jo ohala e dho wath ka dho wath Nam Chumbi dwa ni piny owacho mamalo oket chenro makare mar jiwo arita gi kaachiel koda ka siro ohandgi. Kane giloso e romo manokelogi kanyakla e kaunti ma Mombasa, minego koni gisebedo kacha ka gikale akweda kuom jolupo machuo. Gidwa ni piny owacho oketnegi kuonde moyiedhi ma ginyalo tene yiedhi mekgi kendo jolgi kendo sandugegi bende moyiedhi kama ginyalo bedo kacha ka koro gikanogie. Naomba tuweze kupata vifaa vya kisasa vya kwenda kufanyia uvuvi, maanake hizo machine boats ziwe na kila kitu. Ma life jackets, hizo GPRS, unajua unaenda wapi. Alafu pia inategemea kile chombo ambacho tutakuwa tumepata ni chombo aina gani, maanake kuna vyombo vingine watu wanasema wanatumia nguvu zaidi. Walikuwa 100 lakini wengine walitoka kwa sababu ya hizo changamoto. Kubeba nini nyumbani, kubeba huo mwani, umeenda umeuvuna, kwenye kuanika ni shida. Mtu anaanika pengine mali penye pako open, mvua ikinyesha anapata stress ya kuondoa. Na nyumbani kutoka hapo baharini mpaka nyumbani ni 1 kilometer. Kama mradi tunaomba serikali iweze kushughulikia kuleta sera ambazo zina manufaa kwa wamama katika ule ukuzaji wa mwani, kuwe na sera ambazo zinawatunza katika kwenda baharini, maana siku hizi wamama wanaenda baharini kuvua samaki na wavuvi wa kiume. Pia tuwe na sera ambazo zinawalinda mahali pale. Ka Ramogi TV koro nyono higni 2 nyaka ne chake, jopiny medo golo pachgi ewi okang' ma Ramogi TV koro osekawo e dongruok mar oganda kod ber mamoko. Mamoko bende medo mana ng'ado rieko ewi yore mag medo jiwo dongruok mar Ramogi TV. Nyinga en Kipkorir Koskei. An gima anya wacho about Ramogi en niya, Ramogi chakre ne bi 2 years ago, ase learn a lot. Kwanza an osekonya kabisa. Asepuonjre dholuo maber, vipindi margi becho, especially mar laktar yo and other programs aseneno ober kabisa. Kendo Ramogi osepuonja maber. An gima anya wacho niya, congratulations Ramogi and happy birthday 2 years. Mokwongo dagone erokamano ne Ramogi nikech osemiyo wan joluo wabedo kod ng'eyo ni kara wan be wanyalo bedo gi station mwanyalo lando dhowa. Emomiyo dhowa no wahero nikech wayudo programs mopogore opogore. Weche mag lendo, weche mag business, kendo en station ma oriwo piny mangima ne joluo duto kamoro amora ma gintie. Ne Ramogi TV bende miyowa programs gik moko matimore to waneno gi live. First hand information, wayudo gik moko e sama owinjore, sama ber, kendo wang'iyo gima dhi mbele. E kar siasa ikelonwa machiegni, jo reporters be biro irwa, wayudo information maber. Anyalo gone jo Ramogi erokamano kuom biro nikech koro sani ok wan e mudho. Waseyudo information kendo wan maber. In terms of puonj, nitie moko like penj laktar, information mwayudo kanyo gik mabeyo kabisa. Budho be mit ki isea tich to i relax, iywe mayom to Ramogi pidhi gi mor. Yani everything magitimo kata mana saa lendo picha kende ler, yani weche beyo, yani Ramogi nywe, Ramogi nywe. Wan wamor nikech Ramogi obiro. Ramogi sani koro nikech Ramogi koro wadhi yudo development nikech information mayudo like puro gohala, iyudo ka iyudo information sama gik ma kama gitimo, iyudo ni ng'ani notimo kama kobiro kama, to wakawo achiel ariyo adek to kwatiyogo maber to be wadongore e mekwa ma wantiego ni. Laktar, joyalo mokelo mek ohala wamorwa godo kabisa. Mana kaka piny tek, kendo puonjowa kaka wanyalo konyore e maisha masani. Aya, nyakoro Mokejwang' dakika osekalo 50 wantiere kar kae 49 mano to 12. Ang'e ni wadonjo kod gazet walidhni mana matin e wiye kanyo kaeto bang'e wadonjo e twak ma Joyce Odwa dhi bedo kacha katayo. Kete mana kar ka wagoni erokamano ahinya ote kaachiel koda ka hawi maber mikwano Ramogi TV. Lilian Onyango wacho ni chiwo yo makare. Minzonia erokamano ahinya odiochieng' mokwongo ne intiere kodwa kar ka e mbui marwa mar Facebook. Minzonia Kanikalangi in bende wapuoyo odiochieng' ma kawuono kaachiel koda ka Onyango Kevin mano mar Nguku Kanyadoto erokamano ahinya kuom kete kar kae. Kae wacho ni chenro osemoki kaka pile kendo nitiere chenro. Mark mar Uyoma Owimbi wacho ni niko ndani ka nitiere Uyoma Owimbi. Vitalis Ochieng' wuod Gem Karariu bende wacho kanyo ni Cleophas oyawre kendo an asemolo kaka pile aluwo chenro e yo makare. Oganda tieko wacho ni oula ywero oganda tieko lit ndi Nyasaye paro ji kendo opar joggi. Owacho ni ka ok ni to no ok wanyal. Owacho ni ka ok in to ok wanyal. Bende kik wagen kuom dhano ni ema waketo genowa kuome. Amor kodu gi kaka udhino nyaka giko. Ndarano to rach adier nyocha luwe mano ndara malego Usonga cha. Joyce Odwa donjo kod gazet. Kik idhi mabor. Nyinga Cleophas Oluoch, ja Kisumu kanyo kwar Mokeo nyaka Sango. Oriti masani. Jipange na Viusasa iko hapa sasa. Jishindie maelfu ya pesa kila siku kwa kutazama content kupitia Viusasa kwa shilingi 50 pekee. Kuna mshindi wa shilingi 1,100 kila siku, 500 kila wiki na mshindi wa grand prize ya shilingi 3,000,000 cash money. Kushiriki, piga star 487 star 3 hash. Chagua Jipange na Viusasa. Kisha chagua video package ujipatie points na uongeze uwezekano wako wa kushinda mamilioni. Hakuna kudownload au kusubscribe. Unaenda tu nywe. Jipange ushinde mamilioni na Viusasa. Sheria na masharti kutumika. Imeidhinishwa na BCLB number 2978. Wabedo jomaler e ngimawa ka warito ler mar pachwa. Kila neno lake lanikumbusha dunia hii inapita. Kod winjruok gi Nyasaye. Winj wende Sabato. Jifunze kuridhika na kile ulicho nacho, shukuru Mungu wakati wote. Mamiyowa thuolo maber mar wer kendo pako Nyasaye gi chuny moikore. Kama si wewe singelikuwa hapa. Walando gi kinda wach maber mar Nyasaye. Nyasaye okoso ni kanye ma weche olokore e ngimani ndi ma ok inyal paro kama niwuoke. Ng'e teko mar riwruok Kokalo kuom lamo kod wer, Injili ngima, Sabato ka Sabato, mana e Ramogi TV. Singelikuwa hapa kama siwe. Higni 2 nyaka ne wabi e yamo. Joneno magwa osebedo jokorwa ahinya. Kaka yorwa mar goyo erokamano e kindegi duto, warwaki e chenro mar thieth maonge chudo. Free Medical Camp. Tarik 1 dwe mar 12 e kar thieth ma Sena Level 4 e Chula Mfangano, Homa Bay County. Wan gi lakteche kod jolony e thieth mabiro pimo kendo thiedho tuoche ma opogore ka ochakore sa 1 okinyi. Nikech pile wawacho ni ngima en mwandu. Warwakou duto. Obed paw siasa, ohala, telo, thieth, jiwo ratich oganda kata mana somo. Ka onge jiwruok e kindwa to ok wabi bet. Ng'ama miyo, duonde kata tekone nyisore e okang' mamalo. Dhowa ni e can do so much. Wuo gi ng'ama inyalo wuoyogo, many network ni. Kamoro amora ma intie pacho ka, mine osekelo dongruok mathoth e pewe ma gimako kendo lony margi kelo lokruok mathoth. Asementor ji moromo kendo an very proud of that. Winj lony, jip kod puonj ma gichiwo. Gimoro amora midwa timo, tim gi tekoni te gi chunyi te nikech mano kende e yo minyalo dongori godo motegno. Ngeso ka ngeso e chenro mar Mine Owacho kod Jaelieta. Chenro ni miyo ngeso ka ngeso okinyi bedo maber kendo maler moloyo. Wan gi talanta. Loso gi lwedo. Wapuonji tedo. Miel manyasani. Sigana kod moko mamit. Yeye ni mrefu hadi ndege ikipita naomba change. Chenro mar nyithindo mawuoyo e wi nyithindo kendo makelo nigi nyithindo. Kikelo ni kod Lox P, Sally the Queen gi Josephine Jos mana e rogo mar nyithindo e Ramogi TV. Riekni mag goyo witado kokelni kod Mabati Rolling Mills. Ka iyiero kit witado midwaro ne dalani, penj mondo miyi waranti ma ondiki. Odak ndalo buora kapok oloko rangi kendo en kod waranti. Seche mibiro ikori ne gedo, aboteri kuom dila mar MRM. En ka isetiyo kode to weche mag gedo iloro chuth. Mogajwang' ageno ni okinyi mari dhi mbele yo makare. Akawo thuolo makende mar rwaki e nonro mar gazet. Okinyi ma kawuono wantiere kod gazet mano mar Daily Nation kaachiel kod mano mar The Standard. Mwadwa lidho mana mapiyo piyo kod Cleophas Oluoch. Osekeloni weche manyien, koro wadwa lidho gazet mar mondo mi ing'e ane ni to gazet gin weche mage ma gimiyo pek okinyi ma kawuono. Cleophas, machiegni nonro mar gazet. Erokamano ahinya Joyce, an mar mar kendo wadak kono oganda gik mantiere kar ka, ni gin gik mage mantiere kar ka. Marito ahinya odiochieng' ma kawuono ma ginang'o wakele chal mar fwambo. En happy anniversary, happy first anniversary Hustler Fund. Be nikawe, ka nikawe be isechule anniversary ero chopo. Cleophas, an ang'e ni nakawe kata kamano ang'e ni ok anyal bedo achiel kuom jogo midhi mi mich odiochieng' ma kawuono. Nyakora Mugajwang' bende nyalo nyisowa ni po nono en Hustler Fund osekawo marom nade to onyalo qualify mar mondo mi obed rewarded odiochieng' ma kawuono ma jatend piny Kenya William Ruto biro bedo kachiwo mich ma kamago ne joma opogore opogore mosebedo ka kawo omenda mar Hustler Fund. Kata kamano, adwa ni wachak kod gazet mano mar Daily Nation okinyi ma kawuono. Wameny mana mapiyo piyo weche ma gazet omiyo pek okinyi ma kawuono. Kwachako gi malo kanyo, mago mana moko kuom it gazet ma iye ma bende wabiro bedo kwanono weche motudore kod midhiero ma pi oula medo kelo e pacho kae. Bathe kanyo oket kanyo ni top Hustler Fund borrowers to be feted at today's first anniversary, higa achiel koro nyaka jopiny ne chak kawo omenda mar Hustler Fund ma bende ikawo e yor simu. Nitiere jogo ma kawuono koro biro buonjo matamra gi nono ka bende koro ibiro bed kimiyogi mich mopogore opogore. Wach ma bende aneno ka gazet omiyo pek. Ageno ni michno ok en hola mathoth podi nitie wiye kacha koso idhi med gi limit. Inyalo med gi limit, Cleophas, kaluwore ni ng'ato mar mondo mi o qualify mar mondo mi koro ni osebedo kokawo Hustler Fund, matiende ni omenda ma kama osebedo ka konye. Koro komede limit, podi omenda ma kamano biro bedo ka konye e yore mopogore opogore. Wach ma bende aneno komi pek kae, nyaka sani koro nitiere jotend migepe ariyo ma bende nyaka sani koro imanyo kata itimo negi nonro ahinya ahinya kotudore kod mibadhi mano mar kelo e pacho kae mago modhi michamo, mago miluongo kanyo ni edible oils. Kiwacho kae ni omenda, iwacho kae ni jotend migepe ariyo kaachiel kod jatelo machielo ma bende nitiere kata matiyo ne kambi moro mar sirikal, gin moko ma koro nyaka sani itimo negi nonro kaluwore ni ne gikelo e pacho kae e yo ma ok opuodhi modhi michamo kata mago edible oils ma nengogi derom bilion 16.5. Mano koting'o kanyo edible oils, wantiere kanyo kod sukari, mchele kaachiel kod oduma ma bende iwacho ni nonego bed ni kelo fuong'ruok mar pek mar ngima ne jopiny. Kata kamano mano nokotimore. Tiwacho ni mwandu ma kamagi, Cleophas, e kinde mane gidonje pacho kae, ne gidonje pacho kae ma onge usuru moro amora ma bende nojuogi ewi mwandu ma kamago. Magi weche ma koro nyaka sani mano bad migawo ma bende bad obila mochung' ne timo nonro mano Kwach Kich kata DCI timo nonro ne jotelo mopogore opogore, mago moriwo nyaka jatelo mano ma kambi mano mar Kenya National Trading Corporation, Managing Director margi mano Pamela Mutua bende itimo ne nonro sani, Cleophas. Kendo mago bende nochopo kacha lok tich mano mar Okwach Kich motene kacha kod Mohamed Amin ma bende osetemo chwalo weche ma kamagi e doho. Kata gi mano giwacho ni pok giyudo tiyo makare kata machiegni ahinya kod bad migao bad sirkal ma ochung' ne mino buche mano DPP ma bende giwacho nyaka sani nobedo kacha ka odok chien, kata nowacho ni ne giduoko piny chenro mopogore opogore mago mag chwalo gi e doho, ka iwacho ni gik mathoth mosebedo kacha ka timore gisebedo kacha ka itimo negi ranyisi mage e kinde ma gintiere kar kae. To iwacho ni gini bende, Joyce, gik mantiere kar kae, nonro ma itimo en wacha ma omi pek. Nitie bilion 16.5 mane okelo modhi ma kamagi mago mag tedo ma bende inya bedo ni itiyo godo e mwandu mopogore opogore ma bende nokel e pacho kae ka itiyo kod bilion 6 mano duty free mano manokelo chiemo mamoko moting'o sukari kaachiel koda ka ochele. Gik mantie kar kanyo bende magi nonro ma koro biro ka lure gi gigo manyien ma bende wuok oko ka bende wacho ni jotelo mag sirkal gi, Joyce, $7, $7 tiende ni nyaka sani gik mathoth mosebedo kae ka iluwo mano ka wantie kacha ite mar 5, $7 ka irango sani rate masani ma piny Kenya bende nitiere godo, mano kirango dola kama entie nyaka sani, oganda jo Kenya nyalo bedo kacha ni entiere kama chalo nade. Bende mano e moro manya bedo ka ni wapenjo kanyo ni $7 nomede wi lita ka lita mag modhigi mago mag tedo. Mano tiende ni $7 nyaka sani karomo kacha siling 1,072. Mano kwarango rate masani ma entiere ma en siling 152, 53 kama entie, kata kochop kata 155 kaluwore gi kama entiere kitimo ohandi mar dola. $7 ni en gimoro mathoth, Joyce, to ka omede lita ka lita tiwach ni lita ma koro okaw kendo modonjo pacho kae ka ne en lita mathoth, nikech magi gik mawuok e pinje maoko kobiro kacha lita madhi milion gi wiye, en omenda marom nade mantiere e wiye ka? Cleophas, adwa ni wadhi mana mapiyo piyo to mana kaka isewacho wach ma kamano nyakora Ramogi Ajwang' nyalo somo it gazet mar 4 kaachiel kod mano mar 5, mano mar gazedni mar Daily Nation. Wach machielo ma bende gazedni mar Daily Nation omenyo kanyo gi menyo weche mag siasa, ang' wang'i it gazet mar 10. Kata kamano adwa ni wachak kod it gazet mar 6, mano mar gazedni mar Daily Nation. It gazet mar 6, mano mar gazedni mar Daily Nation, kwanyalo mana dhi kanyo mapiyo piyo kaluwore ni bende en wach ma omeny e it gazet mokwongo. Nyaka sani koro iwacho ni omenda ma bende ibiro bedi ka ing'ado mano mar 2.75%, mano ma bende nyaka sani koro piny owacho ma pacho kae dhiro mar mondo mi obi obed ka ing'ado e osara mar jotije. matiyo e kembe mopogore opogore e pacho kae mar mondo mi obed omenda ma ibiro bed kichulo e omenda mar mano okumba mar thieth manyien mano mar SHIF. Nyaka sani iwacho ni nyaka sani kapo nono ni ok ibi chulo omenda ma kamano, to po nono ok ibi bedo kiyudo service moro amora mar sirikal. To nyaka sani wang'e ni nyicha osebedo ka liekore kata jatend migawo mar thieth Susan Nakhumicha ma bende waneno kanyo nowacho ni omenda ma kamano mano atamalo 2.75 nonego bed ni obedo capped mar maximum kata omenda mang'eny mogik monego bed ni ing'ado nonego bed 5,000. Kata kamano owach ni mano koro ok bi bedo katimore. Ibiro bed ka inono jogo duto ma po nono ibed ni kiyudo osara mano ma dwe ka dwe ing'adi atamalo 2.75 jomamoko tibiro bed kitimo negi nonro mar mondo mi ong'i ni en omenda adi ma ng'ato ka ng'ato onego bed ni ochulo mar mondo mi sirikal ochop lek mare mar chiwo thieth e nengo mogonyore e pacho ka. Cleophas. En gima nitie kar ka kendo wach mantie e ite mar auchiel ni Joyce, kowacho ni not capped atamalo 2.75 ni ok okete nikech ka en moro miwacho ni wabo juogo nyaka siling 5,000, mano e kaka nobed kacha ka isinge ne jok mayudo osara mopogore opogore e kidienje mopogore opogore. Kata kamano e chik ma koro nitie ni gima nitiere kar ka Joyce en ni jogi dhi bedo ka juogo kata omenda mathoth moloyo kata 5,000. 5,000 kama entie kar kacha. Kuom ranyisi, gazet mar Daily Nation ondiki kar ka ite mar auchiel ni ka ichuli osara mar siling 50,000, tiende ni ka iketo weche gi mago mag osuru ma KRA kawo cha, mano pay as you earn, nitiere macha mar NSSF, nitiere housing tax ma bende nyaka sani idhi juogi nyaka tarik 10 mano dwe mar 1 Januari higa manyien, kaachiel koda kama mar SHIF, omenda go duto dhi bedo kacha ka iketo siling 10,000, 10,264 kata atamalo 20.5 ema dhi bedo kacha ka jo sirkal kawo e osuru mopogore opogore mantie e wiye kacha. Mano keto ng'at ma ondiki dong' kod omenda matin ne 40,000. Mano mantie e wiye kacha. Ka 50,000 ne gima ne wacho ni mae gima yudo. Tiende nang'o? E wiye ka nitiere omenda mamoko ma sani koro omedre. Sani kama ochung'e Joyce en medruok gi siling 2,000. Pono ni koro idhi kete e tim. To kata kamano sani en 8,460. Jogo bende mayudo 100,000 kadhi malo biro bedo ka chulo 27,000 mano mantiere e wiye kanyo ma sani bende dhi bedo kacha ka koro iwacho ni kimedo yudo osara mathoth kanyo be kaka imedo ng'adi e kinde ma gintiere kar ka. Omedre kamano bende ne jogo mantiere osara mayudo 200,000 kadhi malo ibo chak ng'adgi kacha atamalo 30.8 mano kama gintiere ma bende ibo neno kacha ka neno ka omenda magiyudo sani dok piny e yo mopogore opogore. Magi mana lit ma jopiny podi medo winjo ahinya ahinya kaluwore kod osuru mopogore opogore ma sirikal ma pacho ka osebedo ka juogo. Kata kamano iwacho kae ni doho mamalo ne ochungo keto e tim mano chike manyien ma bende nitiere migawo mar thieth kata e sekta mar thieth ka bende koro girito mar mondo mi gibi gichiw ler mano dwe mar 2 higa manyien. Kata kamano wanyalo mana jiwo jo Kenya omed rido okanda. Cleophas adwa ni wadhi mana mapiyo piyo it gazet mar 8 mano mar gazet ni mar Daily Nation. Bende podi gin mana pek ma jopiny medo winjo. It gazet mar 8 kae jatend migawo mar lowo mano Alice Wahome nyaka sani koro en bende ong'iso weg kembe mar mondo mi omed ng'ado atamalo 1.5 mar omenda mar gero udi ma nengogi oyweyo ma bende sirikal nowacho ni onego bed ni ing'ado atamalo ma kamano kowuok e osara mar jotije. Nyaka sani wang'e ni ng'ama ondiko ng'ato e tich en bende nitiere kod atamalo 1.5 mare mochulo. Kowuok e gross salary mar jatich kacha bende ing'ado atamalo 1.5. Wang'e ni doho no odiochieng' manyocha nowacho ni omenda ma kamano ming'ado en ataro mar chik. Kata kamano nyaka sani koro wach ni koro nyaka dhi adhiya mbele kod juogwa omenda ma kamano. Joyce, gima anyalo wacho ka en wach achiel. Alice Wahome owere gi weche mag juogo gigi. Doho nosewacho ni ok en kare. Ok en ting' mare mar kono KRA gima onego bed ni gitimo. Ok en ting' mare mar kono jotije gima onego bed ni gitimo. En otim atima tije. To tije ma sirkal bende osemiye en mar neno ni migawo mar lowo ochopo e yo makare. Mago mag gedo mag udi kod chano bombe odhi e yo makare. Gima owacho ka ni ero ma onego bed ni dhi nyime. Doho nosewacho. Kendo doho ema oganda winjo. Kata kodoko ni ogai mar Azimio bende osewacho mare ni joma ondiko ji e tich kik juog osuru machalo kamano. Doho nomiyo sirkal ndalo madhi 45 mondo mi gitim choko maggi. Mano bende ka gitieko kar kacha. Gidhi timo gima chal nade ne chenro gi? Mano ping mokalo kod okinde manochopo kar kacha. Ka giyango ni Joyce, nyaka sani, gima nitie monego bed ni itimo malong'o kaluwore kod gima chikni bende wacho. Doho chal ka gima omiyo sirkal thuolo mar timo lokruoge mag chike mondo mi juogo mar osuru ni Odhi oket mbele. kaluwore kod chik. Mana kata ndalo 45 gi orumo, pod ibiro mana juogo oganda. To ok en ting' mar jatend migawo mondo mi okon KRA, duol mochung' ne choko osuru, ni ochok osuru. Mano bende nosewach kacha e doho nyocha, kendo mano onge dok chien. Alice Wahome otim tije, owene duonde mochung' ne choko osuru, ochok osuru. En Cleophas, ochung' ne migawo mar lowo. Chal ni wachno donjoni ahinya kata kamano. Nikech Adwa ni ing'eyo wadhi to. mana malo mapiyo piyo. Kaluwore ni adwa ni watiek nonro mar gazet mapiyo piyo. Adwa ni wang'i wach moro ma bende nitiere gi piny kae. Nyaka sani koro riwruok mano mar clinical officers. Nyaka sani gin bende koro gibuogo mar bago ng'anyo e thuolo mar ndalo 21 kabiro mabiro. Kapo nono ni sirikal mamalo kaachiel kod 10 counties 47 ma pacho kae ok ochopo kata ok odhi mbele kod tiyo kod winjruok mane gintiere godo e collective bargain agreement margi. Ka gino mokwongo ma bende ke jo riwruogno mar mano mar KUCO, mano Kenya Union of Clinical Officers dwaro, gidwaro mar mondo mi wachno mar promotions otim e yo mapiyo piyo kata okas chenro mar chwalo gi mbele e ngas mag tije. Mage moko kuom gigo ma bende gisebedo ka giywak kae, koro nyaka sani gichwalo notice mar ndalo 27. Ka ok kamano to gibiro bedo ka gibago ng'anyo. Cleophas, kwadhi mana mapiyo piyo, it gazet mar 10 mar gazetni mar Daily Nation kapok watieko nonro mar gazet. Nyaka sani koro iwacho kae ni ogai mar Azimio Raila Odinga nyaka sani koro osiro report ma kamano. Kata kamano odwaro ni jo Kenya odhi e ombulu mar paro, goyo ombulu mar paro kata referendum mar mondo mi moko kuom gigo ma bende report mar NADCO noketo oket e tim. Wang'e ni report ma kamae nokelo pogruok e kind Azimio. Kata kamano ne gibago romo margi odiochieng' manyoro ma pom nono gichopo e winjruok ni ma koro e gima wadwaro. Ma e gima koro wabiro sudo go mbele kaka joka ng'ato achiel kata kaka riwruok achiel. Cleophas. Aya, nyakoro mogo jwang' mano nitie kar ka chite mar 10 ma bende weche mamoko mantiere kar ka gin mago mag neno ni repone ochopo e yo makare. Joyce ng'e jogo mano rem mane ok ochopo e romo ma kamano. Martha Karua nok ochopo, Eugene Wamalwa nok oyuoro e romo ma kamano. Tiende nang'o? Jonon siasa bokonowa juma manyien sani pod warango aranga Ramogi TV at 2. Modong' ang'e ni wabo yudo thuolo mar rango. Kata kamano wiye kanyo nitie senators ma bende igi owang' ahinya kod Mudavadi kod Chirchir, kod Njuguna Ndung'u mane ok ochopo e nyim Senate mondo mi giduok penjo kotenore kod migepe ma gitayo. Ay, it gazet mar 12 mana mapiyo piyo moko kuom weche ma bende gazetni mar Daily Nation omenyo it gazet mokwongo. Nyaka sani nitiere ji maderom kata mohewo 500,000 ma nyaka sani koro piyo ula kaluwore kod koth mapek mar El Nino mosebedo ka chwe pacho kae, osebedo ka kelo negi midhiero mopogore opogore. Iwacho kae ni ji maderom nus milion kaachiel kod familia kata households mago mohewo 920,432 nyaka sani koro osebedo ka yudo midhiero mopogore opogore mikelo kod oula mar koth mikelo kod koth mapek mar El Nino ma bende medo chwe e pacho kae. Kata kamano wang'e ni sirikal osebedo ka temo matek mar mondo mi oked kod midhiero ma kamae. Kata kamano wamedo mana jiwo ji mar mondo mi obed akicha koth mapek mamedo chwe pacho kae kik kelnegi achiedh nade moro amora. It gazet mar 16 kwanyalo mana dhi mapiyo piyo bende wasenyiso nyakwar Ramogi Ajwang' mago kotudore kod jogo ma kawuono po nono gidhi bedo rewarded kaluwore ni history margi mar kawo omenda mar Hustler Fund osebedo e yo makare. Gisebedo ka gikawo omenda ma kamano kinde ka kinde kendo koro okinyi ma kawuono jatend piny Kenya William Ruto biro bedo ka reward gi. Po nono iwacho ni nyaka sani kikawo omenda mar Hustler Fund atamalo 95 biro e simbi, atamalo 5 dhi e savings mari. Akia ni savings ma kamae bende noselernwa e yo makare Cleophas kaka jopiny biro yudogi. Aya, iwacho ni kama gintiere kar ka gin jogo ma onego bed ni irango ni ere kaka itiyo kode. Penjo manitie maduong' en ni be itere mano kar kungo mano mar NSSF koso itere kama chalo nade. Nyaka sani kama ochomo account mane moyawo higa achiel osekalo onego none kata kitimo weche go mago mag auditing rem mare osebedo kar kanye, jomage mosebedo ka kawe, ere kaka inyalo jiwe mondo mi oganda moko bende okawe. Ok en mana gino ma jogot kende matimo. To en gino mitimo nyaka e gwenge. Adwa ni watie kod machinglo mantiere it gazet mar 19 kanyo. Cleophas machinglo ma kamano aneno to anyalo an omiya nyiero kata obedo ni olit kaluwore ni gin weche ma bende timore e pacho kae. Machinglo ma kamano kata katun ma kamano kinyalo mana ketnwa it gazet mar 19 mar mondo mi nyakwar Ramogi Ajwang' bende onene achiel kachiel. Kwang'iyo ni nitiere jago moro kanyo ma kinene oting'o wanyalo wacho ni oting'o ndo to ting'o gi mathoth ahinya. Ndo ma kamano kwanyalo mana nene achiel kachiel. Magi weche matimore e pacho kae. Sura manitiere kanyo wanyalo pong'o gi wiwa. Nitiere sura machielo manyietho. To kineno dhiang' minyietho, dhiang' ool, dhiang' odhero. To twe Waneno tiende. mana ng'et dhiang'. To twe tiende gi nyororo. Iwinjo kama entie kar kanyo. Ochako osegolo te to ok boke kata chak, mok dher chak, ma dher pesa. Nikech kama entie kar ka, wacho ni en cash cow. Kama entie kar ka, wacho ni en cash cow. Koso en ang'o ma en milking madhi nyime ka. To koro ndo osepong'. Jama matung' cha bende chonde owuok ng'wech. En odhi gi En mage osepong' odhi godo. Moko bende pukore to ok odwa ng'iyo mbele kama odhi. Owacho ni kete obed e yo makare, kete e chik, kaeto bang'e idhi mbele mana nyietho. Awuoro. Mano e kama wantie sani. Dhiang' to ol. Ma ineno ka To bing'e gima inyiedho koro. Bing'e ni Cleophas mokwongo cha, maka ne gin osuru mopogore opogore, ma bende nosenyiedh kuom jo Kenya. Sani koro nitiere osuru machielo midwa med nyiedh kuom jo Kenya, mano miluongo kanyo ni SHIF. Opek. To ineno dhiang' ni bende kama entie ka, ogaj tiende kanyo gi tol mondo mi kik ogwechi. To kaka ochalno, iwe cha be kama entie go cha owinye. Kobaya abaya marach to oyudo nako micha kanyo. Wakia kama ji ang' chom, kata kowuok ng'wech, ng'ute cha to onge kama okete. Ka iye owang' kata kit ng'icho mong'iyogo jatelo ma koro dhi mbele gi nyiedho SHIF ni, odhi chalo nade? Kata kamago, iwacho ni tij fwambo, jokatuni ema nigi ratiro mar timo gik ma gitimo gi. Wan kod Nikech kata nyime. sura mwaneno kanyo, wanyalo pong'o gi wiwa ni macha ng'a, Macha to ng'a, ma to ng'a. ma be ng'a. Aya, nyakwar Ramogi Ajwang' in bende inyalo pong'o mana gi wiyi to wang'e ni mago weche matimore e Kenya kae. Adwa ni waket tenge gazet mar Daily Nation, wang'e ane it gazet mokwongo kende, mano ma gazet mar The Standard. It gazet mar Daily Nation bende toke kanyo aneno ka nyaka sani koro nitiere jogo ma bende nochwalo bura e doho ka gidwaro ni ochung chenro mar timo yiero ne jopuonjre madhi donjo e skunde mag sekondar. Kata kamano, doho owito oko kwayo ma kamano ka koro chenro mar timo Form 1 selection biro bedo ka dhi mbele. Ka bende migawo mar somo wacho kanyo ni gibiro bedo ka gitimo Form 1 selections ka gitiyo kod duoko mag penj mag KCPE ma bende nolanda juma mokalo. Mago duto nyakwar Ramogi Ajwang' inyalo somo e gazet mar Daily Nation. It gazet mokwongo ma gazet mar The Standard bende podi gin mana weche machalo kod mago ma bende ne oket e gazet mar The Daily Nation. The Standard kae nyaka sani koro Raila wacho kae ni cost of living must drop. Gino ma bende nyaka sani koro nyiso jatend piny Kenya. Magi duto nowacho odiochieng' manyoro e kinde ma bende ne giluongo romo mano mar jood bura ma kata jotelo mantiere kweth mar Azimio la Umoja One Kenya Alliance mar mondo mi gilalre kata gitwagi kotudore kod report mar NADCO. Kopogore kod mano, wach machielo Cleophas bende aneno koket piny kanyo. Wang'eyo ni COP28 biro bedo ka dhi pinjego mag jo Arabu, mano United Arab Emirates. Nyaka sani koro iwacho kae ni government in secret carbon deal with Dubai firm. Magi weche ma ketho chal mar kor lwasi. Mago duto ang'e ni biro bed ka itwage e romo mar COP28 ma bende biro bedo ka timore e bomano ma Dubai. Nyakwar Ramogi Ajwang' gazet to omenyo weche mopogore opogore. Gazet momori inyalo dhi nyiewo isom okinyi ma kawuono. Cleophas wachni mogik ka waloro. Harambee Starlets nowuok amodhi gol 1-1 kod pinyno tim mawuok Botswana kendo gidhi rakre kod Botswana kendo e tielo mar 2 dwe mar 12 mokoro chomo kar ka. Berlin Odemba mano super coach ma bende konyo jowa ahinya. Gol ma kamano bende mano luwo gi Kenya mano kod Nanjala ma bende chako duogo wito penalty mano mado miyo Kenya loch makende e tugo mano bago odiochieng' manyoro. Machielo biro bedo chieng' tich ariyo, wabo neno kacha ni obro dhi e yo machal nade mano juma manyien. Warite kendo wabro bedo kaka waluwe achiel kachiel. Nyakwar Ramogi Ajwang' obed abeda kar ka nimar timbe bende dhi nyime mopogore opogore. Jo Europa ka chiegni chako kirango kama gintie kar ka, Champions League bende dhi mbele. Kata kamano wago erokamano kuom duoko duto kama gintie kar ka. Joyce, waweyi thuolo mondo mi ang' wadhi nyime kod twak mokwongo ma bende koro onego Aya, nyakwara Muga Jwang' gi kanye mwachopo godo e giko mar nonro mar gazet okinyi ma kawuono. Gazet momori e kind mano mar The Standard kaachiel kod Daily Nation inyalo dhi nyiewo ibed piny isom e yo makare. Wakaw mana yueyo madundo gi sani, tok yueyo taduogo kod twak mokwongo e chenro mar Rupiny. Watwak otudore kod kedo gi lwenje mag kit chwech. Omiyo imedo mana kete e Ramogi TV. You are the lucky winner of 100,000 shillings. Unaona ni how much hapo hivyo Nancy? 100. Unapanga kufanya nini do? Ninapanga kufanyia biashara. Ehe. At least nipate Ni biz gani unafanya Nancy? Huwa ninafanya tu biashara ya kuuza nguo. Okay. Na sasa nitaongezea. Sasa ni kuongeza stock, si ndio? Ni kuongeza. Ah, zidi kujipanga Nancy, si ndio? Aya, asante sana. Asante. Shinda mamilioni, mamilioni. Shinda kila wiki, shinda kila mwezi, shinda mamilioni, mamilioni. Yud chudo maromre kodi kaeto iti kod omenda matin ne chudo miyudo. KCB ni yetu. KCB ni yangu. KCB is mine. KCB ni yetu. For people, for better. Ikri ne sinema mapok nineno. Kinyono kon tanyono koni. Ah, owinjore kendo ndisore. En e ot achiel moting'o tuke mawuok kaluo. Wan kodgi giduto. Mitarigo dhako. Amula mula mana matin. But mule matin no is violence. Sigana mamoro chunyi Kama kawaida. Dongo chalo chai manum. Sukari ore, ng'ich bende ng'ich. mopong' kod nyiero, Habari. Siari nyathi ma wuoyi yudo die siari. drama, Abo chuenyora kodi nyathini ang'ara chu. hera, Lokri. Yawa nyathi to nayudo yawa. tugo ka tugo en sigana marito mondo onyise. Winam Cinema, Jumapil saa 2:15 otieno kod saa 4 otieno mana e Ramogi TV. Kete manaka. Ochopo sama koro Ramogi TV yango hike mar ariyo e yamo to mae ok nyal timore ka ionge kaka jahera marwa. Tarik 1 dwe mar 12 koro wachwake to mana maber chuth. The Garden Bondo, John Junior, Ma John Junior kaachiel kod Ramogi TV wakelonu budho mar tipo kowuok e dala mar Bondo kama iluongo ni The Gardens. Ramogi TV, happy birthday, kete mana ka. Kod BV Band biro chwako budho nyaka che. Jolendo magi mag Ramogi TV mawero bende biro betie. Mae kik bai. The Garden Bondo, Kapio Junction, sama chon. Ka osiep motegno kod joot moherore ritore. Nyakocha, hey, pi mondo ondisori. Wayudo ng'eyo tong-gi. Ipani akia gik mitimoga. Koro wengi donje matusi na ukweli donge. Yud mor e ngimani kokalo e gik matindo. Udogo shwag wene Musa Jakadala. Justice for Odi. Ng'ane ngima nyar kochia kod osiepene kaachiel kod joodgi. I am busy. Gima ruoth omiya ok anawene jachien. Sama giromo gi pek mar ngima, joot kod osiepe. Nyasaye neno gi wang'i ma ok opimni. Akwayi ni mondo imak tieja karibu to kopuodho tilew chunye. Ok ginyal weyi ma ok inyiero. Nyakocha irachna e joka. Koka ite to tegore mana ka it apuoyo manie go. Nyar kochia, tich abich ka tich abich, saa 1:55 otieno. Mana e Ramogi TV. Chenro mamiyi thuolo mokwongo mar neno kendo winjo gik motimore e paw tuke. Anyisi ni mpira iye tek kaeri mokalo e paw tuke. Kochakore gi weche mamulo chuny nyaka mago mamulo pach ji, wan go duto. 7.65, can you believe it? Mbaka makende gi jotugo kod joma ong'ere weche tuke. Ji ong'eyo mana ni jo Kenya jong'wech. But ineno ka jomoko nobiro kod tuke moko ma ok en popular ahinya to ne gibiro gi perform maber kwakawo kaka yiego. Nonro matut kod weche manyien mag tuke mowuok e piny mangima. Football is not only physical, mentality cha be nitie. It calls for more character than just being a legend. Paw tuke kama tuke osiko ngeso ka ngeso saa aboro odiochieng'. Next on Shamba la Wanyama. Hamjapanda ndege kwa sababu hamkunywi holy water. Umetubeba mjinga. You live a sad, pathetic life. Between food and tithe, which is more essential? Hannah, what your husband did is illegal. The bishops are ganging up against you. Sisi sio kama serikali. Mungu aongezangi ushuru. Umechoka jo. Shamba la Wanyama. New episodes available every Saturday only on Viusasa. Chenro ni miyo ngeso ka ngeso okinyi bedo maber kendo maler moloyo. Wan gi talanta. Loso gi lwedo. Wapuonji tedo. Miel manyasani. Sigana kod moko mamit. Yeye ni mrefu hadi ndege ikipita naomba change. Chenro mar nyithindo mawuoyo e wi nyithindo kendo makelo nigi nyithindo kikelo ni kod Lox P, Sally the Queen gi Josephine Jos mana e rogo mar nyithindo e Ramogi TV. Ikri ne wuoth makende mar puonjruok weche thieth kod rito ngima ji. Nitie gik moko mwanyalo timo mondo mi wageng' tuoni. Kochakore kar yeng'o nyaka kuonde thieth. Kik imuony yath moro amora kapok daktari opuodho. Wabiro wuoyo gi ji e yo mabiro mulo chunyi kendo miyo pachi yawre. Awuoyo about cerebral palsy. Anyalo nyiso jonyuol mamoko ni gin be kik giluor. Ng'eyo en teko. To kodok korka ngima mar del, bedo gi ng'eyo nyalo kelo lokruok maduong'. Wach chanjo mar jomadongo, ng'eny ji ok dhi nikech ng'eny ji kia. Bende wariwo jowinjowa e mbaka madhi nyime kokalo kuom nonro matimore e lela. Nitie program moro mabiro miluongo ni penj laktar. Ober ahinya nikech opuonjowa gik mang'eny. Koda ka tudruok e yor mbui. Riwri kod Ruth Otieno e penj laktar. Wuok tich nyaka tich abich saa 12 odhiambo mana e Ramogi TV. Nyakwar Ramogi Ojwang' mana kaka iseneno wadonjo e twak marwa mokwongo e chenro mar Piny Okinyi ma kawuono. Ka thuon wach ma bende wadwa twak e okinyi ma kawuono otudore kod kedo gi lwenje mag kit chwecha. Magi duto biro kaluwore ni kochakore tarik 25 mano dwe mar 11 nyaka tarik 10 dwe mar 12 higa ka higa piny ngima ja bedo kod odiochienge 16 mar kedo kod lwenje mag kit chwecha. Magi timore nikech ang'o? Kaluwore ni lwenje mag kit chwecha gin gigo mathoro hinyo joma thoth ahinya e pacho kae. Moko kuomgi wuok oko e lela to loso, kata kamano moko kuomgi to pondo e udi, gino manyalo ketho kata hinyo ngimagi ma pile ka pile. Omiyo okinyi ma kawuono mane thuon wach ma bende wadwa twake mar mondo mi wan wach walosane kata walerane ni e kinde e thuolo mar ndalo 16 gi to gin ang'o mitimo kata okenge mage ma iketo nyime mar neno ni wakedo kod lwenje mag kit chwecha. Mano emomiyo okinyi ma kawuono nyako Ramogi Ajwang' abedo jahawi mar bedo kod welo ariyo modwa bedo godo kod twak mong'ith mar mondo mi watiegre e yore mopogore opogore mar kedo kod lwenje mag kit chwecha. Ponono bende wabiro bedo ka walero ni ng'ato nyalo bedo ni entiere lweny mar kit chwech to okia. Ponono danger signs gin kaka mage mar mondo mi ng'ata ng'ata kik bed ni osebedo e lweny mar kit chwech to okia, to ponono kong'eyo to en kanye monyalo bedo koyudo kony e yo makare mondo ngimane ne odhi mbele e yo maber. Wendwa mokwongo antiere godo e studio marwa e kaunti ma Nairobi kae. Antiere kod Jane Anyango. Jane Anyango en jaked ne ratiro mar oganda. Machiegni ahinya Jane, e studio mar okinyi ma kawuono ichiew nade? Achiew maber ahinya. Machiegni. Erokamano. Akia namiyi thuolo mar pakori nyiso ni Jane Anyango en ng'a to otimo ang'o buore Nairobi kae. Erokamano nyaluo nyaka pakre. Yes. Iluonga ni Jane Anyango, an nyar Nyakach Karamogi, to an min jo Karachuonyo Kanyiper, atiyo e dala mar Kibera. An e jata tije e, e organization miluongo ni Polycom Development Project ma sani wawacho ni warwako higni 21 nyaka ne wachak tich. Koro wamor. Machiegni ahinya e twak mar okinyi ma kawuono. Mana kaka iseneno nyakwar Ramogi Ajwang', mano Jane Anyango mantiere godo e studio marwa e kaunti ma Nairobi kae. Wendwa mar ariyo en Edward Buoro. Edward Buoro bende en jaked ne ratiro mar oganda. En to otudore kodwa achiel kachiel ka entiere e studio marwa e kaunti ma Kisumu. Machiegni ahinya Edward Buoro okinyi ma kawuono. In bende damiyi thuolo mar mondo mi imos nyakwar Ramogi Ajwang' manenowa okinyi ma kawuono. Edward. Amoso nyikwa Ramogi duto ni okweuru. An kaka osewachno iluonga ni Edward Buoro to an atiyo gi gino miluongo ni Catholic Relief Services lakini e kit sechegi kaka jaratiro mar kit chwech mar oganda. Machiegni ahinya Edward e studio mar okinyi ma kawuono mar mondo mi wabed kod twak kotudore kod kedo gi lwenje mag kit chwech. Nyakwar Ramogi Ajwang' in bende kamoro amora mineno okinyi ma kawuono inyalo tudri kodwa kichwalonwa penjo, paro moro amora kokalo e nambawa mar ote machuok 2 3 6 0 0. Mbui marwa mar Facebook kaka pile ibiro yudowa live Ramogi TV, X at Ramogi TV. An bende inyalo tudri koda e Facebook page mara ibiro yuda Joyce Oduor. Mbui mara mar X kaka pile ibiro yuda at Joyce Oduor underscore. Kochako twak mar okinyi ma kawuono achak kod Jane. Ang'o momiyo ihingo kata higa ka higa wantiere kod ndalo 16 mar kedo kod lwenje mag kit udi? Lwenje mag kit udi kata kit chwech, kata kit chwech en gima osethago ji e ndalo mang'eny, en gima timore e ngimawa mwadake pile. Koro jo United Nations noneno ni waket ndalo 16 gi eri ma wang'iyogo gik matimore e yore mopogore opogore. Wang'iyo ni tang'o ma wasetimo, tang'o ma pod ok otimore e yo makare. Manyiso ni wang'iyo gaps to kendo wa celebrate gima osebet kotimore, to kendo watemo wacho, watemo keto matek mondo ji ong'e ni en gima timore. Onego bed ni watimo ang'owa. Higa ka higa wan gi themes mopogore opogore. Koro kaka higa ni eri wawuoye wach somo, wacho ni wachik itwa, wasom kendo wang'e wachni to kendo watim gimoro, kik wasom to wang'e to waling' aling'a. Kisungu wawacho ni listen, learn and act. Higa ka higa wan gi themes mopogore opogore to kendo iluongo ji te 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 te. Manyiso ni samoro amora mwa ndalo 16 gi eri en ndalo mwakelo ji mang'eny e mbaka ni eri. Ndalo mamoko ka to nitie jok mawache to nitie jok moling' aling'a. Kiwacho ni ikelo joma ng'eny mar mondo mi oked kod lwenje ma kama, ponono gin joma ng'eny kaka jomage ma koro nyaka sani nyaka nywak lwedo e kedo kod lwenje mag kit chwech? Abro wacho ni kaka watimo Nairobi kaeri, nitiere gik mwatimo e community, ma nitiere kaka watemo mondo wachop gi ir ji. Wawacho ni individuals e yore mopogore opogore. Nitie kaka groups be kama ibe nitie gik ma gitimo. Nitiere kaka imanyo jok ma ok kata nani imanyo, ikelo e mbaka jok ma ong'ol. Nitiere kaka wang'iyo World AIDS Day bende tarik 1, mano be wakelo joma timo ang'o, joma odak gi kute mar ayaki, kata ji te nikech dhano ng'ato ang'ata nyalo yudo kute mar ayaki, to kata na sirikal. Kaka Nairobi ne wantiere gi activity mane okelo Nairobi County wang' achiel, to kendo wabedo gi national celebrations ma wang' ni national celebrations gi ne otim mana Vihiga. Nitie kaka sirikal time e yore mopogore opogore kotelne gi department mar gender. Wawinjo ne Edward Buoro ka entiere county ma Kisumu. Edward, e ndalo 16 gi ma koro oket tenge ma onego bed ni wakedo kod lwenje mag kit chwech. Odiochieng' ma kawuono wanyalo wacho ni wasekawo ndalo moko ka owuok e tarik 25 ma ndalo 16 gi ne chakore. Ndalo 16 gi onego bed ni itimo ang'o? Ponono nitiere gino mitimo odiochieng' kodiochieng' mabiro konyo e duoko piny lwenje mag kit chwech. Edward. Erokamano. Gima sani ikwayo mondo ji duto otim en kelo ji kamoro achiel, jogo matiyo gi sirikal, jogo matiyo gi kambe, to kata jogo matiyo gi organizations moko mag sirikal mondo giket ayanga ni arita mag kit chwech gi gin gik matimre to gin gik monego wageng'i. Waketuru pesa e tije mabiro geng'o arita mag gik twech gi nikech ging'eny. Kaka koro sani kaka koro olor skul ni, nyithindo ni dala dweche 2. Tibiro yudo ka jonyuol ok oketo wang'gi kuom nyithindo, to nyithindo moko biro bet gi problem. Iyudo kata ni moko nyithindo moko biro kata mako ich e kindegi. Tiyudo ni mano chik ok dwa, nyithindo idwaro ni mondo odhi e skul te. Koro mae emomiyo oket ndalo 16 gi mondo oket gini ayanga mondo wadil gi kukune, the root causes mag ketho arita mag kit chwech gi. Erokamano. To iwacho kanyo ni onego bed ni wakeda kod the root causes kata gigo ma po nono thoro nyayo mano ketho ratiro kata chocho ratiro mag kit chwech. Kapod wan mana kuomi kata kapod antiere iri Edward ka intiere Kisumu kanyo, po nono gin causes mage kata ang'o ma nyayo mago lwenje mag kit chwech ahinya ahinya e piny masani? Sana sana gin gigo malure gi kido magwa gi timbewa ma kisungu wacho ni seche moko culture kata norms. Tiyudo ni gigi gin gik moko ma seche moko osekalo gi ndalo. Iyudo ni kido lokre kaka piny dhi e kaka kido medo lokre. Koro jomoko samoro timo gik moko mane itimo chon kaka FGM kata child marriage. Koro kido mar dhano ni emomiyo wadwaro ni mondo waked gi gigi mondo dhano ong'e ni gigi nitie kaka gikelo rem kata gikelo chandruok e kit jogo mitimo negi gigo mondo giwe gigo. Koro mano ipuonjo ji sensitization mondo ging'e ni gigo ok med ok kony ng'ama itimo ne gigo mondo gine kaka ginyalo kwedo timbe ma kamago. Koro mano mokwongo. To mar ariyo, tiyudo ni nitie teko ma ng'ato nyalo bet gi godo, ng'ano ma dichuo kata ng'ano ma miyo. Koro iyudo ni power ni kata teko ni nyalo miyo ng'ato oti kode marach mondo ohiny nyawadgi. Mae ema koro watemo bende wanyiso ni kata teko ma in go no, ti kode e yo makelo dongruok. Kik iti kode e goyo ng'ato, kik iti kode e tong'o ng'ato, kik iti kode e yo moro mabiro miyo nyawadu winjo malit. Kata mana yanyo ng'ato ok ber, kata tuono ng'ato chiemo. Koro nitie yore mopogore opogore mag ma ng'ato nyalo ketogo, kethogo kit chwech ma mari. Magi duto watemo ni mondo wakwer ji kendo ji ong'e ni gigi ma gin gik marach. Nikech jomoko timogi to giwacho ni akia ni mano en gima rach, akia ni mano en gima ok onego bed ni atimo. Erokamano. Edward, ilero kanyo makare ahinya kendo aneno ka Jane oyiere kod gigo miwacho ka wantiere kode e studio ma Nairobi kae. Jane, inyalo nyisowa ni e piny masani e kind joma mine, nyithindo kata kod joma chuo, jomage ma thoro bedo kata thoro yudore e lwenje mag kit chwech, to ang'o makelo gik ma kamago? Erokamano ahinya. Piny masani eri ji te nie mix ni. Chon ne wawacho ni joma chuo ok go, to gima waseneno machiegni ni eri ni nyaka joma chuo igoyo. Nitiere nyithindo, timbe maricho sana matimore ne nyithindo. To mana kaka osewacho, nyawadwa cha osewacho, en ni nitiere kata na jok mok ong'eyo ni gima gikale en tulo. Gin gidak, giseng'iyo go ma obedo gima kawaida, gima en odak go adaka pile pile. Kata ng'ato yanye, kata ng'ato goye, kata ng'ato time nade, tuone gik monego bed noyudo, to pod oneno mano odak e ngimane ma kawaida. Koro sani eri mine osebet ka kale mang'eny, nikech mine ka watemo ketogi e yore mopogore opogore, nitiere jok ma ka mine iyudo ka iot kama gidake, samoro dichuo ok miye chiemo kaka dwarore. Samoro iwacho ne weche maricho richo ma ok onego bed nowinjo. Kata na nyithindo ayany, ing'e ni ng'enyne kaluo ni waparo mana ni kigoyi kende kitimoni marach. Lakini adiera makende en ni en gima nitie yore mopogore opogore ma ng'ato nyalo miyo idak go gi, ma, gi tulo e ngimani. Koro emomiyo seche giri watemo wacho ni gini eri en gima hinyo ng'ato ang'ata. Nitie seche ma nyalo ng'ato nyalo timo ni tulo, ng'ato nyalo bedo violent like nyalo hinyi ka ok ong'eyo nohinyi. Nitie seche ma ng'ato otimo kong'eyo, owacho awacha ni ng'ani rita adwa timone kama kama a. Ka koro awach ni kaka mine maonge jok ma protect, kaluo ng'enyne mond liete. Iyudo ka yuori njawi gi koni, deni njawi gi koni, gweng' mzima kidhi ir chief, kidhi ir ng'awa. Koro en gima sani omako piny, ng'ata ng'ata ng'eny ji sana ng'eny ji yudo face violence. To mana kaka iwacho ni ng'eny ji nyaka sani nyalo yudo gigo ma kata nyalo yudore e lwenje kit chwech. To king'iyo jomage mathoro wuok oko mar mondo mi giyud kony, nikech wayudo ni thothne jomoko ahinya ahinya to joma chuo gin bende tinde giyudore e lwenje mag kit chwech. Kata kamano moko kuom gi wacho ni wigi kuot, ok ginyal kata wuok oko mar mondo giwach ni anto asebedo kadak kama gi min oda to ok ni kare. Jomage mathoro wuok oko to ere kaka gi sani ma koro wantiere ndalo 16 mar kedo gi lwenje kit chwech inyalo konygi mondo giwuog oko, kik giling', kik githo gi iye. To para ng'ato konene gi oko to oneno ka ng'ani buonjo kara gi iye to otho. Onego bed ni ikonyogi e yo machalo nade mar mondo mi giwuog oko gilosi? Joma thoro wuok oko gin jok ma oseyudo wach nong'eyo gi ni mondo onego bed no, ong'eyo ni onego bed ni giwuok oko. King'iyo joma chuo, nitie joma chuo moseyudo wach, nitie chieng' moro nyocha aneno chuo moko ma gi chung' achung'a chuo chiegni 6 7, gipimo kaka gisebet ka gidak e sandruok to giling' aling'a. Mine nitie mine ma sandore e mbui lately nitiere be mana nyaluo, joluo moko mwaseneno ka nie gidak e ngima matek, gidak e tulo, nitie nyako moro nwaneno kigo nyako no ero kata na in public to pile pile to koro ginyiso picha kaka gimor, kaka ginyiero, manyiso ni en gidak e tulo to gikia ni gidak e tulo koro pok giwuok oko. Koro jomonego jok ma wuok oko e jok ma wuoyo, to joma ok wuog oko gin jok mok wuo. Iyudo kata nyithindo matindo, iyudo ka nitie nyathi masandore kabisa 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 to ok onyal wuok oko. To kata na within schools iyudo ka nitiere nyathi moro ma en jowetene nitie kaka bully, to bully en nikech en nyako kata nikech en wuoyi, ineno. Koro ok owuog oko. Ng'ama oyudo information, ng'ama oseyudo tiegruok malong'o mong'e ni gima akale nieri en tulo e ng'at ma yudo kony. Iwacho kanyo makare ahinya. We wadhi ane ir Edward ka entiere kaunti ma Kisumu. Edward, ageno ni iluwo twaka achiel kachiel ka entiere kaunti ma Kisumu. Nyaka sani koro wasewinjo gigo ma ponono nyalo bedo ni kelo lwenje mag kit chwech. Nyisowa kanyo ni nitiere causes mopogore opogore manyalo bedo ni kelo lwenje mag kit chwech ahinya ahinya to mwaneno gi sani. Nyaka bed ni gimoro ka nitiere kod cause. Nyaka sani bende in bende inyalo nyisowa ni ponono in kaka jaked ne ratiro mar oganda. Ponono gin cases kaka mage ma ponono ithoro ponono rakore godo kata ithoro yudo. To ere kaka inego bed ni ikonyo jogi mar mondo mi giyud ratiro margi e yo makare. Nikech thothne iyudo ni ponono kata nitiere nyithindo ma sani nitiere yweyo, inyalo roch kata ratiro margi to moko ok yud ratiro e yo makare kaluwore ni jonyuol moko kata anyuola moko pando gik ma kamagi kok gidwa ni giwuog oko e lela. Edward. Erokamano kuom penjo maber mipenjono. Mokwongo adwa wacho ni mondo ng'ato ong'e lweny mar kit chwechni, gimokwongo en ni nyaka ing'e ni kitimo gimoro amora mamiyo nyawadu winjo lit kata rem, mano ema owacho ni iketho arita mar jalno kata miyono mar kit chwech moro. Gimoro amora mabiro miyo ng'ato winjo lit kata rem, rem mar paro, rem owinjo e dende, rem kata owinjo e yo moro amora. Koro iyudo ni kaka wadongo, kaka nyithindo bedo brought up, joma chuo inyiso ni mondo gidenyuok. Tiwacho ni ng'ama chuo ni onego ibed ni in emirito dala, ni in e wi dala, ni in ema koro gimoro amora nie wiyi. To dhako tiwacho ni koro in bede e jikon, ni koro in tiji en mana rito jaodi. Mae seche moko miyo kata joma chuo be winjo matek, nikech iyudo ka nitie pressure mondo gibed ni ginyalo tiyo tije ma community dwaro ni gitimgo. Koro seche moko kaka koro sani ochumi tekni, sani piny tek, To samoro ng'ato onge kata yuto maber. To yore biro mang'eny makoro miyo pachi ok oriere maber. Koro mae be seche moko miyo jomoko donjo e lweny. In kiseng'eyo ni ok igolo pes chiemo, kichopo ot kucha, tirako mana ji gi lweny. Nyathi mikwongo radogo ipado. Miyo ka e gidwa ting'e. Koro magi bende miyo ji. Koro miwacho ni apart from puonjo jogi, onego wane kaka wakonyo ji mondo oyud yore mag yuto. Ka ji nigi yore mag yuto mabeyo, to puonjgi, tiyudo ka koro lwenjego biro dok piny. Mano e gimoro machielo ma adwa wacho. To seche moko bende iyudo ka ng'ato timo gimoro nikech ok ong'eyo. Okia ni en makosa. Mae ma koro nyaka wanyis ji ni kik itim gimoro amora mabiro miyo nyawadu winjo rem kata lit. Erokamano. Ilero kanyo makare ahinya. Ero Edward onyisowa kanyo ni onego bed ni ponono kik itim gimoro amora manyalo miyo wadu winjo rem kata lit. Jane, wang'eyo ni kinde duto e kinde mag kedo gi lwenje mag kit chwech. Akia ni inyiswa ni gin kidienje mag kata ang'o mabedo classified kaka lwenje mag kit chwech. Ang'o ma ng'ato ok otimoni kata obedo ni nani Edward noselero ni ponono ng'ato kotuoni kata chiemo gino makelo ni lit. To wang'eyo hie hie ni ponono ng'ato ka otimne gino marach to nitiere gigo minyalo wach ni kidhi kata kacha wati kata kod ranyisi ni ponono ka nitiere nyathi ma oroch ratiro mare e yor bembo. Ng'isiga kacha ni ponono onego bed ni ichwalo lipot ka obila, idhi osuptal, ibedo kod oboke kata gik mopogore opogore, documents mopogore opogore manyalo nyiso ni ochoch ratiro mari kata e yor bembo. Kwatiyo kod ranyisi ni ponono ng'ato kata oyanyi kata owacho ni gino ma ok ni kare, wang'e ni magi gin gigo maonge ranyisi. Ponono ka ng'at machielo ok nowinjo to onge ranyisi minyalo dhi pedho. Ma weche ma kamagi, lwenje ma kamagi inyalo ked godo e yo machalo nade, kata inyalo kawnegi chik e yor chik e yo machalo nade, kaluwore ni gitimore to ponono ng'ato kia ni ng'ato koyanya to koro adhi donjone nade, ibo penja evidence, evidence ni kanye. Erokamano ahinya. Adiera makende en ni mbaka gimoro amora ma ng'ato otimoni marach ok ochuno ni nyaka iter ka sirikal. Sirikal ok ema bed ni en ema onyalo konyowa e yore te. Onego bed ni iwuoyo, onego bed ni kuonde mwadake, e utewa mwadake, kuonde anyuola, alwora mar kama wadake, wantiere gi joma wanyalo gogo mbaka. Ka ng'ato okosoni kata ka ng'ato yenyo pile, to kata in iwuon kineno ka ng'ato itimone marach, wuo. Ng'i yo munyalo wuoyogo mondo ulos wachni. Ok nakwer ni ok ber mondo ji odhi ka sirikal kata nane chik, to ji adi mong'eyo chik. To be nitiere gik moko ma samoro kidhi miloro ne ng'ato iye, to ibo lorni oko, anyuola ne oketi ka gi kama ok inyal bet gi kwe. Koro emomiyo aneno ka ber ka nitiere ma nyaka dhi adhiya ka sirikal, nitiere ma nyaka idonj adonja ne ng'ato kaka ratiro mar nyathi, ka ng'ato orocho ratiro mar nyathi ma nyako mana kaka ne owacho no ero. Lakini gik moko kaka yany gi mamoko go inyalo donjo ndio, lakini be ber ka untiere gi kaka uwuoyo kaka anyuola, nitiere kaka uwuoyo kaka jomodak wang' achiel, to be ka ber to wageng' kapok otimore, waluongo ni wa prevent. Wago uru ga mbaka, chon ne wantiere ga, akia kata pod nitiere kata kaluo mantiere baraza. Wadhi uru kuondegi to waparre uru pile pile. Ka wago mbaka to wapar ne ji ni onego bed ni ji odak kama kama, onego bed ni ji odak maber. Nikech nitiere moko mana kaka iwacho no ero, kata iter mana ka sirikal, ibo penji ni wabro ng'eyo nade ni notimore adiera. Nikech en gima notimore ni ka ng'ato ok otimo nade, ka ng'ato ok owinjo. Erokamano. Edward, kabiro korka kori, nyaka sani wang'e ni e pinywa ma Kenya kae wantiere kod oganda dhoudi mopogore opogore kata oganda dhoudi mathoth mwantiere godo e pacho kae. To bende wang'eyo ni oganda dhoot ka oganda dhoot nitiere kod kido kaachiel kod chike maggi mopogore opogore. Nyaka sani in kaka jaked ne ratiro mar oganda, dago mar mondo mi inyiswa ni ponono gin chike kata kido kaka mage mag oganda ma hinyo kata chocho ratiro mag jopiny, obed ratiro mar nyathi ma wuoyi, nyathi ma nyako kata ng'ama miyo, to ere kaka wanyalo kedo kodgi ahinya ahinya to e kinde ni mwantiere ndalo 16 mar kedo kod lwenje mag kit chwech. Edward. E kido nitie mopogore opogore kaka koro kata mana kendo nyathi ma tin ni higni 18, mano en makosa. Nitie jogo ma bende ng'ado nyithindo manyiri iluongo ni FGM, mago kido kata chike mag kuonde moko mawa mantie Kenya ka, mano bende ok ber. Nitie jomoko ma kido moko ma be wacho ni nyaka igo ng'ato, ka ng'ato otimo makosa tigoyo. Mano bende makosa. Koro gima watemo wacho ni mokwongo nyaka puonj ji ni nitie chik. Kenya watimo maber kabisa ni nitie chike mopogore opogore. Nitie chik mawacho ni nyathi nyaka dhi skul, nitie chik mawacho ni ok onego itim ne ng'ato gima rach, Sexual Offences Act, nitie chik mar nyithindo, Children's Act, nitie chik mar anyuola mar family, Family Act. So nitie chike mang'eny gi policies mang'eny bende mantie. Koro mokwongo ji duto onego ng'e ni chike gi nitie mondo orit ratiro mag nyithindo, mag joma miyo, mag kod mag joma wuone. Koro kata jogo giwegi king'eyo ni mae en ketho chik, to ka ng'ato oketho chik tibiro kwere. Emomiyo watemo wacho ni ji mondo olosi mana kaka Jane wachono ni nyaka ilosi, we bet ni ling' to ng'ato ketho ratiro mari. Onya bet babau, onya bet janyuolni, onyalo bet ng'ama onyuolgo kamoro achiel, owadu kata nyaminu, onyalo bet kata jaodi. Koro nyaka wapuonj ji mondo owuog oko mondo olosi. To iwacho gimoro kanyo ma very important. Evidence. Seche moko wayudo ni choko ranyisi ni oketh kar ratiro mari tek. Moloyo to kata koro weche mag bembo go. Nitie chik monego bed ni iluwo. Kaka koro nitie gik monego bed ni itimo, nyathi onego bed ni itero osiptal mondo opime kapok oromo seche 72, to nitie kata lewni morwako go mo inyalo kan mondo obi otigo for forensic evidence. Koro gigo kotimre to nitie kaka jogo ma watiyogo, kaka koro sani nitie community health promoters, jogo mantie e gweng', nitie chief, nitie jodong gweng', to kata mana sirikal be nitie police, to kata mana joma otelonwa e yore moko e kor gweng'. Inyalo report ni ng'ato ang'ata manyalo kawo ting' mar kawo wachni mondo koro otel mbele mondo odhi oter e bwo chik mondo ong'ad bura. Erokamano. Jane, korka kori ponono chike kata kido kaachiel kod chike wanyalo luongo ni cultural kaachiel kata kod societal norms onego bed ni wakedo godo e yo machalo nade kaluwore ni moko kuomgi bende chocho ratiro mag kit chwech e yo mopogore opogore. Onego wadog chien mondo mana kaka asewacho chande mondo wapuonjre uru mondo wang'e ni gin mage mondo wabedi wawacho ni wabed intentional wang'e maber ni gima kama kama katimo kata gima kama kama kotimna to en gima rocho raticha. Koro onego bed ni en mbaka mwago kamoro amora, onego bed ni en mbaka migoyo e ot, onego bed ni en mbaka migoyo e kanisa kuonde ma ji leme, onego bed ni en mbaka migoyo e skul mondo ji ong'e. Nikech another thing en ni kok ing'eyo to bok inyal weyo timo. Samoro en gima itimo to ok ing'e ni gima itimo ni eri en gima rach. Koro emomiyo onego bed ni en mbaka mwago kamoro amora mondo ji ong'e gima rocho ratiro en, kato mondo eka ji owe time kong'e ni mae gima rach ni eri ok onego bed ni atimo. Nyakwara Ramogi Ajwang' chwal ote magi abiro bedo kasomogi achiel kachiel. Kwanyalo mana somo moko kuom ote. Ang'e ni ote ma usebedo kuoronwa okinyi ma kawuono wabiro bedo kwasomogi achiel kachiel. Chwal ote magi kokalo e namba mar 2 3 6 0 0 kata e Facebook kacha kama wantiere live okinyi ma kawuono. Odhiambo Joseph Kombo wacho ni Joyce Puoch gi Pak ne welo mamiyowa puonj kendo miyo wang'eyo kotenore gi weche mag kit chwech. Amor ahinya gi Ramogi TV wacho na winji maler. Rwakna mamana Ann Ondiek kaachiel kod babana Michael Odhiambo Kombo e twak masani. Erokamano ahinya kuom ote ma kamano. Ote machielo, Hesbon Osiga Otieno wacho ni thiro lwenje gi puonjo nyaka chakore e primary school nyaka secondaries kod kanisewa. An Hesbon Osiga KPLC Kisumu or Jasembo mokendo nyar Asembo aka local derby. Aya, mago ote ma joneno magwa chwalonwa okinyi ma kawuono kotudore kod twaka ma bende wantiere godo okinyi ma kawuono. Wacho kanyo ni onego bed ni chako puonja weche mag kedo kod lwenje mag kit chwech kochakore e skunde mag primary, secondary kata nyaka e kanisa. To Jane, ang'e ni isebedo ka itiyo machiegni kod jogo makedo ne ratiro mag kit chwech. Biparo ni nyithindo matindo go onego bed ni ipuonjogi e yo machalo nade mondo e kinde ma gidongo to gidong ka ging'eyo ni ma ok onego bed ni itimo, nikech po nono wanyalo yudo ni moko kuomgi pod tindo. Kata kamano onego bed ni chak puonjgi e yo machalo nade, to chak gi japuonj e skul kacha kose janyuol ema onego bed ni chako? An ka nachako tija, nachako gi nyithindo matindo mapok odonjo kata e primary. Gima ne miyo achako gi nyithindo matindo mapok odonjo kata e primary en ni nyithindo mathindo be nitie kaka ji rocho ratichgi ma ok ong'eyo kata. Nyathi moro amora mosechako ng'eyo wach, nyathi moro amora mosechako ng'eyo ni ma denda, onego bed ni ng'eyo moloyo to e yore mag bembo geri, onego bed ni inyise ni nitiere kama ok onego bed ni ng'ato ang'ata mulo. To be nitie kama ka ng'ato omulo to nyaka inyis mama, nyaka i report ne mama kata nyaka i report ne baba. Koro mbaka ni ero onego bed ni chakore chon. Ok onego bed ni iweye ne janyuol kende, ok onego bed ni iweye ne jopuonje kende, onego bed ni en gima waparo pile pile. Wan kaka organization mar Polycom kama atiye, en ni kwawuoyo about moloyo to weche mag sexual violence, weche mag bembo gi mamoko go ero, to watiyo gi term mar harassment. Watiyo gi term mar harassment nikech kawacho ni harassment, to tiende ni wate, wan either survivors kata wan perpetrators. Iyudo ka samoro nyathi ma nyako wuotho kata ng'ama miyo wuotho, iwinjo ka ng'ato wacho ni eh, ne kaka ochwe, ne kaka ojaber. Kata iwinjo ka iluongo ng'ato ni sks. Mano en tulo. Mano en violence. Inya yudo ka nitiere kata samoro ma vijana odhi obet ka wang' achiel, or maybe kata sama idonjo e matatu, nitie kama ng'ato mulo ni en odwa ni mondo orwaki mondo idonji. Mano en tulo. Ineno. Nitiere ot kama ji odake mikwayo ng'ama udak go pesa to okawo pesa odironi kar kacha. Eh? Iwinjo ka samoro nyithindo miyo nyathi kwayo min gi chiemo, tiwinjo ka min gi nyise nang'o, amiyi meru, you know. Koro nitiere gik moko ma wase accept, nitie gik ma wasekawo kaka gin mbaka ma kawaida, wasekawe kaka kama eri kaka onego bed ni wadagi. To adiera makende, Edward owacho maber ni gimoro amora ma hinyo ng'ato e yor paro, e yor del, e yo moro amora, tiende ni en gima ok ber, en tulo. Koro onego bed ni en mbaka monego bed ni wachako kendo wagoye kamoro amora ma wantiere. Inyalo kata na kuonde mutiye gere, e ute fwambo. Inyalo yudo ni nitiere kaka wantie kaka kwaseng'iyi, to nitie gik moko mwawacho mabeyo, ma ok beyo. Ok iwinj gi ndio. Lakini nikech achako gi ng'at ma ok winja cha, ng'at ma winja be abiro dhi ire. Koro onego wang'e e yore te, wago mbaka ni kamoro amora, ni kaber to onego wamire luor. Luor ber. To en luor monego bed ni nie paro, en luor monego bed ni en e gimineno, kata gimiwacho bende. Ilero kanyo makare ahinya. Nyaka sani koro Edward, ka intiere kaunti ma Kisumu, bende iwinjo kaka joneno magwa ochwalo parogi ma mopogore opogore kanyo, ginyisowa ni watimo gino makare ahinya ka koro wachwalo mbaka ma kamae mar mondo mi po nono wakony jogo manitiere e lwenje mag kit chwecha. Edward, in bende penjo ma kamae pok apenji. Ang'e ni in kaka jago ma wanyalo wacho ni kaka jago ma ng'ama dichuo. Nyaka sani, ang'o momiyo po nono joma chuo mathoth ng'enygi ema wawinjo ni ponono nitiere kata e lwenje mag kit chwech, to moko kuomgi adiera ok wuog oko kaluwore kod wich kuot ka giwacho ni a kawuok oko anyuola biro wacho ni an ng'ama yom yom. In iwuon bende iwacho kanyo ni nyithindo machuo e kinde ma koro gidongo to ipuonjogi ni a in wuoyi siro, ok onego bed ni ywak, ok onego bed ni timo kamae. Magi gik mamiyo kata ka gidongo ka gihinyore ok gilosi. Magi inyalo tiek e yo machalo nade? Iwacho maber kabisa nikech akwede miyo ng'ato pondo, ok dwa wuok oko mondo owach gimoro, nikech iyudo ka nitie yo moro ma koro kitwa gi timbewa wacho ni kamae kaka onego wuoyi obedi, kamae kaka onego bed ni ng'ama nyako obedi. Koro ka in ng'ama opogore kanyo, samoro wacho kata ni Edward cha macha to onge, macha miyo, macha dhako hewo kata dhako bet kuome. Koro akwede no mabiro miyo joma un go kamoro achiel, osiepe kata wade kwedi no, ema biro miyo joma chuo kata itimonegi marach, kata ng'ato ketho kit chwech margi, to iyudo ka ok gibi oko mondo ok giwuog oko mondo giwachi nikech akwede. Koro ma watiyo kata kaka koro sani wanyisogi ni ok rach mondo ng'ama dichuo oywagi kata mondo ogo kata gi ng'ama dhako. Gigo timre, kik ibed gi wich kuot, kik ibed gi luoro kata akwede, nikech in emi hinyri to gino bro affect kata ngima mari. Koro watiyo gi joma iluongo ni ni champions nitie jomoko mosewuok oko maloso ni, on behalf of jomoko. Gintie community, gintie udi, to gintie nyaka kuonde mwatiye. Koro ji bilagi konyowa kabisa mondo wami joma chuo kata joma mine owuog oko mondo olosi ka gimoro otimre negi marach. Mano en yo achiel. Yo mar ariyo en kaka koro wan ka eni. Kendo waduoko erokamano maduong' kabisa ni Ramogi TV momiyowa thuolo ni mondo walos gi jopiny. Nikech sama waloso gi jopiny ni, watemo nyisogi adiera mantie. Ni kik iwe mondo ngimani okethre nikech chik luwo kitgi gi timbegi. Niwacho ni mae ok onego itim, ma ok onego itim, to koro in ema ngimani kethre, kata ngima mar nyathini kethre. Nikech ng'ato koro obambo nyathini, to udhi uwinjre kode. Omiyi pesa mo matin tiwacho niya, koro wachni aweyo. To ng'ano oketho chik. Koro platform kaka koro Ramogi TV momiwa ni be en an excellent opportunity ma watiyogo mondo wapuonj jopiny. Mondo kik giwe kar nyathi moro amora, miyo moro amora, kata wuoyi moro amora, kata wuon wuoro moro amora okethre ma ok giyudo kaka gikonye. Erokamano. Haya, kapok wadhi e yueyo mokwongo Jane, okinyi ma kawuono, wang'e ni kinde mathoth, e kinde ma ng'ato kosechocha ratiro mare e yo mopogore opogore, wang'eyo ni ngima mare kata ma mbele ok nyal bedo maber kaluwore ni en gino ma ng'ato biro bedo ka dak godo higni duto. Wawach ni ponono kata ng'ato kanoloso ni marach, en gino ma ok inyal kata wiyi ok nyal wil godo, ibiro bedo kipare. Jogo ma ochoch kata ratiro margi e yor bembo. To wang'e ni bembo nyaka tinde otimore nyaka e udi, nyaka jogo modak kata kamoro achiel kaka dichuo kaachiel kod dhako. Gin bende ichocho ratiro margi kata e yor bembo e ot kanyo. Kata kamano, wanyalo wacho ni gin consequences kaka mage ma chocho ratiro mar kit chwech hinyo godo jogo ma obedo kata ochoch ratiro margi kata nitiere lwenje mag kit chwech. To ere kaka inyalo konygi mar mondo mi gi overcome kata giwuog e kuma gintiere kosechoch ratiro margi e yo moro amora? Gin mana kaka wasewacho ni nitie yore michocho go ratich ji e yore mopogore opogore. To kendo ng'eny gi biro dak kodi nyaka chieng'. Sani eri nitiere mbaka mang'eny migoyo around mental health miwacho ni ng'enywa watuo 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 wan gi tuo mar paro. To ji wuotho ka nigi tuo mar paro. Waseneno jok ma kata odere mana nikech nitiere kaka ng'ato norocho ratire to ng'ama owuogo otimore nade onge. Waseneno udi mang'eny mokethore ma nyithindo odong' ka sandore malit nikech miyo nyaka ne wuogi nikech yo ma dichuo ochocho go ratiche ok onyal neno konyalo dak kanyo. Waseneno mine moseringo gweng' oseringo gweng' oa dak e gweng'no ero nikech timbe mitimone motineno kitimone kata na gi ng'ama odak e bath ode en gima lich ma ok onya, ne ok onyalo dak go. Koro momiyo onego bed ni ji yudo thuolo mar go mbaka. Ji yudo thuolo mar go mbaka to be matek kabisa dhi ka polis dhi mondo idhi idonji. To nitiere ma kata kidhi ka polis midhi idonjo ma omak ng'atno ero to pod ionge mana kwe pod wiyi sandore asanda. Emomiyo onego bed ni wantiere gi ji joma miyowa timo ne ji counseling ma nitiere kuonde kata na osiptal sapa ni nitiere kuonde ma sani eri nitiere joma kidhi to nitie kaka nyalo wuoyo kodi maber nyalo miyo kaka iyudo horuok hoyi mi yani iyudo jahocho monego bed ni konyi gi paro e yo makare to kata na kuondewa mwaleme onego bed ni kaber to wantiere gi jok matimo ang'o mago kodwa mbaka to be dhano moro amora ber ka in gosiepni moro mipimo ne adiera nikech samoro inyalo kano e chunyi mang'eny mokalo kare kata obed ma nyathi matin ka mama wuoyo go tek manye wayu moro kata nyaminu moro minyalo gogo mbaka kata na nyiri madongo eh? Nitiere nyaka iyude osiepni moro ming'e maber maber kata na watni moro minyalo wacho go paro iwacho ga ni ang'o any problem shared is half solved. Nitiere kaka iduoke chien matin nitiere kaka koro ok obed mopoto kaka nopoto ma dhi hinye ahinya chande but ka ber to ka en gima rach kabisa to dhi ka polis yud ng'ama iwuoyogo e kor gweng' kaeri yud watni moro minyalo gogo mbaka. Haya, nyakwar Ramogi Ajwang' pod wantiere twak okinyi ma kawuono bende aneno ka uchwalo ote mopogore opogore. Ote ma kamago pod wabiro bedo kwasomogi achiel kachiel. Kata kamano iwacho ni nitiere gigo ma ng'ato nyalo bedo ni timoni to gik ma kamago ponono ionge kod ranyisi kata kamano wuog oko mar mondo mi ilosi. To Jane, wang'e ni jomoko ponono kia pando wach. Jomoko ka iloso godo to gibiro dhi wacho oko. To kopogore kata kod mano, gibiro ng'ise siri mari to gidhi ke oko gino ma ponono nyalo miyo jomoko kata ni koro owacho ni aa kang'iso ng'ane to biro dhi loso. E pinywa ma Kenya kae bende nitiere chike makare ma bende oket piny marito ponono jogo ma ochoch ratiro margi ahinya ahinya e yor kedo gi lwenje mag kit chwech. Wan gi chike mabecho sana Kenya ka. Wan gi chike mabecho to kendo ilosogi pile. Nitiere ma sirikal oloso ma olos alosa gi wabunge wa malo kucho chonde ma gin ondikgi. To be nitie miloso gi organizations matindo tindo miloso, yani miloso koni gi koni. To mondo ji ong'e chikegi be en wach machielo. Emomiyo ji wantiere gi ji kaka Edward Giri ma gin jok ma samoro chiwo pesa. Iwinjo ka owuoyo about organization mantiere go. Ma samoro chiwo pesa mondo mbaka ni eri en aena mbaka modhi mbele pile pile. Kwabedo kwanyiso ji ni magi e chike mantiere, onego bed ni ung'eyogi, to onego bed ni kaber to uluwogi kaka dwarore. Nikech kok uluwogi to nitie gik ma biro timore mbele kacha chande inyalo kata na tweyi. Koro en mbaka mantie monego bed ni igoyo kamoro amora. Ok chike nitie to ok wang'eyo chikegi. Koro onego bed ni wang'eyo chikegi. In fact, wago erokamano ahinya ni Ramogi mar opportunity ma kawuono nieri. Ber ka jok man gi chikegi kata ka chikegi be samoro ukawo thuolo mondo upuonj jopiny about Gin chike chikegi. kaka mage ma jopiny pod onego bed ni ong'eyo ahinya ahinya kotudore kod kedo gi lwenje mag kit chwech. Wantiere, Edward nosewuoyo about the iluongo ni the sexual offences, I think it's now a law, ne en BS Act then. Wantiere gi chike marito ratiro mar nyithindo manyiri, wantiere gi chike marito familia, wantiere gi mana chike ma chike mar rito ratiro mar dhano moro amora. Wantiere kodgi, in fact Kenya ka iwacho ga ni e otas wabere saidi, wan gi chike mantiere. To wan kata na gi chike e gweng', kata na kanise wantiere gi chike, to ji ani dimo ng'e chike gieri marito chikegi. Koro chik bedo en wach machielo, to rito chikni kata ng'eye mondo iti kode en wach machielo. Edward korka kodi, ng'ama onego bed ni puonjo jopiny kotudore kod chike ma kamagi ma koro nitiere ma oket e pacho kae monego bed ni konyo e rito ratiro marwa kata konyo e kedo gi lwenje mag kit chwech ma nyaka sani waseneno ka timore e gwenge mopogore opogore e pacho ka. Edward. Nitie yore ariyo ma onego bed ni ji ng'eyo go chik. Mokwongo en yo miloso go chik. Chik kiloso to onego wuok piny. Nitie jopiny golo pachgi to wach iwacho e community to dhi nyaka malo e yore miloso chik. Nitie wabunge mabiro koro bet e bunge to kalo chik. Process ni onego bed ni miyo ji thuolo mar ng'eyo chik. Mano mokwongo. Mar ariyo, sirikal kawo ga thuolo mondo onyis ji chike mantie. Koro kaluwore gi departments mopogore opogore, nitie chike kaka koro kedo gi lwenje mag kit chwech. Nitie department mar gender. Koro gikawo thuolo. Gin nyaka gi other departments mantie kaka koro iyudo ni nitie at every county giketo jogo marango ni chik ni olu to kendo gipuonjo ji chikegi e community. Koro gin gi officers bende mapuonjo ji chikegi. To kirango kata mana paralegals nitie at the community level. Magi bende puonjo ji chike mondo ji ong'e ni mae makosa. Kitimo ma to en makosa, kitimo ma to en makosa. To gima timre ni dhano onego bed ni kawo chikno kamargi. Kiketo chik ma ok ikawo pach jopiny, to chik nyalo betie buk to ng'ama luwo chikno onge. Emomiyo idwaro ni sama iloso chik tikawo pach ji kendo jogo yie ni mae chik madwarore mondo orit ngima mar ji. To katieko tanyalo adwa wacho ni kedo gi lwenje mag kit chwech sani onego kaw e okang' mar thieth mar osiptal. Yani GBV should be treated as a public health issue. Nikech kirango cost, kirango pesa ma watiyogo mondo koro thiedh GBV, jomohinyre, jomogo, jomotong', jomobambi, watiyo gi pesa mang'eny. Koro ka ok okawe kaka public health issue, tibiro yudo ka podi wan gi tich matek mondo jopiny ong'e chik kod mondo jopiny oluw chik. Erokamano. Ilero kanyo makare ahinya. Soma ne moko kuom ote ma bende podi umedo chwalo no okinyi ma kawuono. Ote ma kamago wabiro bedo kwa somogi achiel kachiel. Kata kamano, we wakaw yueyo madundo gi sani. Tok yueyo, abiro duogo tasomo moko kuom ote muchwalo no okinyi ma kawuono. Kik idhi mabor. Nasalamia watu wa Migori, nimewin shilingi 1,100 na naona furaha, nasikia fiti. So ndio hii cheki yako hapa hivi Nathan. Pokea ushindi wako kwa shangwe na nderemo. Asante. Nimesema asante mno. Hii ni mchezo wa kweli kabisa. Na wanaongea ukweli, wanafanya by action. Siaya County untie tarik 2 dwe mar 12 Ramogi TV oikoni budho mar tipo Tiedero biro bedo gi rumba mokwe kowuok Little Gem Resort Manidudi wabo bedo gi jothumbe kaka Lesasa Joka. Don't miss to enjoy rumba with Lesasa Joka Bilenge Music International. Karibu sana. Koda Doyo Afrik Kagimi rumba at room temperature. Chakre sa 10 odhiambo. Ninja the Entertainer, Stella Brenda kod DJ Smollett be biro bedo kanyo. Happy birthday Ramogi TV. Wanere. Ka osiep motegno kod johot moherore ritore. Nyakocha, hey, Timondo ndisori. Wayudo ng'eyo tong-gi. Ipani akia gik mitimoga. Koro wengi donje matusi na ukweli donge. Yud mor e ngimani kokalo e gik matindo. Udogo shwag wene musaja kadala. Justice for Odi. Ng'ane ngima nyar kochia kod osiepene kaachiel kod joodgi. I am busy. Gima ruoth omiya ok anawene jachien. Sama giromo gi pek mar ngima, joot kod osiepe. Nyasaye neno gi wang'i ma ok opimni. Akwayi ni mondo imak tieja karibu to kopuodho tilew chunye. Ok ginyal weyi ma ok inyiero. Nyakocha irachna e joka. Koka ite to tegore mana ka ita apuoyo manie go. Nyar kochia tich abich ka tich abich saa 1:55 otieno mana e Ramogi TV. Chiegni e show mamit mar atari ma iluongo ni Ramogi Night wakelo go tich abich ka tich abich seche machal kama. Ka in jahera mar Luo Benga kata ajawa, wakelo ni ngolo mobedo piny mayweyo mana mo. Iluonga ni Kolo kod instrumental kaberni be inyalo luonga ni Boy Handsome within and without. Boy Handsome home and away aroji bed and breakfast sama pekni tiluonga ni Ngeja the Entertainer. Kaka pile nyakoro Mogenyo wawacho ni kete mana ka. Ramogi Night tich abich ka tich abich saa 4 otieno. Machiegni kendo nyakora Ramogi Ajwang' wadhi mbele kod twak mar okinyi ma kawuono. Kapo ni kitudri kodwa gi sani, antiere kod welo ariyo, mano Jane Anyango kaachiel kod Edward Buoro, duto gin joked ne ratiro mar oganda. Okinyi ma kawuono watwak kotudore kod kedo gi lwenje e kit chwech. Magi duto timore kaluwore ni kochakore tarik 25 dwe mar 11 nyaka tarik 10 higa ka higa, piny ngima jahingo kata jabedo kod odiochienge 16 mag kedo gi lwenje kit chwech. Anyisi ni inyalo chwalonwa ote mari kotudo kokalo e yorewa duto te mag tudruok okinyi ma kawuono. Ote ma kamago adwaro nasomgi kendo achiel kachiel mar mondo mi wawinj ane ni to joneno magwa to wacho nang'o kata pachgi gin mane kotudore kod kedo gi lwenje mag kit chwech. Ote mokwongo kanyo mano mar Vitalis Ochieng' wuod Gem Karariu wacho ni Joyce Oduor asemolo kodu e twak gi sani kawinjou mar mondo mi magi timre en ni ka ji inyalo riw kanyakla kipuonjogi, obed dhako obed dichuo, obed nyako or wuoyi, duto te ka oket kanyakla to ipuonjogi makare, lwenjegi ok nyal timore nikech gin gintiere e paro achiel. Koro mago ema neno ni ka ditiek lwenje mag kit chwech kata ditiek mago. Amor gi chenro kawinjou ka antiere e gwenge mag Rarieda koni. Erokamano ahinya Vitalis kuom ote ma kamano. Janeno moro ng'isa kae ni Joyce, penjna jolony ni an chi liel to yuora wuod waya kod waya oketa gi lweny lo ma giuso lo te. Be inyalo konya an kod nyithindo giriemba adak kama chielo. Ero joked ne ratiro mar oganda mwantiere godo biro duokonwa penjono. Cyprus Nairobi wacho ni lwenje mondo orum ng'ato ka ng'ato omany Yesu motegno. Jachien kedo e piny. Aya, kila ng'ato omany Yesu. Ote mar Ruth Nyathi Ochieng', Ruth Nyathi Ochieng' wacho ni lwenje gi odhuro tinde. Jonyuol onego wuo gi nyithindgi, ok onego gibagua nyithindo nikech mae bende medo wachni. Joma mine suffer but gishare midhiero go. Problem shared is half solved. Joma chuo ok losi, giumo wechegi kendo gigo hinyogi nikech wich kuot. Kendo moko osekawo nyaka ngimagi. Penjna welo ni ere kaka the affected nyalo report akwedagi, to ere kaka jokednegi nyalo protect ng'ato tok report. Mogik, wacho kanyo ni mogik mogik, ponono ni ni record evidence e sim to obedo destroyed, kaeto itimo nang'o? Awinjou ka antiere Umoja. Ero Ruth openjo penjo mopogore opogore kanyo. Aya. Ote mogik kanyo mar janeno wacho ni bende nitie kaka joma bende nitie kaka joma aparo ni openjo ni joma chuo bende joma bende mon rocho ratiro margi kose mine kende ema irocho ratichgi. Openjo kanyo ka bende nitiere joma mon rocho ratiro margi kose mine kende ema irocho ratichgi. Mago ote ma joneno magwa chwalo kokalo e namba wa mar 2 3 6 0 0 Facebook kacha bende wantiere live okinyi ma kawuono. Akena chak kod Edward ka intiere kaunti ma Kisumu. Edward, ageno ni pod intiere koda okinyi ma kawuono. Iwinjo moko kuom penjo ma bende joneno magwa chwalo okinyi ma kawuono. Inyalo mana duoko moko kuomgi kaluwore kod kaka iwinjogi, Edward. E koro erokamano kuom penjo ma jopiny openjo kendo makarego. Miyo moro ma Gem wacho ni anyuola okete gi lweny mar lowo. Mano onego dhi o report ka polis machiegni kata ka chief mondo jo sirikal okaw wachno. To mar ariyo, wan gi Constitutional Commission miluongo ni National Gender and Equality Commission. Gin gi ofis Kisumu kae Insurance Plaza 3rd floor. Gidil gi weche mag kedo gi lwenje mag kit chwechgi. Mano bende ofis ma onyalo kawo thuolo mondo obi Kisumu, oyud ofisa moro kanyo mondo koro onyise kaka onyalo luwo wachno. To mar ariyo to en mana kaka koro ng'ato wacho ni evidence moruchino. Nitie seche moko ma inyalo yudo ka wach mar ranyisi oketh kiti mar chwechno yudo tek. To watemo ni mondo igo report. Kata ka onge e, ranyisi, goyo report no en important. Inyalo nyiso ng'ato maduong' ma udak go ni mae gima notimre. Inyalo nyiso kata jodongo kanyo, to kata mana dhi ka polis. Nyo uneno nyoro e gaset kata e TV kiwacho ka judge moro wacho ni mbunge moro nyo o threaten ni dwa goye kata ni biro nege nikech oyalo chik moro ma ok owinjore gi kaka nyo mbunge no dwaro. Koro mano en osedhi report malo polis okawo. Koro nitie gik moko ma kotimre ikawo mondo iket e lwet joma nigi nyalo kanyo mondo koro deal gi gino. Gin ema ging'eyo kaka gibiro dwaro evidence no. Koro ki report gino to miyo gi thuolo mondo gikaw chikno. Kaka koro miyo no onego kes no odhi o report ka polis, obed gi OB number, nanyuola moko goye kata dwa maye lowo kata uso lowo te, to bas mano to chako luwo gino gi joka chief. Jogo biro kawo thuolo mondo koro gine kaka gikonye. Erokamano. Ilero kanyo makare ahinya. Jane, korka kori, in bende iwinjo kaka joneno magwa ochwalo ote mopogore opogore ma bende gioronwa kokalo e yorewa duto te mag tudruok. Bende nyaka sani in bende mana kinyalo duoko moko kuom penjo ma bende iwinjo kanyo. Erokamano ahinya, Joyce. Ing'e ni an chi liel, to kendo seche mawinjo weche chi liel, mon liete, nitie kaka donjo e chunya mang'eny. Bedo malit. Bedo malit kabisa. To adiera makende en ni anyuola goruok go tek. Ng'ama onego bed nogorego kata owuoyogo sani en chief. Onge lowo minyalo usi ka chief okia. Manyiso ni ka nitie lowo moseusi ma ng'at machielo nigi lowo, to tiende ni chief en achiel kuom jok mong'eyo wachni kendo o participate e wachni. Koro en omany ka organizations ma deal gi weche ratiro mag joma mine mondo odhi irgi. Nyanza ang'e ni wantiere gi Kelin, ang'e ni wantiere gi Kituo cha Sheria, ang'e ni wantiere gi FIDA, ang'e ni wantiere gi GROOTS. To kendo kodhi to owere gi wach wai gi wach ng'awa, wach ng'awa, wach ng'awa. Odhi owach ni lowo ousi to ang'e maber ni onge lowo minyalo usi ka chief okia. We chief ogone lweny ni. Nikech samoro ngima modake, manyo ne nyithinde gi gik moko mamoko motimo, tame mondo owuoth koni gi koni. Polis samoro ok nyal konye. Wang'e kaka gik moko timore gi polise masani. To kendo chief no ero e ng'ama gine mogik, e ng'ama long'o mogik monego bed ni konye. Nikech chief oyier ng'ama jagweng'. Manyiso ni nyaka ong'e history matin mar lowo mantiere kanyo. Kendo tulo ma mama no ero nigono en achiel kuom tulo ma waneno ka luo mang'eny mogik. Kik oling', odhi ir organizations gi eri, omany kama inyalo konye, odhi e ofis mamalo, odhi ka DC mondo odhi ong'e kaka ikonye. Ng'ato bo wuoyo about ka ionge iluongo nang'o evidence koruchore e simu. Konyo evidence moruchore e simu tek. Mano gima wang'eyo. Otem matek kamoro konyalo yudo machielo, lakini ogo report. Oyud ng'ama owuoyogo machiegni mogik. Be kaber to one, tinde aneno ka ji samoro gi set nyaka ji app ka jok ma samoro ng'ato biro odhiambo kodhiambo to biro yanyi, obiro goni koko chande. Yude ng'ama chielo ma bath dala bowinje, bo rekode ma koro kidhi to kaka jogi timo ang'owa, okwedi onge. Kato nitiere ng'ama penjo be ni kaka ginyalo bedo protected kaka witnesses. Ang'e ni nitiere act e Kenya kaeri mar witness protection, but adiera makende en ni nitiere steps ma kikawo, an samoro awacho ni wang'i reality, nitie gima chik nyalo wacho to mambo kwa ground to chal nade. Koro in iwuon ing'e ni be ategno marom nade ma sama achako process ni eri anyalo wuotho kode nyaka achop e mwisho mare. King'e ni ok inyal timo mano ero, many organizations. Nitiere organizations mang'eny sana ma deal gi weche joma mine, kata na jotendwa moyier kaka joma mine gieri. Ka nitie kaka inyalo chopo ir moro, to gibiro wuotho kodi, gibiro mako badi. Piny sani nitie kaka oyawore. Kata un an gadier ni ka gioronu barua maber mudhi utimo story no muketo oko kacha chande, to nyaka iyud jatelo moro makawo ni a wachni to ok wanyal weyo kamae. Erokamano. Ilero kanyo makare ahinya. Ka wadhi mbele kod twak marwa, wadong' kod dakika matin kende to watieko twak mar okinyi ma kawuono. Dagomb ni ok dagomb mar mondo mi watiek twak ma kamae kapok walose e weche mag mbui gi sani kata weche mag technology. Nyaka sani wang'e ni nitiere mbui mopogore opogore kata yore mag tudruok mopogore opogore mag mbui ma ji thoro tiyogo sani. To nyaka sani adiera adiera kwa wawacho Jane, wang'e ni nitiere jomoko ma ichocho ratiro margi e mbui kacha, kendo ji winje malit ahinya. Ang'e ni moko kuom gi bende isebedo kineno, miyo nyaka jomoko ywak kaluwore kod weche mag mbui. To wang'e ni nyithindo sani nitiere udi, moko kuom gi nitiere kod access obed mar simu, mago mag social media. Ere kaka wanyalo konyo mar mondo mi waked nyaka kod lwenje ma po nono igoyo godo ji e mbui kacha? Erokamano ahinya Joyce. E chike mag Kenya sani eri wantiere gi waseketo cyber crime kaka gimoro ma ok onego bed ni wakawo for granted. Iluongo kata cyber bullying. Gin gik mok onego bed ni waweyo aweya kamano ero. Wantiere gi chike mamiyo ng'ato bedo inyalo twe kabisa. Sama ikawo picha mar ng'ato iketo e mbui kiwacho machiegni ni eri ok aluor mar wacho kamano. Ng'ato notimo gima rach kabisa. Baba na nyocha otho dwe mar 8. Kato ng'ato okawo pichana mar sama naywago babana, kato keto e mbui kowacho ni ne kaka mine timore. Mano ng'ama oroma wuothogo matwe kabisa. Kendo itweye e yore mopogore opogore nikech mokwongo ong'iyo sama an piny mogik emokawe pichana. Mar ariyo tiyo gi pichana ka ok amiye kata imiye ang'owa thuolo. Tinde kata wadhi mana e meetings kaka wadhi e meetings giri to nyaka wasign kamoro ni ayie mondo iti gi pichana. Nikech data protection en wach malich ahinya Kenya kaka kawuono kendo gin fines madongo dongo kabisa. Koro samoro amora ma ng'ato tiyo kodi e wach mbui, kinyi e wach mbui, tiyo gi pichani ka ok iyie, ng'iyo, keto gimoro ma ok owinjore, gik moko mag pornography ma samoro ji kawo akawa to keto, ni en oneno noketo, kata ooroni aora to ok uwinjoru ni mondo ok onego bed ni ooroni gima owinjore kamano ero. Onego bed ni ikawo action. To kendo kikawo action tibiro tweye. Amor gi jo Kenya e wach yo ma gisekawo go weche mag mbui. Ok en gima yot. En gima osekaw motegno to kendo waneno kitweyo ji. Koro ji oko kanyo ero ma pod paro ni onego bed ni gihinyo ji e weche mag mbui. Kata kawo picha ji mondo gitug. Kiwacho ni onego bed ni kawo action, action mane ma ng'ato onego bed ni kawo mar mondo mi gigi waduok piny kaluwore ni weche go to timore, weche mag cyber bullying, wach ni ponono ng'ato ooroni picha ma ok ni kare, kata ponono ng'ato tiyo kod picha ni e kuma ok owinjore, mano chocho ratiro mare. Odhi ka polis. Odhi adhiya ka polis, ibiro biro kes neno ero biro bedo recorded mamiye e OB mamak ng'atno ero matere court. Edward korka kori, in bende dagomb mar mondo mi ichwale pachi kotudore kod kaka wanyalo kedo gi lwenje mag kit chwech ahinya ahinya to mago matimore e yor lony manyasani kata e kuonde mag tudruok mopogore opogore. Wang'e ni sani wantiere kod kuonde tudruok mopogore opogore, wantiere kod Facebook, TikTok, Instagram gi thoth, wantiere nyaka kod X ma ji kachacha bende ithoro choch ratiro margi to jomoko po nono kia ni onyalo timo ang'o, otieko mana kod tomo ywak. Koro mokwongo en puonj. Puonj makende nyaka watim. Nikech iyudo ni kata nyithindo matindo nitie kaka donje mbui. Iyudo ka gin e Facebook kata gin e TikTok. Koro puonj makende ni ok onego bed ni igolo iketo dug ng'ato oko ka ok omiyi thuolo. Consent, privacy, confidentiality, mago gik ma very important. Koro kopuonj ji mong'eyo to wan bende jonyuol, wan joma kata joma odak e udi, wan gi nyithindo, onego bed ni warito chik to kendo warito ratiro mag nyithindogo. Ka koro sani nyithindo ni dala to samoro iyudo ka janyuol moro omiyo nyathi simo to keto ne bundles, nyathini nie simo samoro otieno mangima chakre okinyi e nyathi nie simo nyaka otieno kata nyaka saa 8 9 otieno, nyithindo ok nind kata. Koro onego bed ni warango thuolo bende ma nyithindo bete gi kod gadgets gi. To mar ariyo, nitie protection ma kata itimo ma nyithindo nitie kaka nyalo mana donje mbui moko to moko nitie migeng'o ma koro ok ginyal donje, ma kata kimiye simo to ok odonje duto te, odonje mana moko moyie ni nyithindo donje. Koro mago bende wan jonyuol mamiyo nyithindo simo, nikech simo to koro nitie ok inyal tame nyithindo, onego wane kaka wakonyogi mondo kik gidonj kuonde ma ok gidonjie. But puonj makende ma koro miyo ng'ato ok go kata picha mar ng'ato Samoro ka ng'ato ok obet kata maber to dhi oketo e mbui kata wacho weche moko ma ok owinjre kuom ng'ato e mbui. Mago gik ma nyaka wapuonj ji mondo oaye. To mana kaka Jane owachono, chik to nitie. Ka ng'ato okosoni to dhi donji kendo chik ibiro tweye mapiyo kabisa. Ibiro yal burano to koyude ka en kokoso chik to ibiro ng'adne bura. Koro mano e gima dawachi, erokamano. Aya, Edward, ka watieko twak mar okinyi ma kawuono, tudruok mane ma sirikal ma pacho kae onego bed godo kata kod grube makedo ne ratiro mar oganda mar mondo mi wane ni wakedo kod lwenje mag kit chwech e pacho kae, mar mondo mi e kinde mabiro mbele obed ni ponono onge kata bura moro amora mwanyalo winjo ma en mano mar chocho ratiro mar ng'ato kata ponono ng'ato ohinye e yo ma opogore opogore? Watudre gi departments mag sirikal ma chiwo wach e yore mag kedo gi lwenje mag kit chwech. Sirikal nitie gweng' ka gweng' koa e jaduong' gweng' kidhi kia kanyo tidhi e jalup assistant chief then idhi e chief. Koro magi yore duto monego bed ni watiyogo. Koro mano man machiegni kodi emonego bed ni itere wachno. To kod organizations be nitie mopogore opogore makedo gi lwenje mag kit chwech. Jane o mention moko kanyo. Koro mago bende wanyalo chopo kuomgi. FIDA, Law Society of Kenya, gi mamoko. Kata mana ma wacho mar National Gender and Equality Commission en a constitutional commission, wati kodgi. Nikech omiwa thuolo mondo wati kodgi. Erokamano. Aya, wachni mogik Edward, ka watieko kodi kapok atieko gi Jane ka wantiere kode e studio ma Nairobi kae. Wachni mogik Edward Buoro kotudore kod ndalo 16 mag kedo kod lwenje kit chwech. Edward. Ma dawach mogik en mani waa e lweny. Onge tiende. Sani piny olony. Ka ng'ato okosoni to ne kaka itiyo gi ng'ano maber. Ulos mondo uwinjre. Kik ikal chik. To kapok itimo gimoro, bende penjrie ni gima atimoni, ere kaka odhi konyo ng'at machielo? Koso gima atimoni dhi hinyo ng'acha? Dhi hinyo ng'at machielo cha. Koro kik irangri in iwuon sama itimo gimoro. Rang ng'at machielo cha ma gimitimono nyalo hinyo kata nyalo kalo ketho chik, chik mare. Koro mano e gima datiek kawacho ni jopiny wabed uru ni wan jogo mohero kwe. Awinjo ka ja awinjo moro owacho ni wakaw Yesu. Kata seche moko iyudo ka kanisa kanyo emiyudo ka kedo gi gi lwenje mag kit chwech gi. Samoro odhi odudre. Koro nyaka wabed gi personal responsibility, wakaw ting' ma marwa wawegi mondo waritre wawegi to warit jogo mwadak go bende. Erokamano. Erokamano ahinya Edward Buoro ka intiere e kaunti ma Kisumu. Jane, in bende achwalni thuolo mar chiwo pachi mogik kotudore kod kedo gi lwenje mag kit chwech ahinya ahinya to e kindegi mag ndalo 16 kaachiel kod gino ma sirikal kaachiel kod riwruoge makedo ne ratiro mar oganda nyalo timo e tieko lwenje mag kit chwech. Sirikal nitiere oseketi kendo gin e joma rito chik. Watudre uru gi sirikal, wati uru gi sirikal machiegni. Organizations ma deal gi weche tieko tulo e piny ka, organizations mantie machiegni, dhi irgi, wek rito mondo organization omanyi, nikech in ema in gi wach. Samoro amora ma wantiere gi wach, wan wawegi wawuo, nikech samoro ihinyori to ok iwuo. Kok iwuoyo to ng'ato ok bi ng'eyo, to be kok iwacho ni rachni to ng'ato biro paro mana ni berni. Koro wapuonjre wuoyo e udi kuonde ma wantiere, kwawinjo kama nitiere sherehe moro, kama wawinjo kama nitiere events, sani nitie events mang'eny matimore gi organizations mopogore opogore. Dhiyo. Jowa ng'enyne ohero idhi miyi ang'o. Samoro awinjo ka giluongo ni kia sitting allowance. Terri nikech in emidwaro. Kaluongi amiyi allowance na, tiende ni en mara, an ema amiyi, en agenda na, an ema okonya. In iwuon be ng'e ni gini dhi konya nang'o. Mondo iwuon idhiyo, idhi iwuo, iwach wachni kaka dwarore, kata idhi ichik achika iti. Jogi puonjo nang'o to gima gipuonjo ni nya konya nang'o. Erokamano. Erokamano ahinya, erokamano ahinya Jane Anyango, jaked ne ratiro mar oganda, kaachiel kod in Edward Buoro, ma bende nitudori kodwa ka intiere e studio marwa e kaunti ma Kisumu. Adwa natiek kod ote achiel kende mar Meshak Steve, kanenowa ka intiere Kisumu. Owacho ni an awuon lwenjegi aneno ga kamoro amora kendo gitimore pile ka pile. To kata kamano duto wawene Ruoth Nyasaye. To kata kamano wan, be gi, wan bende watem loso kod joma wan godo machiegni mondo wa feel free because problem shared is at least solved. Koro wabed joma nyalo wuoyo gi jowetewa. Erokamano ahinya Meshak Steve kawuok e kaunti ma Kisumu kuom chwalo paro mari kotudore kod twak marwa okinyi ma kawuono. In bende nyakwar Ramogi Ajwang' erokamano ahinya kuom oro ote kata penjo mioro okinyi ma kawuono. Thuolo marwa ema orumo, kata kamano pod wantiere e ndalo 16 mag kedo kod lwenje mag kit chwech kata lwenje kit chwech. Lwenje ma kamagi iwacho ni ok gin gigo mabeyo, gin gigo mahinyo ngima dhano. Wapogre kod lweny, loso e gino makare. Ponono ng'ato kotimoni gimoro marach to wuo. In bende kapo nono ochoch ratiro mari, obed ni ochoch ratiro mar nyathini kata in iwuon, ibed ng'ama dichuo, ibed ng'ama dhako, kochoch ratiro mari to kik iling'. Wuog oko mar mondo mi iwuo, iyud kony. Kaluwore ni wuoyo ema nyalo konyo e neno ni ponono ng'ama ochocho ratiro mari, chik okawo kore, chik okawne e yo makare. Nyakwar Ramogi Ajwang' yiena mar mondo mi atiek gi kanyo, wakaw yueyo madundo gi sani, tok yueyo chenro mabiro bang' mae en pok opogore gi nyawadwa Sharon Ong'awo. Kik idhi mabor. Jipange ushinde na Viusasa. Jipange ushinde na Viusasa. Shinda kila wiki, shinda kila mwezi, shinda mamilioni, mamilioni. Shinda kila wiki, shinda kila mwezi. Penj laktar ka wawacho ni ngima en mwandu an Ruth Otieno kendo en ga morna mar bedo kodi odiechieng' kodiechieng'. Wan gi very well established management system ma nyisowa ni wadhi mbele koso wadhi chien. E kinde nyasi mar dhialo, rwako higa ariyo kaka Ramogi TV. Waiko ne budho maliet e Mbita Town Market, tarik 1 dwe mar 12. Sopina timo pile wuonyang'iyo pamo ni chamo gotieno siemo kacha. Bi rom kod jolendo muhero ka wakelonu Belo gi Stella Brenda Ochieng, DJ Kolo, Lynn Ramogi kod Min Jackie. Kokel to koro isiro. Tiwacho ni hurara. Wabo bedo gi jothumbe kaka Jagolo mari kaka talanta. Aha. Chakre saa 8 nyaka saa 10 odhiambo. Maliet, maduong'. Happy birthday Ramogi TV. Ikri ne wuoth makende mar puonjruok weche thieth kod rito ngima ji. Nitie gik moko mwanyalo timo mondo mi wageng' tuoni. Kochakore kar yeng'o nyaka kuonde thieth. Kik imuony yath moro amora kapok daktari opuodho. Wabiro wuoyo gi ji e yo mabiro mulo chunyi kendo miyo pachi yawre. Awuoyo about cerebral palsy. Anyalo nyiso jonyuol mamoko ni gimbe kik giluor. Ng'eyo en teko. To kodok korka ngima mar del, bedo gi ng'eyo nyalo kelo lokruok maduong'. Wach chanjo mar jomadongo, ng'eny ji ok dhi nikech ng'eny ji kia. Bende wariwo jowinjowa e mbaka madhi nyime kokalo kuom nonro matimore e lela. Nitie program moro mabiro miluongo ni penj laktar. Ober ahinya nikech opuonjowa gik mang'eny. Koda ka tudruok e yor mbui. Riwri kod Ruth Otieno e penj laktar. Wuok tich nyaka tich abich saa 12 odhiambo mana e Ramogi TV. Nyakwar Mgajwang' kamoro amora mintiere machiegni, chenro en mar pok opogore. Chenro mikelo kod an Sharon Ong'au. Kiny ma kawuono akelo ni chenro ma kama kantiere e kar chung' od bura ma Kibra. Wadwaro menyo pok mano mar loso wuoche. Jal mosebedo ka loso wuoche chakre higa mar 1995 higni buora kosebedo koloso wuoche. Mane pok ma bende wadwaro rango, bed kodwa nyaka e giko ka gi sani abiro bedo karomo kode machiegni. Nyakwar Mgajwang' nanyisi motelo ni antiere e gwengegi mag Kibra. Gi sani koro asebedo mar poro wach gi George, jal ma bende osebedo kaloso wuoche mane kar chung' od bura ka ma Kibra chakre higa mar 2005. Kata kamano, chenro mar loso wuoche hie hie nochak e higa mar 1995. Machiegni, bed kodwa nyaka giko. George Amuse Misawa, ma en chenro mar pok opogore. Mana kwachako chenro ma kama, nyingi hie hie en ng'a? George en wuod kanye? To ang'o mitimo Kibra ka? Nyinga iluongo ni George Okoth Okello. An wuod Alego, Siaya County. Tich matiyo, atiyo tij loso wuoche. Taloso wuoche mag official, aloso back to school, taloso sandals. To aloso gi along Kibera. Pok mar loso wuoche nichako e higa mane? Pok mar loso wuoche nachako higa mar 95. Kane abiro Nairobi kendo nadonjo ir owadwa maduong' ema ne osiepna moro okawa kodo tachako puonjra tij wuoche higa mar 95. Koro ng'ama nopuonja tijno ema bedo kodo kuom higni karibu 20. Puonja tich en mochewo ndika tatiyo atiya kode higni go duto kochula. Koro kane dhi mbele kane romo higa mar 2015 to nawachone no ah, asebedo kodi moromo aneno kadwa adhi agoye dalana moko kata i estate kuma adakie kucha. Ne kotama noyiena ni be isebedo koda mang'eny pok wachwanyre. Dhi idwar kibanda kiyudo tibi iwachna. Natumo kamano kane aseyudo kibanda tagone simu no ayudo kibanda along Olympic stage to idwaro siling 5,000 gi deposit. Nokona ni sawa. Bang' muda matin noorona siling 10,000 ba nachulo kibanda no. Kiny nayawo tich. Kamano e kaka nachako tija higa mar 2015. Ang'e ni chako loso wuoche nichako e higa mar 1995. Kibra kuma wantiere ka nichako e higa mar 2015. Akia ni wuodhi osebedo nade? Omenda mar chako ohanda ni kane atiyo ne bwana chande to nasevo ga matin tin. Seche ma awuok e tich during Sunday adhi e duka tanyiewo matin taloso matin. Kane aseng'eyo ni adwa wuok, anyiewo matin taloso matin. Koro kane adwa biro yawo kendigo noyudo kaseloso wuoche mag skul peya 30, sandals mag mon gi ne an kodo peya 30. Koro ema nabiro yapo kodo chieng'no. To odiochieng'no mane ayape no, nayawo tijni tarik 15 Januar. Gokinyi kane ayapo nadhi adhiya maber, modiochieng'no ok nodhi koda marach. Bo nomiya nguvu mang'eny kuom ohanda mayawo no. Odiochieng' mokwongo no naloso siling 7,000. Bo nomiya nguvu mang'eny sana. Koro asebedo ka an gi bidii mar tijani. Amondi okinyi, ayawo kendigo saa 1 e wang'e, aloro saa 3 pile ka pile. Bende ineno ka sir ma bende isebedo kiyudo en kowuok kuom bengi mar Equity. Akia ni wuodhi gi bengi mar Equity osebedo nade? Kane asebedo kamano, ne achiel kuom jo Equity osebedo ka lima kendigo wago kode mbaka bo nabedo member mar Equity. Odhi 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 Equity nene ochako miya loan mar 30,000 mondo mi aboost kod ohanda. Bas idhi koda maber ahinya, akawo tachulo, akawo tachulo. Bu kuom sani nyaka nachak kawo siling 30,000 sani an gi loan mar Equity. Equity miya loan mar 300,000 ma sani adhi mbele gi chule. Adhi tieko chule dwe mar 6. George kodhi nyime gi chenro mar pok opogore, kane iwacho ni bengi mar Equity nosiri kod hola. Akia ni kane gimiyi hola ma kama, ne gimiyi kaka ng'ato in iwuon koso ne intiere group? Wan gi group ma imiwa kodo loan. Emomiyo ne gichako miya loan no kamano. Kinyiso wuodhi matut kod bengi mar Equity nikech ang'e ni bende bengi mar Equity jamiyo training kata mana tiegruok ne customers mage. Mari osebedo nade? Equity osebedo ka timonwa training kaka group manene gibiro gibiro e group to giterowa e training, watimo training mang'eny ma ging'isowa kaka wanyalo save kodgi, ging'isowa kaka wanyalo kano receipts ma riside mwawaro kodo. Ging'isa ni to bwana tijini onego bed ni ikete iuso gik moko online. Asebedo kauso gik moko online sana sana masani ema konya. Ne nitie achiel kuomgi mane iluongo ni Alex. Ne nobiro ira kendi bowuoyo koda bowachona ni bwana adwa ni mondo mi ayawni Google account mari mondo mi ibed kiuse giki. Nokonya masani noketona nyaka Google Map ma tija ni e Google Map ma kidhi e Google Map tibiro yudo George Shop Kibera Drive. Osebedo ka konya jok mawuok oko biro to yuda ayuda kuma antie ni. Nikech ang'e ni nitiere gi customers mawuok maboyo man Kibra ka gi gwenge mopogore opogore. Lakini gitiyo gi yor mane kata mana yo mane mano mar timo chudo kari ka? An kod till number mar Equity ma kidwa chudo ka ija M-Pesa tidhi idhi M-Pesa tidiyo 247 247. Account mara en 512345. Ibiro chulo gino to ka in kod Equity agent inyalo chudo kodo to ka pesa ni koromo ka in kod siling 600 tidwa chulo 800 to inyalo increase ni mondo mi ochop 800 no. To kata mana kaka ja ohala, till ni be konyi gi e yo moro amora nikech bende wang'e ni wadak e piny mantiere gi lony manyasani, jokuoye bende tinde nitiere. Akia ni till ni konyi gi yo mane? Till mar Equity osekonya mang'eny. En emokonya nyaka kaka anyalo save pesa modonjo no odhi bengi direct. Koro kadwa gole aketo ga kiwango no, bang' dweche 3 kaka anyalo dhi rang'o to adi mosedonjo manyalo golo kadhi waro kodo. Koro ng'eng'ne ok abed kod pesa makasi e ofukona. To ber machielo mar till number ma samoro itiyo godo mano mar Equity? Ber Equity, till number mar Equity maseneno ok ochuno nyaka ibed mana gi Equity line kende eka mondo mi ichud i till number. Kata in gi network moro amora inyalo tiyo kode mondo mi ichud kodo. Any line. George ohala ka nichako e gwenge mag Kibra e higa mar 2015 higni buora mosekalo. Akia ni ber mane mosenene e ohala ni? Nyaka chak ohanda ni asedhi kode mabor. Ose miya apuonjo nyithindo bochopo kuma ne lek mara gombo mondo mi gichopie. Koa sani an gi nyathi mar 3 ema ni high school, 2 osetieko high school, mamoko ni colleges to ohanda ni mosekonya kodgi. Kama nitiere ber bende achiedh nade nyaka susre matin. Akia ni achiedh nade mane miseyudo kida kaluwore kod tich mano mar loso wuoche? Challenges ma sani waneno mana ni gik moko ema medo idho matin to chuno nyaka mi wakabiliana kode kaka en no to. Iyudo ni ka idhi wero kawuono to idhi yudo ka ohala ma gima nye iwaro nyoro cha omede gi pesa moro matin. Koro nikop tijni mwasebedo ka wachamo ok wanyal weye. Chuno nyaka wawar awara to client magwa mondo mi med nengo bende yot. Koro ing'e mana kaka i balance matin tin tidhi na mbele. Bende kik wiwa wil mok inyiso nyakwar Mgajwang' manenowa sani ni kido mage mag wuoche ma bende iloso nikech aneno kido mopogore opogore okinyi ma kawuono ka. Kido mag wuoche maloso, aloso wuoche mag joma chuo gi mag joma mine ma gin sandals. Joma chuo aloso sandals mag machuo alafu go officials. Wuoche mag nyithindo mag skul bende aloso. Be ng'ato nyalo penjo ni to materials kaka pien, aneno kaka in nitiere gi piende moko. Raw materials miloso godo wuoche ma kamagi igolo kanye? Raw materials anyiewe e town. Wan kod duke town mwanyiepe ma gin kaka wholesalers magwa. Ka gisekelonwa to wadhi to wanyiewo magwa matindo tindo mwanyalo tiyogo kamano. To gin pien, gam, ang'o wanyiewo town. Kaluwore gi pek mar ngima bende wang'e ni gi sani nengo mag mwandu mamoko bende osebedo ka idha. Lakini nengo pien gi mwandu mamoko ma bende iloso godo wuoche to chal nade oko kanyo? Lokruok to osebedo mathoth. Kaka ne wachako kia kaka wadhi mbele sani. Gisebedo ka giidho mang'eny to chuno wachuno nyaka wadhi mbele kode kamano. Penjo machielo George ma bende oganda japenjo en tiegruok nikech sani wadak e piny ma ji dwa mana tije lwedo. Tiegruok bichiwo ka? Asetiego dhano 3 kara kae ma tiego ng'ato anyalo tiego kuom koyie nobiro mondo mi otiege oyiene mondo mi atiege atiega. Asegolo dhano 3 e lweta kae. Ber ang'e ni okinyi ma kawuono George kaka isewacho ni ichiwo tiegruok to bende ichiwe e yo manono. Ang'e ni dhano mathoth nyalo bedo ni gochoni manyi. Akia ni tiegruok ma kama bende ber kinyisogi ni en nono kose ichule. Luwore gi winjruok mwabiro winjre kode. Tiegruok an kata ka nopuonja tich nopuonja nono. Koro a prefer ga ka en ng'ama social ma en oyie nodwaro mondo mi otiege. Ok ochuno nyaka ikaw gimoro eka ipuonj ng'ato tich. An ayie tiego ng'ato. Kata en nono bora na en kod kuma onyalo betie mondo mi wakonyre kode. Ok ochuno nyaka ochula kamano. Ohand wuoche mana kaka mitimo, iloso wuoche. Kibra ka bende ang'e ni nitiere kata mana jok maloso wuoche rang'iny miloso. Piem chal nade koni? E tijwa ni luwore kod kaka nopuonji tich. Tich maler ema biro miyo mondo mi customer mari obed nobiro mapile pile. Tiji maler. An aonge ok ang'ad ga shortcut e tich matiyo. Ng'ama nopuonja tich nokowachona ni bwana kik ing'ad shortcut e tich mitiyo. Ti tich maler mondo mi i maintain customer ma mari. Bende ang'e ni gi lakteche nyakwar Ramogi Ajango oseneno wuoche kido mopogore opogore. Ang'e ni paro ma bende koro biro kata mana e wi jopiny en nengo mag wuoche. Nengo chal nade? Ok, kuom wuoche mag chuo mag official wauso siling 2000, alafu mag skul wauso kulingana kod numbers kaka gidhiyo. Koa namba matin nyaka namba 4 wauso siling 1400, koa namba 5 nyaka namba 8 wauso siling 1500, alafu koa namba 9 nyaka namba 11 wauso siling 1800. Kamano, opato mag mine wauso siling 900. Kamano, opato mag chuo wauso siling 1000. Kopogore gi wuoche, mashin bende nisenyiso gi rang'iny mintiere godo. Akia ni gin tije mage ma bende itimo bende e dukani kae? Koweri gi mano mag wuoche, repair mag bags bende aloso. Bag manyien be anyalo twang'o ne ng'ato kodwaro. Mana kaka iselieko, pok ma intiere godo, iloso mwandu mopogore opogore. Samoro George ng'ato nyalo penjo ni bende intiere gi dwaro samoro mar yaro dukani. Diwach nang'o? Asebedo kod gombo mar mondo mi ayaw branch mara kata town, kop town ema nachako kodo, ang'eyo kondene. But kolingana kod lekna, an kod hope nabro yawo branch mara town. Jogo ek mantiere kod pok manenowa sani, nikech kinde ka kinde anyisogi ni pok ma gintiere godo nyalo kelo negi yuto. Akia ni in paro mane ma dichiw negi? Jok man kod tije mag lwedo akwayogi mondo mi gimak mana tijno matek nikop tijno ema sani miwa mondo mi wayud chiembwa mapile pile. Sani tije mag andika gi ok gikonywa ahinya. Tich mar lwedo ibiro miyo ok ibi nindo kech. Sani, nikech wang'e ni joneno magwa wuok e counties mopogore opogore, ok kata mana Nairobi kaka ma intiere. Wuoche ma kamagi nyalo chopo kata mana e gwenge mopogore opogore, bende inyalo oro negi? Asebedo ka deliver wuoche kuonde maboyo boyo. Kaseuso ne war to deliver war aketo ni parcel, but parcel in emichulo. Delivery atero ni nyaka town, ka in ng'ama ni mabor atero ni town nono taketo ni gare miwacho ni akete ni iye to dhiyo. Asebedo ka aship nyaka, ase nyaka oro war US, dhi nyaka Jomo Kenyatta, oro wuoche nyaka US, but garama ma oro to ng'ane ema nochulo. Mana penjo manyalo mana penji ni e odiochieng' achiel, gin weche adi minyalo loso? Odiochieng' achiel kolingana kod an, mondo mi ati tija maler, adwa ga nalos pair 5 kende mondo mi tija obed tich maler. Ok adwa ni customer lalamika ni mobedo kama obedo kama. Koro aloso ga wuoche 5 kende ei odiochieng'. Bende wuoche waseneno rang'iny mopogore opogore, nwaseneno wuoche mag skul, wuoche mag joma chuo mag nyalo rwako kata mana ka gidhi e tich, mag nyidendi bende waseneno sandals. Ng'ato nyalo penjo ni itiyo kendi, iloso gi kendi, koso nitie ng'at ma ikonyori godo? Ok atiye kenda, an kod jok makonya, mamoko tiyo nyaka e udi, kaka sandals gi joma twang'ona tigo, gin amigi amiya design to gitwang'o e udi, then gikelona. To kuom matindo tindo kaka mag skul gi, to an kod ojana moro wakonyore kodo kaende go. Bende wadak e piny ma bende rowere manyo mana tije lwedo, to bende nitiere kata mana rowere mamoko ma bende tije lwedo gi bende ok morgi. Kotenore kod tij lwedo ma iyudo godo yuto mari, paro mane ma dichiw ne rawera ma bende nenowa okinyi ma kawuono, ahinya ahinya e kindegi ma bende kata mana nok mag tije nitiere pacho ka? Paro manyalo chiwo ne rawere masani en kamaendi go. Agombo ni mondo mi rawere masani omak tij lwedo ni matek. An kane wadongo, nene wachongo oliho kendwa, waloso gache mag mabade, waloso gache mag weche. Koro kuom sani ago ne sirikal mondo mi omak tich mar CBC ni gimak matek. Mondo wahia masani mabiro gi at least gibed ni ging'eyo tijegi mag lwedo, eka pengine tije mwatiyogi ojande madongo go biro bedo gi chuny mar gombo tich aina mwatiyoni. Ojana masani mosomo 844 ni kidwa puonje tijni to ok odwa. Odwaro mana gik TikTok, gik apiko apiko gi. To gino onge kuma biro tero waye. Tich mar lwedo ni en kod manufaa mang'eny sana. Ok nyal mi inind kech to biro mi itim gik madongo. Samoro ng'ato oseneni e chenro mar pok opogore, isemiye mijing'o. Samoro en bende entiere gi pok odwa puonjore loso wuoche. Mondo ng'ato ong'e tij loso wuoche, mondo ochak godo ohala, ang'o gini madwarore? Mondo mi idonj e tich mar loso wuoche ni, ok inyal chake gi material gi duto, gi be inyiew tools duto. Ichako mana gi matin tin. Kata an ka nachako ka ok nabedo gi mashinde ni, nachako gi mashin matin. Bora ni ichako. Koro moko go biro mbele matin tin matin tin, inyiewo bao mag ywecho go. Gigo ok inyal nyiewo te dichiel. Ng'ama dwa donjo e tich mawuor ni, gima nyalo mi jiwe kodo, ochak kod gima en kodo no. Moko go bo biro mos mos. Kopogore gi mano George, bende aneni gi mashin mantiere mbele ni kanyo, mano mar twang'o wuoche. Kite adwa neno kopogore gi mashinde maseneno miloso godo wuoche. Diwach nang'o? Kolingana kod mashinda ni kaka unene ni, ng'eny dhano wuoro ga kopo kata ng'ato kobiro to wacho ni mashind bwana no okethre kiti. To en mashindi ni en nolose kama ende go. En ka in kod bag onyalo twang'o ni wario yiech chien mare kochuno nyaka wabo mwa wuoche no mondo mi watwang'. En kidwa twang'o wuoch tiketo aketa wuoch to rotate to twang'o nyaka chien mare no duto. Koro mashindi ni kana nyiewe noyudo ka an kod mashin matin. To bwana moro ne miyaga tije moko ma koa Kisumu. Owacho ni bwana dwar mashin manyalo twang'o gik madwaro kelo negi. Nochuna dwaro mashindi ni to ok inyal yude e duka. Mashindi ni mondo mi iyude unless iwuoth kuom funde machon. Koro fundi wadwa machon manosetego no ema nousona mashindi ni. Ya, to oonge tuoche mang'eny ditere e service. En kaka ichako kode bora ni imiye mo maber to otiyo atiya. Bende thothne okinyi ma kawuono ka nawuotho ka, aneno ka wuoche mitwang'o thothne kopogore gi mag sikul, nikech mag sikul to aneno mag nyiri minyalo rwak bende gi chuo, mano mong'ere kaka unisex. To ok ane ka nitiere wuoche mag nyidend ni nyiri, mon manyalo rwako, nang'o? Wuoche mag mine mag ma mine rwako gi tamo watwang'o nikop kiwuotho e ndara kendi go tibiro yudo ka mag mine ng'eny, to nengo gi bende yot. Koro wan ok wanyal twang'o wuoche mag mine kolingana kod nengo ma wabro uso negi kod ok dhi nyiewo nikop nengo biro bedo matek. Iyudo ni ndara kendi go kidhi yudo to nitie moko mool moko mawuok e pinje ma woko woko gi nengo mayot. Koro gi wa prefer mondo walos mag chuo. Ng'eny ng'ama dichuo nyalo nyiewo wuor achiel e higa but ochopo nengo mar wause. Kit ohala mitimo, i market gi nade? Wuochena gi ng'eny gi na market gi online, Facebook, moko aketo nyaka e Twitter. Ng'eny gi awuoyo gi dhano e WhatsApp katimo marketing, ng'ato gona bwana mendi go inyalo loso. Akone no orna picha mondo ane kaka ochal. Koseorona to design wuor aina moorna no taloso alosa. Bende mbui ang'e ni nitiere mbui mopogore opogore mana kaka isewacho. Nying mane mitiyo godo e mbui? Atiyo atiya gi nyinga mar George Okoth. Kidhi e mbui kanyo tibiro yuda ayuda gi nying mar George Okoth. Ne jok ma oseneno chenro ma kama, giseneno wuoche kido ma bende iloso, gidwaro wuoche. Namba mane minyalo chiwo negi? In thuolo mar chiwo negi kata mana namba mar WhatsApp ma bende niwacho ni samoro ginyalo oroni e pichni. Ya, an thuolo mar chiwo namba na mar WhatsApp. Anyalo tudra kod ng'ato ang'ata manyalo gochona kadwaro mondo mi wago kode ohala mathoth. Namba na mar sim en 0 7 2 0 8 3 8 9 5 4. Ng'ato ang'ata madwaro tudre koda e namba no nyalo gochona, onyalo orona message e WhatsApp. Kido mawuor maloso, inyalo orona design moro amora ma in kodo e WhatsApp talosoni then wawinjre e nengo. Wuoche maloso asepimonu ni an kod wuoche mag chuo mag back to school, an kod official mag joma chuo kod sandals mag joma mine. Nengo kacha anuoyonu nengo, sandals mag joma mine akonu ni en siling 900, wuoche mag joma chuo ang'isou ni siling 2000, wuoche mag school nakonu olingana kod size, wadhi kod sizes. Namba matin ma en namba 6 matin mogik nyaka namba 4 ang'isou ni abo uso siling 1200, alafu namba 4, namba 5 nyaka namba 8 ang'isou ni abo uso siling 1500. Kochakre namba 9 nyaka namba 11 mar school auso siling 1800. Wachni mogik dibed ang'o okinyi ma kawuono? Wachna mogik manyalo ng'iso ogandawa ni wamaku tij lwedo ni matek. En emomiyo wayudo gima wanyalo yudo to Ok kik uluor tijni. Tiji nyaka iluor kendo ihere. Kaka ahero mara ni. Mara ni adonjo saa achiel okinyi taloro saa adek mondo mi customers na, nitie customers madhi tich godiechieng', iyudo kowuok e tich saa 12, moko chopo saa 3. Koro a maintain ga tijani mondo mi ka customer oduogo, joma duogo late oyuda kapod an e tich. Koro ok ahero ga loro chon. Koro mano e gima anyalo wacho ni nyikwa oganda, uluor tiji tihere mondo mi irite kuom ndalo mang'eny. Kopogore gi mano bende wiwa kik wil paro negi apaya mintiere gwenge gi mag Kibra. Kuma ayudrae, ayudra Kibera Olympic Stage, Kibera Drive. Namba na mar simu asewenu kanyo. Ka ng'ato ang'ata madwa dwara, kata mana e yor Google Map, ki Google George Shop, ibo yuda along Kibera Drive. George, wago erokamano ahinya kuom nyiswa kit pok ma itimo okinyi ma kawuono. Mana kuma nyakwar Mgajwang' okinyi ma kawuono pok ma bende nwarango ne en pok mar loso wuoche kido mopogore opogore ma bende George osebedo ka loso e gwengegi mag Kibra chakre higa mar 2015. Kata kamano, pok mar loso wuoche to nochako hie hie e higa mar 1995. Kido osenyisi, namba bende ochiwo, mbui mage bende ochiwo. Koro po nono ni idwa tudri kode, in thuolo. Ne jogo eko ma bende dwaro tiegruok bende osemiyi namba kanyo. Tudri kode mar mondo mi ing'e tij lwedo e yo makare. Kokamano, erokamano ahinya kuom bedo kodwa nyaka e lak seche gi eki. Mana kaka pile, ajawacho ni pok ma intiere godo nego bed ni kelo ni yuto mari. Orituru masani mana tiyo e chenro ni, nyinga Sharon Ong'awo. Tupange ushinde na Viusasa. Tupange ushinde na Viusasa. Nataka kuwajulisha na kuinsist kwamba we will only call our winners through the number 0709 767 000. That is 0709 767 000. Tupange ushinde na Viusasa. Shinda kila wiki, shinda kila mwezi, shinda mamilioni, mamilioni. Sasa kwa tao moja tu unaweza pata third party cover for your private motor vehicle valid for 30 days. Say goodbye to expensive motor vehicle insurance. Pata bima kutoka Direct Line Assurance. Kujisajili, bonyeza star 487 hash. Weka namba plate ya gari yako, ID namba yako, email address yako na ulipe thao moja tu. And your digital cover will be sent to you instantly. Collect your sticker at your nearest Total service station. Dial star 487 hash upate third party motor insurance valid for 30 days. Pap, ni thao tu. Higni ariyo nyaka ne wabi e yamo. Joneno magwa osebedo jokorwa ahinya. Kaka yorwa mar goyo erokamano e kindegi duto, warwaki e chenro mar thieth maonge chudo. Free Medical Camp. Tarik 1 dwe mar 12 e kar thieth ma Sena Level 4 e Chula Mfangano, Homa Bay County. Wan gi lakteche kod jolony e thieth mabiro pimo kendo thiedho tuoche ma opogore ka ochakore sa 1 okinyi. Nikech pile wawacho ni ngima en mwandu. Warwakou duto. Ngoma Owake en od jothum. Ngoma Owake akelo ni mix mofwes. Reggae, ja, Rastafari. Twak gi jothumbe nyakoro mago jwang' kamoro amora kumoro amora ma gintie. People crave is the different. They crave the exotic. Ing'eni kila thum nigi kare. Kama nene edition. Benga kaluo kae. Picha beach nyakoro mago jwang' sukus kamwatime mana kama. Kite mana e ngoma wake. Nyinga en Papa Vic. Wuok tich, tich ariyo, tich adek, tich ang'wen, tich abich. Sa 10 gi dakika 15 nyaka sa 12. Warom. E ohala gi mwandu, wakelo ni jolony e weche ohala. It is important mondo wan kaka joluo wabed gi dongruok. Wafwenyo ni adiera matut mag timo ohala. Tijni kidwa time en mana mashin mar luoko to gi kuma inya yude pi. Wawuoyo e wi yore makare mag timo ohala. Kisechopo e level mar bedo brand, onego bed ni gimoro amora mitimo en gima timo ang'o makelo pesa. Wakonyi dongo ohandi ka wamiyi yore mag kano mwandu. Investment group kawache mana gi nyinge no en choko pesa kasto ikete kamoro kasto ogolo nyinyo. Mabiro konyi e kinde mabiro. Omiyo wakwayo ni ji duto oket pesa gi e savings mondo wapuonjgi kaka gibiro tiyo godo. Riwri kodwa chieng' tich ang'wen sa 1:45 otieno mana e Ramogi TV. Explain the justification for the continued use of corporal punishment. I think my life has been very colorful, lots of twists and turns, nothing that I've ever expected. I never expected to go blind, to be honest, when I was young, when I was a teenager. I never expected to work at the BBC in the UK. I never expected to become, a nationally acclaimed award-winning singer, songwriter. And I never expected to become a politician. That's when I went to an ophthalmologist, and then they told me something is wrong. It's not natural how your eyesight is declining year in, year out. So they did some tests. After a few tests, then I was diagnosed officially with glaucoma. I'm a level up, up a building. The water don't need to look for waves. Swim. I was the kind of kid who wasn't very expressive out loud. Yeah. I wasn't able to really speak my feelings Your and thoughts. stuff. So I would used to write them down. And from there, having that sort of skill set, I then realized that if you just put some music to a bit of poetry, it's basically a song. Yeah. To watch this story and more, download the Citizen Digital app today. Kenya's number one app, Citizen Digital. Machiegni nyakura mag jwang' e chenro kiny makono mar mbaka oromo machako chal mar fwambo nyinga Cleophas Oluoch jakisumo kanyo kwar mokiewo nyaka Chango yud lendo ni achiel kachiel e mbui mar Facebook X kod mano mar YouTube yudo Ramogi TV ka itudi koda bende e Facebook fan page mara yuda kata Cleophas Oluoch watudre kendo ikonwa ni odiochieng' ma kawuono yudowa e yo machalo nade. Aya, koro sani wantiere kar ka. Happy birthday Ramogi TV. Wantiere kar ka mondo mi wakonie gik mathoth ahinya mantiere kar ka mabende waikoni chenro ma iye lach kata ka wadonjo e weekend odiochieng' makiny ka en chieng' tich abich. Waikoni gik mathoth ahinya ka mokwongo sani chal mar fwambo nyakora Ramogi Jwang'. Wachak gi magi bende mwayudo kar ka nyakora Ramogi Jwang'. Obila omaki, mago obila, mago mag traffic. Wach machopona nyaka sani nyakora Ramogi Jwang', obila adek mago mag kidieny mar obilago mag ndara kata mago mag traffic bende omaki okinyi ma kawuono. Obila adek gi ne omaki, nitie kumoro ma gisiko iyudogi kata ka gitimo ka gichoko omenda kawuok kuom derepe mag nyamburko. Iwacho kanyo ni kanye kama nitiere notorious bribe collection point mantiere Naivasha e apayano mano ma Maimayu, mano kama gintiere kar kacha ka gintiere Karagita Junction, mano kama omaki obila adekgo kod apisas mawuok e bad migawo kata duolno mochung' ne kedo kod mibadhi kod rango bidhruok mag jopiny kata oganda jo Kenya EACC ma bende otimo meko ma kamano okinyi ma kawuono. Obila machielo mar ang'wen Nyakwar Ramogi Ojwang' ne odagi ni ok nyal make kendo ringo kokeyo mana kogoyo bunde, ogoyo mana bunde ti bunde ta to oringo aringa pok oyude kendo kamano bende nitie kar kacha en oringo kendo koro obila koro nitiere kar kacha ka luwo ndache. Nyakwar Ramogi Ojwang' onge jogo moyudo hinyruok e kinde mane obilano bende ringo kabayo magina mare bende risasi mano obayo bende ne nitiere kar kanyo. Ang'eyo ni mago bende wamedo luwoni kendo wabiro koni matut kotenore kode mana kaka bende wamedo koni chenro mabiro. Pod wantiere kodi ka Nyakwar Ramogi Ojwang' wada mana koni ni nyaka sani chenro mamoko ma bende pod waluwoni okinyi ma kawuono oting'o koda kamagi matimore e kaunti ma Migori odiochieng' ma kawuono. Wach ma Jojo ma bende lerona kar kae ma bende waluwo odiochieng' ma kawuono en dongruoge chenro mag dongruok e kaunti mano ma Migori. Sirkal mano mar Sweden kaachiel koda ka sirkal mamalo mar piny Kenya dhi bedo kacha kara romo kod gavana e kaunti ma Migori mondo mi girang ane chenro mopogore opogore kaka ginyalo bedo kod dongruoge mopogore e kaunti ma Migori. Gidhi bedo e romo ma gintiere kar kendgi ma jofwambo ok dhi yienegi donje. Kata kamano tok romono wabiro ng'eyo ane ni gik mage ma gilose. Mano e sirkal mar Kenya, sirkal mar pinyno ma Sweden kaachiel koda ka sirkand kaunti mano ma Migori. Gidhi bedo kar kacha kaeto bang'e gindang' wayudo ni chenro mathoth mabiro nwa kawuok e kaunti ma Migori. Weche pod ni ka Nyakwar Ramogi Ojwang' karango odiochieng' ma kawuono kedo kod lwenje mago mag udi e kaunti ma Homa Bay dhi nyime odiochieng' ma kawuono. Wach ma Ali Abich bende leronwa okinyi ma kawuono kedo kod lwenje mag udi e kaunti ma Homa Bay mago bende kirango kacha kaachiel koda mag kit chwech bende mantiere kar kacha riwruoge mopogore opogore dhi bedo kacha katiyo kanyakla mar manyo yore mag duoko piny lwenjego mag udi ma bende wadhi bedo kata kwa menyo odiochieng' ma kawuono e weche manyien mag migago kawuono chieng' tich ang'wen wadhi bedo kanyo kod ka gi kacha ang'ichwelo kod oimore. Bende Nyakwar Ramogi Ojwang' Hustler Fund odiochieng' ma kawuono jatend piny Kenya dhi bedo kacha ka yuoro e romono mano mar adhialo higa achiel nyaka ne ket holano mano mar Hustler Fund e kinde ma koro ochopo ne Nyakwar Ramogi Ojwang'. Romo ma kamano dhi bedo kata katimore e boma ma Nairobi kar kae ma bende wach ma wachopo machoponwa nyaka sani gin mago ma otenore kod chenro mopogore opogore ma bende oseketi. To chenro moseket ka Nyakwar Ramogi Ojwang' report mantiere en ni chenro ma jatend piny Kenya odiochieng' ma kawuono dhi bedo mane higa achiel mano mar aguch Hustler, mano aguch Hustler, mano aguch hola mar Hustler ma bende dhi bedo kacha ka waluwoni odiochieng'ni ma kawuono. Mano dhi bedo kacha katimore Railways Club Grounds, mano dhi bedo kar kanyo odiochieng' ma kawuono. Koro ikete kar kanyo Nyakwar Ramogi Ojwang' mondo mi wakoni matut mago bende matimore kotenore kod weche gi duto ma waluwoni odiochieng' ma kawuono. Weche thoth ka bende mana madonjo sani sama wadhi nyime kod wechegi nitie matimore kacha e kaunti mano ma Mombasa kama bende George Aoko luonwa weche moko ma opogore opogore kaka en wacho ni en romo makelo kanyakla mine duto mantiere Afrika. Iluonge kanyo ni African Women's Rights Conference. Mano neno kaka inyalo rang ratiro mag jogo ma mine kata wakeini ahinya mantiere Afrika. Romo ma kamano timore e kaunti ma Mombasa. George Aoko luwe wabiro yudo e kinde mabiro ka otenore kod weche gi duto. Kuonde matimore kacha e kaunti ma Migori kaachiel koda kama timore e kaunti ma Homa Bay ka odiochieng' ma kawuono jogo ma bende osebed kirocho ratichgi kata ngimagi kaluwore kod koth mamedo chwe pacho kae dhi bedo ka rango kaka ginyalo dhi nyime kata e kinde ma koth mapek medo chwe to ahinya jogo mantiere Osodo Primary School mantiere Chuonyo North Sub County dhi bedo kanyo ka koro bende yudo kony mopogore opogore ka gintiere kar kacha kata kiluwo chan iwacho ni kaka chal mar wach en gik mage ma gikadhe sigandgi ma kamano Ale Beach bende luwo e kaunti ma Homa Bay. E kaunti ma Siaya bende Nyakwar Ramogi Ojwang' mana mondo mi walerni gigo matimore odiochieng' ma kawuono nitiere romo mago mag jopur kata riwruog saga mag jopur iluongo ni Farmers Sacco meeting matimore odiochieng' ma kawuono Alego Usonga e kaunti ma Siaya. Mathoth nitie kar ka ma bende waluwo mondo mi ang' wakelni ane malong'o e kinde ma koro biro kaka wakeloni weche manyien. To sani mbaka oromo dani mondo mi kaw yueyo ma sani mondo mi ka waduogo wadonjo e twak. Ka wan wagoyo mbaka wadhialo Ramogi TV higa adi? Higni 2. Higni 2 gi wasedhacho machalo nade? Antiere ka kod jafwambo e weche mag somo kod mago mag thieth Judith Omondi kaachiel koda ka jata chenro mar rogo ma nyithindo mano Sally Kosgei Odhiambo madhi bedo kar kae kata Sally da Queen odhi bedo kar ka achiel kachiel. Kaachiel koda ka jomoko luonge ni jadolo, jayalo, en Cliff Omboto koso nyinge yien mane? En Kasongo. Kasongo e chenro mano mar Nyakochia wan kode kawuono ka. Kodhi kodwa e studio ma Kisumu. Bed kar ka, wagone sigana, wapar ane higni 2 mokalo. Nochal nade kane chenro gi bende chako kaachiel koda ka okenge mar Ramogi TV osegoyo. En chenro mar Mbaka Oromo. Wago mbaka ni kaachiel kodi. Nakelo chenro ma mokwongo e tielo mokwongo mar Mbaka Oromo. Nyinga Cleophas Oluoch, ja Kisumu ka nyakwar Mokio nyaka Chisango, pod antiere kodi. Kik idhi mabor. We know times are tough, so save money by buying airtime from M-Pesa to any network with 0 transaction fees. Dial *487*2# and get your airtime at PAP with 0 transaction costs. Book your festive holiday Navview Travel. 3 days Masai Mara from 15,000 Kenya shillings. 3 days Amboseli, Samburu, Sava from 30,000 Kenya shillings. Coast self-drive from 14,000 Kenya shillings. 5 days Coast SGR from 45,000 shillings. 5 days Coast flying from 72,000 shillings. 5 days Dubai from 800 USD. 5 days Zanzibar from 940 USD. 5 days Thailand from 1,550 USD. 8 days Singapore and Malaysia from 2,450 USD. Book a group and travel free. Call 0703 254 254 or book online www.viewtravel.com. Ikri ne wuoth makende mar puonjruok weche thieth kod rito ngima ji. Nitie gik moko mwanyalo timo mondo mi wageng' tuoni. Kochakore kar yeng'o nyaka kuonde thieth. Kik imuony yath moro amora kapok daktari opuodho. Wabiro wuoyo gi ji e yo mabiro mulo chunyi kendo miyo pachi yawre. Awuoyo about cerebral palsy. Anyalo nyiso jonyuol mamoko ni gimbe kik giluor. Ng'eyo en teko. To kodok korka ngima mar del, bedo gi ng'eyo nyalo kelo lokruok maduong'. Wach chanjo mar jomadongo, ng'eny ji ok dhi nikech ng'eny ji kia. Bende wariwo jowinjowa e mbaka madhi nyime kokalo kuom nonro matimore e lela. Nitie program moro mabiro miluongo ni Penj Laktar. Ober ahinya nikech opuonjowa gik mang'eny. Koda ka tudruok e yor mbui. Riwri kod Ruth Otieno e Penj Laktar. Wuok tich nyaka tich abich saa 12 odhiambo mana e Ramogi TV. Kete manaka. Ochopo sama koro Ramogi TV yango hike mar 2 e yamo. To mae ok nyal timore ka ionge kaka jahera marwa. Tarik 1 dwe mar 12. Koro wachwake to mana maber chuth. The Garden Bondo. John Junior. Ma John Junior kaachiel kod Ramogi TV wakelonu budho mar tipo kowuok e dala mar Bondo kama iluongo ni The Gardens. Ramogi TV, happy birthday, kete mana ka. Kod BV Band biro chwako budho nyaka che. Jolendo magi mag Ramogi TV mawero bende biro betie. Mae kik bai. The Garden Bondo, Kapio Junction, Samachon. Yadhini okapi iloso kode, yadhini iloso gi sabun, Mo ma bende ogolo ok mi ji tuo. Ng'ama dwa chako biashara mar water vending, first of all, onego bed ni itimo processing mar KEBS. I set up your business, then idhi kawo certificate mar kanjo mar health. Wan gi very well established management system manyisowa ni wadhi mbele koso wadhi chien. Wabedo jomaler e ngimawa ka warito ler mar pachwa. Kila neno lake lanikumbusha dunia hii inapita. Kod winjruok gi Nyasaye. Winj wende Sabato. Jifunze kuridhika na kile ulicho nacho, shukuru Mungu wakati wote. Mamiyowa thuolo maber mar wer kendo pako Nyasaye gi chuny moikore. Kama si wewe singelikuwa hapa. Walando gi kinda wach maber mar Nyasaye. Nyasaye okoso ni kanye ma weche olokore e ngimani ndi ma ok inyal paro kama niwuoke. Ng'e teko mar riwruok kokalo kuom lamo kod wer. Injili ngima Sabato ka Sabato mana e Ramogi TV. Singelikuwa hapa. Kama si wewe. Rose is the lucky winner of 500,000 shillings courtesy of Jipange na Viusasa. Si ndio? Rose? Nimefurahi sana. Hey! Napenda vile Rose amefurahia wazee. Hii pesa unapanga kufanyia nini, Rose? Napanga kuongeza bisna yangu kidogo, niongeze kadraya kalikuwa kameisha, na niongeze ka blow dry. Na sijamaliza kukuzawadi. Bado hii tunaitanga the Jipange goodie bag. Hii ni yenye tunatumianga kufanya watu wenye hawajipangi wasikie wivu. Kwa hivyo hii hata tutawaambia ni nini, hii ni yako. Jipange ushinde na Viusasa. Shinda kila wiki, shinda kila mwezi, shinda mamilioni, mamilioni. Nyokora mogi jwang' machiegni wantiere kar kae chenro mar mbaka oromo koro chako. Wantiere kodi ka mondo mi wago ane mbakani. Mbakani iwacho ni en machiegni kod dhood chunyi ma iye. To bende ochiegni kodi adieri kar kae. Iwacho ni mbaka mwada goyo sani wada mana penji kanyo ni higni 2 gi bende osekalo. Higni 2 osekalo in kaka janeno osebedo kodi e yo machalo nade. Gik mage mantiere kar ka ma okenge minyalo wacho ni adieri. Gik mage mantiere kar ka ma okenge minyalo wacho ni adieri ma Ramogi TV oseketo kata mogoyo manyalo bedo kae ni mi moro mogundho. Kawuono wantiere kae mondo mi koro wawinj awinja achiel kachiel kuom jogo mabende osebedo katimo chenro mopogore opogore e Ramogi TV mana mondo mi wang'e ni nyaka sani higni 2 gi nochako nade, luoro mage mane nitie, puonjruok mage ma wasebedo godo, osiepe osebedo ka wacho ang'o e wiye, anyuola wa to wacho nade e wi Ramogi TV. To in bende kaka janeno mar Ramogi TV isebedo kacha ka iluwo chenro ma kamae e yo machalo nade. Adana rwaki machiegni e chenro okinyi ma kawuono. Nyinga Cleophas Oluoch, ja Kisumu Kanyakwar Mokeu nyaka Sango. Ang' ami wenda thuolo mondo mi oulre gin giwegi ni gin to gin jomage to gitimo gi e yo machalo nade. An nyingegi mang'eyo, ang'eyo ang'eya ni Judy Omondi, ang'eyo ang'eya ni Sally Kosgei Odhiambo, anene mana e TV aromo kode e scripts kadhi go duol kumoro, ang'e Kasongo kotimo mana weche mag nyakochia gi weche mamoko mapod nitiere kar kae, kaachiel koda ka Winam Cinema. Kawuono adwa miyogi thuolo mondo mi giulre anene e ogandawa. Achiel kachiel nyaka romo gi jwang', wantie gi welo e studio ma Nairobi ka, wantiere gi welo bende e studio wendo e studio ma Kisumu mondo mi watude achiel kachiel sani wago mbaka ni higni 2 osebedo nade. Antiere e studio kae kod nyidendi boy boy cha wacho ni kawuono dhi Studio ma Kisumu mondo kawuono abed koni mondo mi koro kwatudre to koro an gi nyidende ariyo koni en kocha obed kocha koro atudre kode e yono makare ka en Kisumu. Kia kaka Songo nitiere achiel kachiel e studio ma Kisumu ka wanyalo yude mondo mi wachak ane kone korka kore ni en to oulre aula ne oganda kendo komiye thuolo mondo mi oulre ne oganda en ang'o monyalo wacho. Kasongo an nyingi ma aluongi go kawuono awacho ni atiyo atiya gi Kasongo ni nikech kang'iyo kumoro ka en Cliff Omboto kamoro akia ni en Jadolo Omboto en ang'o matimore nyaka sani to machiegni Ramogi TV dhialo higni 2 ulre ne nyakwar Ramogi Ajwang' ma po nono loro ga TV kochopo saa 1 gi dakika 45 ka nyar kocha chako machiegni. Oh, asante sana Cleophas. An mokwongo abro go happy birthday ne Ramogi TV. Onyuole nyuol manyien kendo ochopo higni 2 nyaka nochakre. An karawe nyinga iluonga ni Cliff Ochieng' Otieno Ong'any. Nyinga mar tugo kata nyinga mar manyo mogo e Nyakochiya kacha iluonga ga ni Kasongo Polo Menyo. Wuoyi ma Bondo ne ochakore gi e chuny wiye ka. Koro nyinga moro ma be ji chak paka ga go iluonga ni Jadolo Mboto. Ne an ga gi program moro chon na atimo miluongo ni Jadolo Mboto. But nyinga mong'ere sana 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 en Kasongo Polo Menyo mar Nyakochiya. Ajatugo kata ja mi ji nyiero. Kamano. Erokamano ahinya. Kasongo Polo Menyo, Jadolo Mboto, Cliff. Erokamano kendo machiegni Ramogi TV. Kawuono wadwa twak. Wakaga mbaka ni higni 2 gi osebedo nade. Are chenro ma Nyakochiya ne chakre sani wantiere gi Winam Cinema. Bende ahingo tuke mamoko ma pod nitiere ahingo ni Ramogi TV to osego okenge mage kama wantiere kar ka. Akeli e studio nyakwar Ramogi Ajwang' antiere kae kod nyidendi. Oyawre uru. Uchiewo yo makare. Wachiewo maber Cleophas. Uchiewo maber. Koro ang' amiye thuolo nyakwar Ramogi Ajwang' gi tung' kacha Judith Omondi osebedo kacha kokelonwa wechego mago mag thieth kaachiel koda ka mago mag somo kaachiel koda ka Sally Kosgei Odhiambo. En to ang' awe thuolo mondo mi ang' oulre aula kende. Achak kodi Judy. Mose nyakwar Ramogi Ajwang' tikone ane mathoth bende mitimo e Ramogi TV. Erokamano nyakwar Ramogi Ajwang' amosi ne oyawre okinyi ma kawuono kendo wago erokamano maduong' kuom bedo ni isewuotho kodwa higni 2 ok tin ahinya. Kendo mana kaka Cleophas owache ne jogo ma bende pok ong'eyo an iluonga ni Judith Omondi abedo katayonu kata kelonu lipode ma otenore kod weche mag somo kaachiel gi weche mag thieth. Okinyi ma kawuono wan mana ka mondo mi watwag ni to higni magwa mag 2 osebedo nade ahinya to kwayudo sir koya kuomi kaka jawinjo marwa kod janeno marwa. Erokamano ahinya kendo kawuono bende wadhi yudo thuolo mondo wawinj matut en nochakre Ramogi TV e yo machalo nade luoro mage mane nitiere to nyaka sani okenge mage ma osegoyo e tije mar fwambo bende ka nitiere Ramogi TV kar kae. Kamachielo bende wantiere kod jalendo wadwa mar Ramogi TV ka Sally. Chiewo. Achiewo. Ulre ane nyakwar Ramogi Ajwang' koro kaka itimo ga rogo mar nyithindo cha. Jikoni akona ni koro machiegni. Kaka thuolo kamera mari ang'e ni nitiere kumoro ka. Ang' iyude kamera no koyudi kanyo to koro iulri aula. Anto nyinga Sally Kosgei Odhiambo kata kuhero unyalo denda ni Sally the Queen. An jata chenro mar rogo mar nyithindo. To korwa en Homa Bay, Ndhiwa, Nyanza. Kum ma iluongo ni Amoyo Center. Amo? Amoyo Center. Amolo? Amoyo. Amoyo. Aha. Nyaka sani higni 2 osebedo nade? Achaka chaka kod Sally the Queen. Nichako rogo mar nyithindo mana kokelo e Ramogi TV nyaka sani. 2 years osebedo machal nade korka kori kaka jalendo ponono jok mitugo godo jok ma isomo godo familia gisebedo kodi e yo machalo nade higni 2 gi duto? Mama gi baba mama gi baba en sawa to osiepena nitiere jo manowacho ni ok anyal to ang'ang'ana chopo ka. Mano kane chako ne gikoni ni ok inyal lendo koso dholuo ni ema ne giwacho ni rach koso ne giwacho e yo machalo nade? Ne giwacho ni ok achal ng'ama ong'eyo dholuo. Koro kisekono gini ging'eyo sani be giloko pachgi higni 2 oserumo to pod itimo chenro mar rogo ma nyithindo pod intiere kanyo? Aloko pachgi sani gin gisapota. To mano bende dhi nyaka e sikul kama nintiere thuolo mar higni 2 gi bende jopuonj moko bende gin fans magi ka gintiere e chenro kar kacha. To ngimano osebedo nade? In e TV, intiere e sikul, ka idhi kumoro, ponono giwacho ni Sally isea e tich, koro iduogo e sikul, gonywa, miwa gimoro, wadhi e kantin. Gik ma kamago iseromo godo ponono e bwo higni 2 gi to ise handle gi e yo machalo nade? Gik machal kamano aseromo godo. Kata primary, jopuonjewa pod nena e TV, to high school ema kuma tek. Ng'ato nyalo romo kodi, ionge pesa, mano to adiera. Kasto ing'ise ni nyiewna gimoro e kantin adhi dukoni, ong'isi ni in to itiyo tich, dak itim gino kendi. Mano achiedh nade moko ma bende isekalo kacha e sikul, ka moko bende koni ni tim mae, to moko bende nitie kar ka. Judy, akia ni ang'e nang'o duogo ir Sally bende mondo mi wadhi nyime kod twak. To korka kori, Judy, osebedo nade kane Ramogi TV chakre nyaka sani, ngima kapok idonjo e Ramogi TV gi ngima tok donjo e Ramogi TV? Cleophas, kana donjo e Ramogi TV kae, apani almost ji te ne luonga ni last born kacha. Une jok moko manotelo mane luonga ni lasti. To nok abor ahinya ko. Ramogi, anyalo wacho ni Ramogi wachako 2021. 2021 kane oornwa kwayo mar oro tiyo e Ramogi TV noyudo ka koka graduate. A graduate otieko gimoro dweche 3 kama to ioro kwayo. Ting'eni kata nondiki ni nyaka ibed gi experience mar 3 years. 3 years ni in koki graduate in oko gi 3 months. Ting'eni nwa graduate diere corona cha. Ji ne graduate mkoro wacho ni yawa gini eki be koro adhi nyale. We atema tema. Koro or mar ankas cha to wacho ni ma dwaro experience mang'eny, experience no pod aonge go. Chako or mar reporters wacho ni kwani ora ora kwayo ni ok en mana ndika ndika barua to Itema tema. To onge gima imayo. Koro wacho ni we andik barua no. Kindiko barua to kubudho budho wacho ni jok moko noseluongo e interview in pod idong'. Awacho ni to gino to be natema tema an pok naromo higni mag experience manidwaro. But God willing, noluongwa e interview. Interview nabiro kae kapod an gi nyathi mathin kabisa. Ma be nok adwar biro anyways, thanks to my hubby mano pusha for this. Na travel with a kid mathin kabisa. Tabiro, by the way, nyathina no nawe get kacha sama donje interview. I had a very good friend mano biro bet kode. So natimo interview, achaka wuok gi nyathi, I travel back home. And God willing, here we are. And awacho ni journey mar bedo e Ramogi TV ok osebedo gino ma wanyalo wacho ni yot ahinya. Bedo ni in ng'at ma manie TV. Friends gichako view in a different way. Mutual friends mane go pengine koro paro ni sani koro en e level moingowa ineno. And sana sana dala kucho ji wacho mana ni onego bed ni ibede everything. Ineno, there are a lot of challenges In e mabiro committee te. Committee te, harambe mag kanisa te, and seche te ji paro ni onego bed ni in gi pesa. So those are a lot of pressure ma in godo. Ji bende paro ni ok onego bed ni giromo kodi. Pile pile kata in apani ise experience kata mane gideni mag mbui ni ineno ka ng'ato nyisi ni aneni koso macha no ok en in. There was a time mana romo gi ng'ato e chiro and ing'e ang'eya fans okona ni Judy kare in be inyiewo mana alot kuma wanyiewe ni. So Higni 2 koro nonego iloki Koro idar idhi kama chal nade. Onego bed ni wanyiewo alot kuma different, but experience mar bedo e Ramogi TV as a young journalist has really built me. An kaka Judy anyalo wacho ni ase improve a lot. Kana donjo ka, by the way, an attachments maga nasebedo ga katime radio. Most of the times kana tika olor long holiday nabedo ga e community radio stations gi. Kana timo koro attachment na mogik mar tieko school ne antiere NHIF. Koro ineno ka kanyo bor ahinya gi TV. Kana donjo ka I had a lot of challenges. And the first day mane oro kora Ramogi TV oketa gi story kacha nyaka edit story ni i voice odhi e TV. And that pressure ji ni piny kacha mielo inda intiere newsroom kacha onego bed ni edit story no en story onego bed ni odhi e yamo. Koro mano was challenge mane an godo odiochieng'no, and kana donjo okona ni in koro ibiro bedo king'iyo weche mag thieth. Somo nomiya bang'e ka koro. Thieth kanyo ing'e ni diere mane oyawo Ramogi TV ne there was a lot of COVID-19 cases. Koro pile pile uromo gi Kagwe. Unyalo palo the former CS mar health, CS Mutahi Kagwe. Kagwe ne keto wuon tos kacha ing'e ni stories mag COVID kanyaka iket ne janeno ikone ni kama e kaka en matiende ni nyaka itim graphics. Mano is another new challenge miromo godo kaka jafwambo manyien ma koko ya school. So nyaka wach ni it has been a journey of good experience. And nyaka sani 2 years anyalo wacho ni Nyasaye osetimonwa kama ber. Erokamano ahinya. Gin ang'o mayudo thuolo nikech weche mag thieth gi mago mag somo bende ok gin moko manya bedo ni wamulo amula awiye awiye. Nitie kuonde moko ma isewuothe, misetime sigana moko mopogore opogore. Gigo ma isesomo e kindegi bende ka intiere kar ka kaka jafwambo e wechegi mag thieth kata kwarango wechegi mag somo, debed ni gin mage? Pod ang' aduogo bende ir Sally Kosgei Odhiambo mantiere godo okinyi ma kawuono Ramogi Jowang' adhi e studio ma Kisumu mondo mi atudane gi an ang' aluongo aluonga Kasongo ma motiyo sani koro ka e Ramogi TV modong' to koro ang'e ni ang' waluongi bang'e sama ang' koro ijadolo kichoko sadaka ang' waluongi e koro jadolo Omboto kama wantie sani. Kasongo, higni 2 kaka Ramogi TV osekelo mor ne ogandawa e kidienje mopogore opogore korka kori gi e lo joweteu bende ma untiego kacha e chenro no mano mar Nyakochia. Duwach ang'o e wiye e thuolo mar higni 2 ma koro sani osebet e yamo? Okay, erokamano Cleophas. An gima anyalo wacho kuom higni 2 ma Ramogi TV osekawo en ni an mokwongo kanabiro e Nyakochia, abiro kana Nyakochia osechakore. Abiro ka Nyakochia nosechakore ma akia, aparo ni nosedhi like gi kok 1 year to 8 months kata 9 months kama. To kanadonjo to be kanadonjo to yudo ka nasechako film chon, nasechako film Kisumu, natimoga film Kisumu. Natimoga film Kisumu, kanye mane team mar Nyakochia nonena. Films ga moko manatimoga Kisumu, nitie films mane watimoga feature films mek dholuo gi, nitie short films be manatimoga short clips gi mek jadolo series ma jadolo ma koro iluonga go no. Koro mana chopo kanachopo Nairobi ne buok moro maka nikech narado gi professionals. Jok ma ambe gi an ga gi an ga an ga jok ma fuatilia, jok ma wacho ga ni agombo nabed kaka ng'ani. Agombo ni chieng' moro abed kaka ng'ani. Koro arado kodgi nada bedo kodgi, atimo kodgi the same script, an kodgi the same program. But gima nomora nigi kata gima mora gi Ramogi TV ni jok manayudo ka tiyo kanyo actors mek Nyakochia nayudo ka gin jok moko ma friendly, girwaka maber, gima nakia ginyisa kama kama kama, then gimiya learn a lot kabisa. Then ambe kanadonjo kanyo ting'eni na an ga gi moto moro achiel ni bana wapad gini. Wapad gini. To kaka nwapade no, pod wapade ma nyaka sani. Mano e thuolo mar higni 2 kinde mosebedo kar kae. Chenro mar medo oganda mondo mi oyud ane thuolo mano mar lombo jogo man machiegni kodwa e gigi duto. Kasongo, diwach nade ngima kapok idonjo e Nyakochia gi e kindegi bende kaachiel koda ka chenro mamoko ma bende nikech ang'e ni jahera mar Ramogi TV nitie chenro ma bende bedo kanyo ka imulo ka gi ka. Digibed mage to ihero gi e kidienje mage to in bende ka intiere oko kar kacha oseloko ngimani e yo machalo nade minyalo wacho ni nitiere ler moro ma ponono okelo koso kelo ni tabu in be idonjo e komiti mathoth ahinya gi e grube turi ochalo nade higni 2 gi? Higni 2 gi personally an osebedo koda maber, ok anyal complain. Ing'e ni wacho be ni ng'ama complain mang'eny mano ng'ama ok bi dongore kata ng'ama ok onego dongre. Ng'ama dhano ma Nyasaye osechweyo kisebedo wuod dhako to nyaka koro iked matek. Koro higni 2 gi an pok odhi koda marach. Higni 2 go osedhi koda maber nikech kaka nawuok Kisumu kanatimo film opogore gi kaka an sani. Opogore kaka an sani, opogore kaka an sani, gik moko nitie 1 2 3 moselosore, maseloso, masetimo. Then iwacho ni program mar Nyakochia. Kanadonje tayudo ka jok mani ka e jok manie this program gin jok manigi so many different things magitimo. Koro ing'e ni iyudo ka jomoko donje program to iyudo ka jomoko move gi other things outside. Koro in bipenjori ni an adonje gini to jogi move gi some other thing outside. An to adwa kedo nang'o with this life kata mana ka kodgi kae. Koro chuno ni in be nyaka imany some other things midwa timo apart of gik minono timogi. Koro these 2 years osemiyo wadongore. Apart from Nyakochi as a program, watimo other programs mamekwa. Kata moko be nitie mwariwore mwatimo. Yes. Erokamano ahinya mano Kasongo. Nyakwara Moge Then- Jwang' wadhi ida medo gimoro kapok atieko kuomi Kasongo kare. Tiek atieka kanyo kaeto Then bang'e iya penja program ma ba ahero muso. Program man ahero, ahero Mbak Ndalo. Ahero Mbak Ndalo tegi mar thieth, program mar thieth sana kabisa. Aya, erokamano ahinya. Ng'eni ang' waduogo e studio kod koni mondo mi bende wamed ameda goyo mbaka ka wantiere kodi ka podi wan kae kod Sally the Queen. Iwacho ni chenro mag rogo mag nyithindo un gi gik mathoth ahinya mantiere kar kacha. Nitie gik moko ma bende isesomo mane ok ing'eyo kane idonjo Ramogi TV. Sani higni 2 kakalo. Un kaka jogo manokwongo bedo presenters mago mag rogo mar nyithindo. 2 years gigo ma isesomo inyalo wacho ni nyaka ka ase make step machalo kama kendo ma anyalo wacho ni ayudo kaluwore gi chenro masebedo katayo. Dhi e skul mopogore mopogore idhi yudo gik mopogore. Inyalo yudo ni e skul ni ji puonjo ma to e skul moro ni ji gipuonjo kama. So kaka wadhi no e skul mopogore mopogore in bende ikawo gima ing'eyo ni we akaw ma e skulwa ok opuonjowa. So nikech en ni en show mar nyithindo to nyaka puonj nyaka nitie, so an apuonjra gik mang'eny kuom skul mopogore mopogore. Kasto e skulwa gino omiya ni ji respecta. They've given me a lot of respect, so yeah. Iwacho ni kindegi duto bende en gimoro mane inyalo wacho ni nineno kidhi time before ichop kata itiek high school mari ponono oyudi ka intiere primary, itieko penj mar KCPE, idonjo e secondary, bende en kumoro mane ineno ka gima ninyalo bete e kinde ma intie sani, koso lek mari ne opogore? Bende ka nane primary, kuom ranyisi, an nada bedo pilot, An in ida bedo daktari koso nida bedo jafwambo ka in e primary? An gini nokeno wiya journalism. Hosting was not in my head. Ne en ang'o mane nie wiyi kindeno? An nadwa timo law kata education, to as in noko inilipat no ini, it caught me off guard. Yeah, so in my head gima ne nie wiya en law kata education. En ang'o momiyo ariyogi, education kata law? Ponono nitie japuonj moro manineno tiwacho ni agombo bedo kaka japuonj cha, ineno gimoro awacho ada bedo lawyer ka ng'ane. Japuonjwa mar English. Aha. Nida bedo kama nintiere. Koro gini donjo kar kae, Sally, Ramogi TV biro, idonjo ka ibedo itimo tij fwambo ma koro nitie kaka itimo interviews mopogore opogore ka gi ka iwuotho e sikunde. Tich ma itimo, itimo tich ma Judy chako timo ka Judy nitiere e Ramogi TV ka kata kowuok e mbalariany. Bende mano osetieko higni 4 kama nosome yo Kisumu iye kocha, yo en kumoro man nigi bunge mang'eny yo Maseno ne yakiare Seriba kotieko kocha. Koro iyudo ni higni 4 kotieko tine kok primary ka tisechako timo tich ma Judy gomba gomba kapod entiere campus pok odonjo. Omi paro mane iseloko pachi koro ida chako bedo jafwambo koso pod iluwo lek mari mar bedo okil kama loka lawyer kata ibed ane japuonj? Gima ang'eyo ni ng'ato nyaka tim gima gimohero. Anyalo nitiere jok ma puonjo to gin jowende. Nitiere ng'ama goro to en bado en lawyer. So an anyalo an kuma en sawa, anyalo timo gik ariyo. En gima nyalo inya bedo jafwambo to bende in e court kacha kata in gi kambi mari kacha mitimogo gik moko mopogore opogore e wechegi mag bedo kar ka. Higni 2 lekno pok olal, pod intiere e sikul kar kacha. Bende iparo ni nitiere thuolo nikech koro kitieko mbalariany, donjo e course ariyo kumoro achiel nyalo bedo matek. Po nono ineno ka mane midhi chakogo, ichak puonjo, ichak law, koso ineno ka idhi chomo mana mar fwambo ni koro tir? Mano ta adhi rito arita mana KCSE results. Idhi rito. Nyaka sani pod iketo mijing'o motegno e weche mag somo donge. Aya, nyakora moge jwangi giduto nyalore. Iwinjo kanyo sigana mabiro nagoyo kar ka wan gi Sally the Queen. Wamedo mana nono ni higni 2 gi to chal nade. Higni 2 go nyakora moge jwang' oromo mondo mi ilok pachi ibed kod paro moro manyien kotenore kod wechegi ma bende dabedo kata gino midabedo ka ibedo maduong'. Judy, an kuomi kendo higni 2 gigo ma isesomo, gwenge misewuothe. Nitie kinde mane idhi e kaunti ma Migori timo sigana moko, iduogo go Nairobi ka. Sigana picha maler ahinya kaka oganda wa puro, kaka oganda wa odak, chenro mag thieth kantiere e pacho ka kod e gwengewa duto. Kendo wasebedo ka wasiemo counties wa marem e timo gigo duto. Osechalo nade nyaka sani? Iwacho ni ka en tij fwambo mitimo to ok ine lokruok e alwora, ochal ka nono. Nitie gik moko ma ponono bende isewacho e sigana to ok oketgi e tim. Ochal nade? Erokamano Cleophas. Mana kaka isewacho no, sana sana ka ok in jafwambo ma otenore gi weche mag siasa. E chunyi mahiye igombo ni lipode michiwo ne japiny nyalo bedo ni kelo lokruok e ngima mar japiny ahinya to ka otenore gi weche mag news. Kaka jafwambo ma osebedo e chenro mar thieth kaachiel kod somo, nitiere lipode mathoth ahinya masetimo ma nyaka sani anyalo wacho ni e wiya ka ineno kaka kitudo piny owacho gi gik matimore e ground. Inyalo wacho ni gik moko chal nade to ere kaka gitenore. Ahinya ahinya to kochudore gi weche somo, chak higani ne waneno lipot moro ma KDHS report. Nitiere lipode mang'eny manasetimo ma bende e social media kacha ineno ka ji golo paro mopogore opogore. Inyalo wacho ni kaunti ma kama otelo gi nyithindo mothirno, chuo e kaunti ma kama ni kod dangni mag paro kipimo gi kaunti ma kama, ahinya to kwapimo gi counties ma kaluo. Magi gin ripode ma kian aparo ni onego bed ni loko timbe kod paro mag ji e counties wa. Ahinya ahinya to kawacho ni kaunti ma kamae nitie gi nyithindo mothirno. Thirno mar nyathi nyalo bedo ni koso ne nyathi ang'o kodongo. Koro sama itimo lipode ma kama onego bed niya county government mar county no oseng'iyo ni to en ang'o monego bed ni waloko mondo mi county wa kik bed ni telo ema e kinde mabiro. Kotenore bende gi weche mag somo nitiere lipode mang'eny mwasemenyo ka ahinya to kaluwore gi chenro mar CBC. E county ahinya to manyatike nitiere lipode mwasetimo mang'eny ahinya to kwatudore gi reporters magwa mag county ma Migori. Chenro mag skunde mantiere kacha bende gin konya wacho gi dho ngere up to standard ahinya to waluwo gi chenro mar CBC. Bende gisetimo ikruok makare motenore gi chenro gi. Nitiere skunde mwasemenyo madhi marach mogik e counties wa kocha. E social media kacha be waseneno ka joneno wa kata mana fans wagwa mag social media ineno ka tag MPs mag area go. Manyiso ni nitiere an impact ma story mwasebedo kwatimo mulo godo japiny. Koro they are calling out for their leaders mondo mi obed ni to koro kopo ni story ni TV ema osemenye, in kaka jatelo ma osebedo ka ni e gweng' cha, en ang'o mitimo about story ni. Koro Cleophas anyalo wacho ni bedo ni antiere sector mar somo gi thieth, nitiere kaka asedonjora mabedo ni an kanyakla achiel. Kawacho an example, ineno diere moko mane iwacho ni wadog e CBC koso wadhi e 844. An kaka reporter mar somo gi gik maseparo, gik masewuotho e gweng' kang'iyo, naseketora e lai moro mawacho niya, koro I am part of that place. Koro kadhi timo story to ng'ato wacho ni agombo ni wadog e 844. Iwinjo ka chunyi mahiye onego bed ni ikone ni wach ma. Nikech iwinjo ka in be ise identify yourself to some line kaluwore gi knowledge ma ise gather kaka jafwambo ma mantiere line no eko. To bende osemiyi paro moro mopogore minyalo bedo iwach ni adwa timo report kotenore kod weche mag CBC, ok en gimoro ma yie godo kata en gimoro ma yie godo. Koro inyalo bedo ni itiyo kod teko mari kaka jafwambo mondo mi i convince jok moko. To bende onyalo bedo ni en ataro kod gino mar tij fwambo. Ere kaka ipogogi e kinde gi duto? Nikech ng'ato kaka Sally rangi kendo wacho ni gima Judy osebedo katimo kacha, chieng' madonjo e Ramogi TV kata chieng' madhi e od fwambo machielo, atime e yo machalo nade? Nitie gigo mikoni kanyo ni kik influence story ma itimo kaluwore kod gima in iwuon iparo kata lony mari kama oketie. E thuolo mar higni 2 gi, nitie kama lony mari donjo, kama chike mag fwambo donje, isebedo kidhach kod gigo machalo nade? Nikech oro Ken Mugo osebedo kawacho ka pile pile. Judith Omondi achiel kuom jofwambo mane wakawo mana kowuok e wechego mag tiegruok, kowuok mana ka tiegruok to odonjo adonja e tich, mano tij fwambo ni kama intiere kar ka. Pogruok e kindegi duto nyalo bedo ni gin mage? Erokamano Cleophas, mana kaka iwache no, bedo ni ing'iyo weche mag somo gi weche mag thieth, nitiere lipode mang'eny kabisa miromogo. Kinde ka kinde ibiro yudo ka migawo mar thieth, migawo mar somo ogolo report, in kaka jafwambo en tich mari mar ng'iyo lipodni. And I can tell you for free, nyaka ibed ni somo lipodno ming'eyo ni to en ang'o mantiere iye. Mi chal ni in an expert e area no. Koro sama iwuok ka kidhi e pap, nyaka ing'e ni awuok e ofis nadhi timo story na dhi bedo e angle mane. Kaka sani wanyalo wacho ni duoko mag penj ne ok obedo e yo makare, nitiere jonyuol ma nigi ng'ur ewi duoko mar penj mane otimore. An kaka jafwambo kae, kamoro ok an gi nyathi mane nigi ng'ur. To koro kawuok ka nyaka adhi e pap kucho to adhi ang'i ni en ang'o motimore. Nyalo bedo ni nitiere janyuol, ing'e ni paro moro amora miromo godo, onyalo bedo ni onyisi adieri kata onyisi miriambo. Ng'ato nyalo kuom ranyisi ng'ato nyalo nyisi niya an jatuo mar kansa to aonge gi pesa mar dhi thieth. To kuom adier adieri mano ok en gi tuo mar kansa. Koro en responsibility mari kaka jafwambo mantiere e area mondo ing'e ni itim nonro mari mondo ing'e ni to gima ja winjo kata janeno mara kona ni source midhi yude pap kacha bende gima okona ni en adieri kapok iduogo kae miketo ne ji e yamo ni ng'atni nigi kansa to odwaro sir kata mar kama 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 in kaka jafwambo bende iseng'iyo ni gima owachono en gima adieri to en gima onego bed ni iteri e yamo. Mar ariyo, kiwuok e ofis kaka idhi e pap, nyaka ikuong ing'e ni to angle mara mar story en ang'o. Kawuok kaka adhi e pap, ang'o ma ang' aduogo nyiso japiny, ang'o motimore. Nono mag penj ne owuok e ne ok otimo e yo maratiro koso ang'o mane ok otimore. Koro already kisewuok e ofis ka in gi mano e pachi. Penjo midhi penjo e pap kacha dhi ema dhi direct gima idhi duoki. Koro kamoro anyalo wacho ni bedo ka osemiyo ing'eyo kaka onego bed ni control jok mawuoyo kodi kapok iyudo lipode mikelo e yamo. Ok anyal wach ni inyalo influence gik ma giwacho, but i guide gi on gima onego bed ni giwacho. For example, an atimo ga stories mag lipode mathoth. Nyalo bedo ni japiny mane ground kacha ok ong'eyo ni lipodno ne wacho ang'o. Koro en jukumu mara mondo mi adhi akone ni lipot wacho kama kama kama. Dire moko mane wacho ni mane chochni nitie wi sirikal mokalo gi sirikal masani ewi domiciling JSS. Niwinjo kaka paro ne wuok awuok mang'eny kuom jonyuol. To moko kuom jonyuol mane wuoyo ne wuoyo ni ok ging'eyo gima dhi mbele. Koro en tichni kaka jafwambo mowuok kae, kidhi oko to nyaka ikone ng'ama ida wuoyo godo. Ni lipot mwawuoye en magi ma. Paro madwaro kuomi en ni comment about magi ma. Mano ok ochuno ni a influence gimokona. But I explain ne miyo kowuoyo tang'e ni gimowacho no relate gi gima dwaro. Erokamano ahinya, Judith Omondi, lere e yo makare kendo mage e weche moko mantiere kar ka. Ang'e nang' adhira Kasongo e studio ma Kisumu kaeto bang'e aduogo ane akaw ote ariyo adek kantiere twak madhi nyime oko kacha. Ng'e ni kawuono nitiere nyasi mano mar dhialo higa achiel mar aguch omenda mano mar Hustler ma bende nitiere kar kacha ka ang' wanyalo yudo thuolo mar mondo mi ka ang' wayudogi e kinde mabiro ang' wanegi ane. Chris Owino nitiere kacha e gwenge mago mar Railways grounds ma bende wang'e ni ang' wayudo ane thuolo e kinde mabiro. Chris oikore koso wanya bedo ka wadhi ir Kasongo nyaka sani? Wayud Chris koso wadhi Kisumu? Aya. Aya, wayudo ni Chris Owino ka nyakwar Ramogi Jwang' mondo mi koro watudre kode achiel kachiel. Chris, in e yamo koro sani achiel kachiel. Kono ane nyaka sani idhialo higa achiel are guch omenda mar hola no mano mar Hustler Fund ne yawo ayanga ne oganda jo Kenya. Nitie chenro matimore odiochieng' ma kawuono. Miyo wane ni ochopo kanye kosechako chenro mane mwageno winjo odiochieng' ma kawuono. Erokamano Cleophas, wabiro ni achiel kachiel kowuok e alak mar Railways Club mayudore e chuny boma ni maduong' ma Nairobi, kama odiochieng' ma kawuono piny owacho mar Kenya Kwanza hingo higa achiel nyaka ne gichak chenro mar miyo oganda omenda ma oyiedhi ma idendo ni Hustler Fund mane oyang, ne oyawo ayanga kod jatend piny William Ruto tarik 30 dwe mar 11 higa mokalo e alak ma wantiere ni e odiochieng' maket gima kama kawuono. Chenro ma kawuono en ni jatend piny William Ruto dhi yawo ayanga chenro ni kendo lero ne jopiny to gin okenge mage ma piny owacho mar Kenya Kwanza osegoyo e chopo lek mare kod omenda moyiedhi mar Hustler Fund. Cleophas, ka inyalo paro, ma en achiel kuom mise motegno mar riwruok mar Kenya Kwanza ne okete chenro mage mag campaigns motelo ne yiero maduong' mar 2022. Ka geno margi maduong' ne en mar miyo jo ohala meka dongore omenda ma kamae mondo okonygi mar ting'o malo weche magi mag ohala kaachiel koda bero weche mag uchumi e pacho kae. Chenro mar Hustler Fund kata omenda moyiedhi mar Hustler Fund, piny owacho ne geno keto omenda maromo bilion 50 e mar miyo jo ohala meka dongore mondo okonygi e yaro ohala margi. Nyaka sani kaluwore kod kwan ma osegol kod piny owacho en ni ewi omenda maromo bilion 50 mane oket tenge mar konyo jo ohala matindo, omenda maromo bilion 39.5 osechiw ne jo ohala matindo mar mondo okonyrego e bero weche magi mag ohala. Kopogre koda bilion 39 ma osemi jo ohala matindo e bwo chenro mar Hustler Fund kuom thuolo mar higa achiel mokalo, bende shillings bilion 2 osekung kokalo e chenro ni mar Hustler Fund, nikech sa moro amora ma ikawo hola mar Hustler Fund nitiere omenda madhi e kungo mari kaka jalno ma okawo hola mar Hustler Fund. Koro nyaka sani higa achiel nyaka ne yaw ayanga chenro ni, wayudo ni bilion 2 osekung kokalo e chenro mar Hustler Fund. Kopogre kod mano, Cleophas, kawuono be nitiere mor ma johera makta jogo mosebedo ka kawo hola mar Hustler Fund dhi bedo go, nikech e kinde ma jatend piny William Ruto dhi yawo chenro ni ayanga odiochieng' ma kawuono thuolo moro amora kochakre sechegi, en ni jogo ma osebedo ka kawo hola mar Hustler Fund kendo chulo e wang' sa, idhi miyo negi kopo ni gima timore en ni kopo ni isegabedo kikawo hola mar Hustler Fund tichule e wang' sa, omenda ma isebedo ka ikawo idhi goyo nyadiriyo kochakore kawuono. Kalero for example tu, kopo ni ikawo ga shillings 10,000 tichulo e wang' sa, kochopo odiochieng' ma kawuono bang' jatend piny William Ruto yawo ayanga nyasi ma kawuono mar dhialo higa achiel mar Hustler Fund, koro ibiro ga yudo shillings 20,000 kochakore odiochieng' ma kawuono, manyiso ni omenda mar Hustler Fund misebedo ka iyudo ibiro goyo nyadiriyo kochakore odiochieng' ma kawuono. Bende gima wayudo en ni jogo ma ose bedo jogo ma osekungo shillings 6,000 e chenro ni mar Hustler Fund, piny owacho dhi medo shillings 3,000 manono ewi shillings 6,000 ma gisebedo ka gikungo kod Hustler Fund, manyiso ni ka nyaka ne chak kawo hola mar Hustler Fund ing'eyo ni kungo mari osehingo shillings 6,000 kata kungo mari romo shillings 6,000, inyalo bonyo nikech piny owacho odiochieng' ma kawuono dhi medi shillings 3,000 ewi shillings 6,000 ma isekungo kokalo kuom hola mar Hustler Fund. Mano en mor ma jogo ma osebedo ka kawo hola kuom Hustler Fund kendo chulo Hustler Fund dhi yudo odiochieng' ma kawuono. Ler ma waseyudo bende en ni kuom ji maromo milion 19 mosebedo ka kawo hola mar Hustler Fund, milion 1 kuomgi osebedo ka chulo omenda ma kamano e wang' sama onge lewo, manyiso ni chenro ni mar Hustler Fund osenyago olemo. Koro Cleophas, wago tach kakae mar neno ni to en ang'o ma jatend piny William Ruto dhi yango ne jopiny, to bende odhi yango ni piny owacho mar Kenya Kwanza osechopo lek mare mar Hustler Fund kose Hustler Fund pok ochopo lek mare, kama en achiel kuom mise kod singo mapek ma piny owacho mar Kenya Kwanza ne omiyo oganda jo Kenya e kinde campaigns, kendo en achiel kuom gigo mane jo ohala kaachiel kod rowere ne osirogo jatend piny William Ruto e kinde campaigns, kane gigeno ni omenda ma kamae dhi ting'o gi malo, dhi bero ngimagi kaachiel kod konyogi mondo gigo okang' e weche mag ohala kaachiel kod bero weche mag kelo weche mag dongruok e pacho kae. Koro warito winjo kowuok kuom jatend piny William Ruto kod jatend migawo mar riwruok mag Saga Simon Chelugui, to en okang' manade ma gisegoyo kopogore kod ji milion 19 mosekawo hola mar Hustler Fund kaachiel kod omenda maromo bilion 39 ma piny owacho osechiwo kowuok kuom bilion 50 mane sirikal oketo tenge ewi omenda mar Hustler Fund. Samoro amora ma chenro ni ochakre, wabiro miyo nyikwa Ramogi ler achiel kachiel ma onge lewo, nikech Ramogi TV wan kane nyikwa Ramogi e kinde mwa bende wadhialo higni 2 nyaka ne chak Ramogi TV, wasingo mar miyo weche manyien kamoro amora ma gitimore, sama gitimore, ng'ama otime kod gimomiyo otimore ma onge lewo kendo ma onge badhruok. Cleophas. Chris, kapok aweyi idhi, ponono kapok aweyi kendo idhi nyime luwo chenro mantiere kar kacha, odhi chalo nade? Nitiere maliekore, nitie jogo madhi bedo kacha ka yudo mich mopogore opogore kotenore kod tich margi ma gisebedo kacha ka gitimo kata ohala ma gisechako kaluwore kod hola machalo kama. Picha mantie toki kanyo gin picha mag oganda ma ochopo. Bende nyalo bedo ni en adier koso en paro machal nade kotenore kod jogo mochopo kar kanyo. Ponono chak gitiyo gi Hustler Fund mar chopo e nyasi machalo kamano to jatend piny Kenya igeno ni odhi chopo kar sa adi kama ponono kawuono. Erokamano Cleophas. Jatend piny William Ruto ne osemolo kaka e thuolo mar dakika 10 mokalo ema jatend piny William Ruto ne ochopo. Kata kamano pod gilore room moro mayudore e alak mag railway grounds, manyiso ni thuolo moro amora kata iwinjo ka bend mar jolweny goyo bend margi, manyiso ni gitimo ikruok ne thuolo moro amora jatend piny William Ruto biro chopo kaka, nikech osechopo e alak mar Railways Club, kendo en achiel en oro e kinde ni odhi timo romo kod moko kuom jodito mag sirikal e wi Hustler Fund. Cleophas. Erokamano ahinya. Erokamano ahinya Crispin. Owino ang'o we mondo imed luwe ka ang' jatend piny Kenya owuok e romo kendo ochako wuo gi jopiny ang' waduog iri kendo ikono mathoth kotenore kod wechego duto. Mano Chris Owino Nyakora Moge Jwang' mana mondo mi wakoni ka nitiere omenda mago ma ohewo bilion 39 ma osegol kanyo mosechiw kacha e holano mano mar Hustler Fund. Ochal nade nyaka sani? Iwacho ni en hit koso miss? Bende nitie moko mane ochopo kare, mane ok ochopo kare to gin mage? Ang'e ni ang' wadhi mbele kanyo e kaunti ma Homa Bay mondo mi warangane ni chal mar wach to en mane. To kapok achopo kar kanyo, yiena mondo mi ang'ad adhi e kaunti ma Kisumu, antiere kanyo kod Kasongo, ma bende wadhi nyime kod twak ma wantiere godo sani. Ang'e ni en gi paro bende kotenore kod Hustler Fund. To koro Hustler Fund ka ang' imul, ang' miwa miya pachi kotenore kod weche ma war twak e odiochieng' ma kawuono. Higa achiel mano mar higni 2 mag Ramogi TV. Bende koro higni bende koro nywandre kar ka, kama koro bende warango gi e kidienje mopogore opogore. Gimomiyo wang' jowi iyawo kata nyakalondo bende iyawo en mana mondo mi omor oganda, ochwal paro mopogore opogore ma oganda nyalo sume paro kendo yudo rieko, kaachiel koda ka jogo bende mayudo mor ilombo gi e yore mopogore opogore. Nyaka sani Ramogi TV bende osechopo gigi e yo makare mag puonjo oganda, tiegogi kaachiel koda ka miyogi mor e kinde madwarore. Thuolo ma bende isebedo kanyo ka in bende koro kiloso kaka jal mosebedo ka neno Ramogi TV e gigi duto, puonj makare ma wachiwo e kidienje mopogore opogore e chenro mag Ramogi TV. Kasongo an kuomi. Okay. Cleophas nachako by nyisi ni an ne an ga natimoga chenro ga mek acting kapok adhi, kapok adonjo e program mar Nyakochia, natimoga chenro ga mek acting Kisumu ka. To adwa nyisi Cleophas ni e Kenya mangima onge kama nitiere jotugo mabeyo kata actors mabeyo kata film makers mabeyo kaka e Luoland. Kaka Luoland ka. Ting'eni an kaka na act ka, an ema nayudo opportunity ng'at achiel moluong Nairobi mondo odonje e program mar Nyakochia. Ting'eni ka nadonjo e program mar Nyakochia to ne an gi osiepe mang'eny kabisa mane wa act ga go chon Kisumu ka, nitie mane beyo mohinga, film makers mabeyo manigi stories mabeyo, to jogi ne nigi nyaka scripts magisetimo, films magisetimo, feature films mek dholuo manigi storylines mabeyo magisetimo, to ne gikano mana e udi kuma ne gitere ne onge. Iyudo ni ng'ato shoot film maber kama otere onge, gino kano mana e ot. Kipenje ni eto sinembi cha itero kanye? Ni koro datere kanye? Katero oko nauso to be piracy be obara ndasi ka. Koro an gima ne Ramogi did mano mora ka nasedonjo kocho, nikech koro an ji te ne blame ba ni nisechopo koni to wan dak iluongwa. Sechopo an ba nyisogi ni an aonge ngufu mar luongo ng'ato in this program. But Ramogi TV no surprise wa ka chieng' moro waneno program mar Winam Cinema. Winam Cinema program ma koro gikelo ni any film maker nyalo kelo film ne to bedo aired kacha so long as joma ed program mar Winam Cinema osewatche moneno kober to gikawe, then ok gikawe nono, they pay you for that your program. Mae gima nomora kabisa nikech ji ne ywak bana, wanyalo chopo e Ramogi TV nade, wanyalo chopo e Ramogi TV nade? To Jaramogi TV nogo kwano mowacho niya, ere kaka wanyalo reach other film makers? Ne gikawo nafas gi magilogo magiloso segment moro mar Winam Cinema. To Nyasaye notele maber. Winam Cinema kane chake to program na mar Jadolo Mbotocha was the first program to be aired kanyo endo. Koro mano nomora kabisa nikech tinde most of film makers kata mana actors mek joluo oyudo opportunity kama ginyalo air films gi. Films mane giseketo e udi sani gigolo e udi, gitere e Ramogi TV, bedo aired every Sunday. Mano e gima mora kabisa gi Ramogi TV, gima gisetimo 2 years ni gitimo ne wasanii. Wasanii mek joluo sani okonyore maber kabisa, giyudo platform maber ma ginyalo air films gi. Inyalo shoot kata film king'e maber ni film ni kata katiyo gi kata mana alufe ma kama kata 20,000 kama tatimo this film, adhi nitie platform kama adhi terie Ramogi TV ma amba adhi yudo gimoro madok konyora go e ot. Ma gima osechandowa wan kaka wasanii sana. Moso wasanii mek joluo wasehinyore sana, but Ramogi TV nobiro mokonyonwa gini ma sani nitie kuma other actors nyalo kete programs gi ma gishoot oko. Mano e wach. Ahinya Kasongo. Ang'e ni waduogo mondo mi watwag mathoth kotenore kod higni 2 gi gisebedo e yo machalo nade. Wakawo yweyo masani. Ka waduogo wakalo nyaka e ote ma iseoro SMS kod mago mantiere e Facebook marwa mar Ramogi TV. Kik idhi mabor, kete mana kae chenro mar Mbak Romo e Ramogi TV. Jipange na Viusasa iko hapa sasa. Jishindie maelfu ya pesa kila siku kwa kutazama content kupitia Viusasa kwa shilingi 50 pekee. Kuna mshindi wa shilingi 100,000 kila siku, 500,000 kila wiki na mshindi wa grand prize ya shilingi 3,000,000 cash money. Kushiriki, piga star 487 star 3 hash, chagua Jipange na Viusasa, kisha chagua video package, ujipatie points na uongeze uwezekano wako wa kushinda mamilioni. Hakuna kudownload au kusubscribe, unaenda tu nywe. Jipange ushinde mamilioni na Viusasa. Sheria na masharti kutumika. Imeidhinishwa na BCLB namba 2978. Turwa makata lweny ge tamino wanwa malo. Onge gi lweny maloyo ngimawa. Sana. Jehova wanwa malo. Onge gi lweny maloyo ngimawa. Ono makata dhier odonjo to ruoth wana malo. Mondo iyud wendani kaka Skiza tune mari, dhi mana star 860 star 418 hash. To pare ni Ramogi TV enie ot mar jower te. Siaya County untie tarik 2 dwe mar 12, Ramogi TV oikoni budho mar tipo Tiedero biro bedo gi rumba mokwe kowuok Little Gem Resort Manidudi. Wabo bedo gi jothumbe kaka Lesasa Joka. Don't miss to enjoy Rumba with Lesasa Joka Bilenge Music International. Karibu sana. Koda Doyo Afrik kagimi rumba at room temperature chakre sa 10 odhiambo. Ninja the Entertainer, Stella Brenda kod DJ Smollett be biro bedo kanyo. Happy birthday Ramogi TV, wanere. Mtu wangu, imagine kuna over 1000 ways to win on shabiki.com. Usimiss out, pata multibet boost massive ya 1000% ukicheza on shabiki.com. Cheza sasa na shabiki.com na upate up to 1000% multibet boost. Min shabiki na nadeku place tena, nilieka kichwa yangu ikabai tenda. Nyakwa Ramogi Jwang' waseduogo wantiere kar kae adani ateri achiel kachiel e kaunti ma Homa Bay wawinj ane gin to giwacho nade kotenore kod twak man go kawuono Ali Abich ni kodwa kanyo achiel kachiel koro dani mondo mi okonwa higni ariyo gi osebedo nade ne jodak e kaunti ma Homa Bay mosebedo kanyo ka winjo kendo luwo Ramogi TV chenro mopogore opogore kata en bende odiochieng' ma kawuono okonwa en kaka Ali Abich sani kowuotho e boma e boma ma Homa Bay kanyo ochal nade nyaka sani Ali Baora Network okinyi ma kawuono higni ariyo mar Ramogi TV. Erokamano ahinya Cleophas Oluoch. Mana kaka iwacho no endo wadhialo higni ariyo nyaka chaki TV mar Ramogi TV kendo wasebedo kwa keto e lendo magwa nyasi ma ibago chakre odiochieng' makiny ma waingo godo higni ariyo nyaka chak Ramogi TV ka odiochieng' makiny wabiro go tach e chula Mfangano e Sena Health Center kama wabiro chiwe thieth manono ne oganda mowuok e chula Mfangano kono endo kaachiel kod chenro mamoko mathoth ma bende oseiki ka wang'iyo go higni ariyo nyaka chaki Ramogi TV e pacho kaendi. Cleophas an ka kod jodak ma Homa Bay kama thothgi gin johera mag Ramogi TV mosebedo kaluwo chenro mopogore opogore kaachiel kod weche manyien ma Ramogi TV osebedo kakelo. Sani koro higni ariyo nyaka ne wachak lendo achiel kachiel e Ramogi TV e bwo kambi mar Royal Media Services kendo wadwa kawo pachgi ni to gin ang'o gin ma giseneno kodhi osedhinegi maber higni ariyo mar Ramogi osebedo e yamo niendi to gin ang'o gin ma gidegombi ni mondo omed kaso nat mondo chenro mopogore ma Ramogi timo kaachiel kod weche manyien ma wabedo kwakelo odiochieng' kodiochieng' omed bedo maber moloyo kaka gisebedo ka gidhi nyime e pacho kaendi. Achiel kachiel abiro chako kod nyingi sani to ng'a to bende isebedo kineno Ramogi TV to gin ang'o minyalo wacho ni Ramogi osetimo kuom higni ariyo ma osebedo e yamo nyaka sani to ang'o gin madegomb ni omed timore mondo chenro mag Ramogi TV omed bedo maber moloyo kaka gin gi sani machiegni. An iluonga ni Owako Ochola jadak ma Nyalkinyi. Ramogi TV osekonyowa mang'eny kabisa kendo wahero Ramogi TV kaluwore gi puonj ma gikelo moloyo sana sana puonj ma James Rabala miyowa morwa kabisa nikech Rabala miyo wang'eyo weche mag dholuo machon matinde lalwa sani ma joma chon ema ne puonjowa. Sani Rabala duogo gi kendo wawinjogi maber kabisa. Amor gi Ramogi TV kabisa nikech sani wachopo nyaka gichopo nyaka kuom jopiny wang'eyo gik matimore e kor piny. Daher kwayo joramogi ni gitem tiyo mana gi jopiny kaka gitiyo no. Kok kamano an aonge gi wach. Erokamano. Ang'eyo ni mopogore kod chenro ma, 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 ma Rabala kelo mang'iyo weche mag luo gi eki, nitie chenro mamoko mopogore opogore ma TV mar Ramogi osebedo ka kelo mar puonjo oganda kaachiel kod bende chiwo ne oganda mor kaluwore kod lendo mwatimo. Ok ang'e ni mopogore kod chenro ma kamandi, mane mineno kosedhi maber to mane mineno ang'o mineno onego tim mar medo ne chenro mag Ramogi odhi makare moloyo kaka gin gi sani. Aparo ni gima timore kata puonj mar nyithindo ma nyithindo sani ipuonjo godo e Ramogi TV morwa kabisa keto nyithindo bisi ma kaber to kaka sani nyithindo lore wakwayo Ramogi ni giketi diriyo e juma mondo mi okonywa nyithindo nyithindo obed bisi kik gikethre e kor piny. Kok kamano erokamano. Erokamano ahinya. Chakre ne gi nyingi ting'iyo sani Ramogi TV osedhi e yamo kuom higni ariyo sani endi. Gin ang'o gini mosemori e chenro ma Ramogi TV timo higni ariyo nyaka ne chake? Mokwongo an iluonga ni Otieno Oloo jakedo ne ratiro mar oganda e Homa Bay County ka. Namba achiel nyaka ne Ramogi TV bi. Aneno komadho TV mamoko mane mag local makagi nikech maka ne tho lala lala. Onge kama Ramogi TV biro yudo ni owito network. Miyo wayudo gimoro amora achiel kachiel koa kuonde mowuoke. Mar ariyo, nitie programs miriembo e Ramogi TV mang'eny. Achiel imiyo jothuolo jopiny thuolo kata kaka wan jokedo ne maratiro to wadhi wawacho wechewa mondo ochop ne jopiny. Gima mora ni sani dayo mani dala kacha neno mana TV kaka e dhok mamoko ka. Ramogi kelo gi ka loko gi e dhok mamoko dholuo ma dayo mani dala kacha kata jaduong' mani dala kacha kata ng'ama ok odhi skul mok nyal winjo English gi Kiswahili miyo gigo chopo e ground. Machielo nitie program mo mabiro ni penj laktar. Macha miyo wang'e kaka wadak kata ok achomo osiptal mondo odhi onyisa gik matimore nikech laktar puonji kaka iwinjo e dendi and imbe kiwinjo nyamiyo ichak wuoth mondo idhi ichak idhi osiptal ichak yudo thieth machon ka pok tuo ailago onyorowa kaka tuoche masani biro mok nyal geng' masieko sani kaluwore kata gi weche chiemo mwachamo manyasani. Omiyo kendo wan kaka civil society Ramogi TV oseting'owa malo nikech chon e nyakalondo mar Ramogi ninya winjo awinja Oloo Gor to sani to koro inene live e pinje te nene ni kare mae e Oloo Gor. Omiyo an amor. To abich, kama wagombo ni ujiwnwa En ni aparo ni onego umed yudo facilitation mondo udonje e kor gwenge umeny tije ma sirikal tiyonwa nikech moko iwacho to gin mana yamo. Koro wagombo ni Ramogi ojiw kanyo ujakelo gimoro ni county check e radio wang'ni wadwa ni Ramogi TV obi live Homa Bay e county check e higa mwachako ni mondo wachek ni sirikal ni nyaka odonji obed mapiny obed mamalo ere kaka japiny osefaidika. Erokamano. Erokamano ahinya Ologor. Pod an ka kod paro mag joneno mag Ramogi TV ka ginyisowa gik ma giseneno kuom Ramogi TV nyaka chake koro higni 2. Chaka ne ginyingi tinyisowa ni gin ang'o gini ma osemori e chenro mar Ramogi timo kuom higni 2 sani. Erokamano, an Tom Mboya, an achiel kuom johera mag Ramogi TV and adwa wacho ni en morwa maduong' kabisa kaka oganda Luo nyaka ne Ramogi TV donji nikech chon kane wadwaro weche mag TV gi to ne wadhi manyo gi Migori kata mana Kisii. To nikech sani gini nyaka nyicha ne Ramogi TV bi sani wanyalo wacho dhowa ma wahero mar dholuo ni mano nyiso ni wasego okang' moro maber kabisa kaka oganda. Omiyo anyalo wacho ni erokamano ne Royal Media kuom miyowa TV mar Ramogi kendo ero uru kamano bende kuom keto oganda obedo machiegni kabisa gi weche mag TV gi. Machielo en ni nyaka ne Ramogi TV chakre waseneno e weche mag alwora ka ose gisenyiso kaka alwora onego wariti manyiso ni yien onego wapidhi. Ochako nyiswa bende yore ma onego watim ka warito nyithindewa kaka nyithindo manyiri kendo bende puonjwa e weche mag tuoche manyasani. Mano nyiso ni wasego okang' malach kabisa kaka oganda e yor TV ni endi. Wamedo wacho bende ni TV wi Ramogi TV pod wiye ok owil gi jolupo mawa. Gisemenyo gik matimore ei nam. Mano nyiso ni miyo jopiny te duto ng'eyo ni ang'o ma jalupo timo e nam. To gi weche mag pur bende Ramogi TV osedhi maber. Waneno ka uluwo jopur nyaka kuonde ma jopur nitie kendo ung'iyo ni to ang'o gini ma jopur timo, cham kata kothe kata ang'o gik machando jopur. Ramogi TV osetemo kendo gisekonyowa e yorno. Machielo en ni kaka jopiny wamedo wacho ni wadwaro ni mondo wajiw Ramogi, wamed neno Ramogi TV mondo wayud puonj, wamed bedo kod gik mang'eny. Mano e wach manyalo wacho ne nyikwa Ramogi. Cleophas kapok adok e studio we akae pache joneno mag Ramogi TV 2 kaendi mondo ginyiswa ni to higni 2 sani koro Ramogi nigi birthday mare mar higni 2. Higni 2 gi osechalo nade chenro mar Ramogi TV kelo ne joneno mage? Ok, gi nyinga iluonga ni Wycliffe Omondi kata midusa mar weche mag pur. Gima anyalo wacho ni Ramogi TV osekonyo ogandawa maduong' kabisa. Ka wadhi e program mar Adore Nyaka Black mapuonjo weche meke pur, osekonyo jowa kabisa weche mag pur gi pith masani. Omiyo iyudo ni teknolojia ailago miyo jowa kata vijende mathindo thindo nyalo dhi e pur, pur manyasani kata pidho gwen kendo konyogi e yuto margi. Omiyo an kaka sani anyalo jiwo ni e puonjno onego bed bedo mang'eny kata jiwo mondo jowa omed bedo gi yuto kabisa. Gima nyalo chaka jiwo Joramogi TV ni mondo gikonywa godo kendo ni e weche mag pi galwora mondo gijiw mondo weche meg pi, pi ma jowa modho kata weche puonjo kaka jowa onego modh pi maler kata kaka ji jowa onego dagi alwora mar e bombe wagi. Omiyo mano gima wanyalo wacho ne jopiny kendo wanyalo kwayo Ramogi TV mondo wadhi watiek maber. We watiek ane kod janeno achiel kacha ka nigi nyingi tinyiso na gin ang'o mosemori higni 2 sani nyaka wachak chenro mag Ramogi TV. An John Otieno Mbei. Ramogi TV ber kabisa nikech nyaka nochakre omiyo ji mor nyaka deye mor an bende amor. Koro Ramogi TV kanyo ne gik moko biro mitimo. Ramogi TV omiyo ji oyudo kata gik moko mag nyithi skul gikonyowa ka kendo koro gimiyo wayudo ka mor ng'eny gik moko timore mabeyo omiyo nyithindo matindo ka yawo TV mar Ramogi omiyo wamor abe amor kod Ramogi TV. Kapok adok e sura ni ok wach moro ami kaendi higni 2 nyaka wachak Ramogi ang'o gini mosemori Ramogi? Gi nyinga iluongo ni Paul Otewa ajaka Nyadaka. An Ramogi TV osemora e weche mag kipindi mar Balakwasi ang'e kaka ji dak weche mag jodongo. Mar ariyo Monday chieng' Victor kelonwa weche mabeyo manyonwa gik motimore juma te. Mago gik mosemora. Gima medo mogik mar monego Jaramogi timnwa en weche mag puonj mag nyithindo mag sikul kaka ne itime kipindi moko mag redio chon cha. Gikelnwa mondo nyithindo ne e yor somo. Mano kende man go. Cleophas Oluoch, hapa ni winjo paro ma joneno mag Ramogi TV ne godo e kaunti ma Homa Bay kaendi ka higni 2 nyaka ne wachak lendo achiel kachiel Ramogi TV kendo iwinjo ka gipuoyo mokalo moko kuom chenro ma Ramogi TV osebedo ka dhigo nyime kendo geno margi en mondo mi ni chenro ma osebedo ka wakelo e Ramogi TV omed bedo makare mana kaka wasebedo ka wasingo ne jowinjo magwa ni mosebedo ka dhi nyime ne joneno magwa ni mosebedo ka dhi nyime higni 2 go eki wakelo wasingo mathoth ma biro bedo ka wachako koro higa mar 3 nyaka koro chenro mag Ramogi chak dhi e yamo achiel kachiel e pacho kaendi. Bende ing'eyo ni jodak e kaunti ma Homa Bay kaendi anya to mago modak e Chula, Mfangano, mano kar thieth ma Sena odiochieng' ma kiny kochakore saa 2 okinyi wan kod thieth manono mibiro chiw ne jodak mantie Chula kendo chenro saeke ma odiochieng' ma kiny wamedo keto ne jogo eko ma sani koni e Chula kaachiel kod jogo manie alwora mag gwenge mag Suba ma osebedo ka chandore kod tuoche mopogore opogore ne TV mar Ramogi obago thieth mar tipo ka watiyo kod jokanyo mamoko maneno ni jopiny oyudo thieth e yo makare kaluwore kod nyasi mwadhigo nyime mar chak ingo higni 2 nyaka ne wachaki lendo gi dholuo kokalo e TV mar Ramogi e pacho kaendi. Cleophas Oluoch. Erokamano ahinya Alevichi, bageyo makare. Onere odiochieng' ma kiny, jowang' nitiere Sena, kata ka onego isechopo, ka irieri kocha, ang' ichopo achopa e rangi, chenro mitimo ka gi ka, ikruok gi gin mage, ang' okel nyaka Ramogi Ajwang' kiny, saa 1 nyaka saa 9, mano ma midhiambo odiochieng' ma kiny. Ramogi Ajwang' chop Sena Level 4 Hospital, mondo iyud ane ng'eyo mathoth gik mabende timore kar ka. Daher mana mar kalo e ote moko 2 3, mana kaka nwa wasingo ni kar kae, ang'e ni ang' wayud gi ane moko madhi bedo ka somo kar kae, ang'e ni moko ka ang' iyud kanyo e wang' jowi, to ma ang' wayudo thuolo mar yudo, bende ang' wakoni. E live wa kacha achiel kachiel, wan gi joneno manenowa kar ka. Ote gi ang' asom gi ka, Mark Ojwang' David Omondi wacho ka niya, mar Nyakach Nyabondo, Ramogi TV winjore maler, an ote mari nochako ringo ka, aya oseduogo. Owacho ni an umora, osemora matek nyaka ne uchak kelonwa weche matimore e kor gwenge. Kor gwenge duto wacho ni de uonge de wan e mudho. Cleophas, Nyasaye mondo omedu ndalo. Chenro mamiya mor sana en Suku Sowake kod Papa Vic. Papa Vic, Papa Vic luwo chenro, Papa DJ Vic. Sharon Daisy wacho ka Ramogi TV osebedo maber sana sana chenro mar Mak Ndalo kod mar Nyakochia osemora sana ka nitiere kar kae. Ruth Nyathi Ochieng' nitiere kod ote mare kowacho niya, higni 2 mar Ramogi TV osebedo e yamo, osebedo mondisore, chenro beyo, reporters beyo, ahero confidence ma Judith nitiere godo. Osepuonjore dholuo, asepuonjora dholuo ma ayie. Wacho ni mane ok ang'eyo, ma iye mane ok ang'eyo. Ramogi TV osekawo pach jopiny gi luongo welo mapuonjo ji. Mogik to kipindi mar Nyakochia ahero sana kendo puoch gi pak ne tim Nyakochia. Kasongo, Tabule, Henry, koso Enure, en Enure. Gi Adhis Jojo, umora maratari, chenro gi osemedo ndhadhu mathoth. Awinjo kanu moja. Erokamano ahinya Ruth Nyathi Ochieng'. Awuoro wuor wacho kama. An osebedo kotenore maber, an osebedo kotenore maber ahinya nikech awinjo kendo aneno TV, awacho ni ma jodhowa ema tayo chenrogo. To moloyo duto, wach Thapki gi Choti Sardani kaka Wainde wacho dholuo to mitna. Aya, amor ka un gi paro mopogore. Jama moro nokonwa nyoro ni kudhi aluwo higni 2 mag Ramogi TV, goleuru Choti Sardani. Wakel ang'o? Wach ni wakel Nyakochia. Ang' wawinjo ni Kasongo bende uikoru mar kawe koso unene nade? Choti Sardani pod dhi mbele. Onyango Alan wacho ma Onyango Alan mano mar Kamata. Cleo an gi tij fwambo moro to kaka anyalo time chanda. Atim nang'o mondo mi achop lekni yawa? Lendo en talent koso somo? Aya, talanta kimedo gi somo tichopo kumoro. Nitiere moko bende mopogore opogore ma nyaka bende ikal e kos moro. Ang'e ni moko bende wanya bedo mana ka waduogi kar ka ni e tij fwambo ka to bende jogi te okalo mana e tiegruok moro manyalo ketogi gibed kar ka e tije mag fwambo. Koro ka in gi talanta mari mar lendo tida tiege e yo makare, Riwri kod kuonde somo mopogore opogore sani kor gwenge, sani ginyayo kendo gichwalo wechegi mag somo weche mag fwambo kama gintie. Koro, Onyango Alan, iwinjo mano, manya manya kar tiegruok kanyo, ka in Kamata, Kameta, koso in Kamata, mar Kamata, kama intiere kanyo, manyane kar tiegruok machiegni kodi mondo wayudgi ane achiel kachiel. Millicent Adhiambo ni Kisumu. Ang'e ni kapok waduogo studio kar ka wawinjo ne jopiny sani mondo mi ka waduogo koro ka mbaka to watieko to wawinjo weche mogik ka to walore. Millicent Adhiambo oyawre Kisumu chiewo yo machalo nade nyaka sani. Happy birthday, higni 2 isebedo kanyo ka imakonwa Kisumu e yo motegno gi jofwambo duto man Kisumu. Higni 2 no chal nade? Koro pach jopiny, pach jodak, bende kineno picha mar Mili ka nochako gi sani kama osechope, iwacho kanyo ni higni 2 gik mathoth nyalo timore ahinya. Jopiny bende nene adier ni mae gima timore e ground. Gin be gineno lokruok machalo kama e kindgi gi tijwa mag fwambo mwatimo. Gin ginene yo machalo nade kaka Ramogi TV bende koro dhialo higni 2. Millicent. Erokamano ahinya Cleophas, achiel kachiel kwawuok e kar timo ohala ma Kebuye, ma bende wadwa ni watwa gi jopiny, joherawa gi jogo manyalo konyowa dhialo hikwa 2 mwachopo kaka Ramogi TV nyaka ne chake ayanga tarik 29 dwe mar 11 higa 2021. Mana kaka inyalo neno kaendi kapok aloso, we ater ir jopiny to bang'e ang' nanyisi lokruok mosebedo e ngimana nyaka ne wachak Ramogi. Ka ok kamano, machiegni abo teri achiel kachiel nyaka ir jopiny. Machiegni, ere ng'ama chako? Machiegni, machiegni, mana mapiyo inyisa nyingi to inyisa ni Ramogi ochopo higni 2 sani. Nolonche tarik 29 dwe mar 11 higa 2021. Inyalo wacho ang'o? Gik mage mwasetimo maber, lokruok mage manitiere, rach manitie, gi kama uneno ni kwamedo, to wabro medo lombo oganda jokanyanam. Ng'i kamera. Wawa makni. Okay, Ramogi osekonyowa mang'eny ma nyaka nochakre sani higni 2. Wabende waneno kipindi mag wainde maber, ma sani wanyalo wuoyo gi wainde gi dholuo maber. Alafu kendo mar adek ichak iduogo penj laktar, laktar osepuonjowa kit alode monego bed ni wachamo, monego bed ni wachamo gi tuoche monego bed ni wabedo mabor godo. Aya kwachako wachako waduogo e ru piny. E ru piny miyowa weche maber mag siasa, wang'eyo kaka ma piny dhiye. Waneno kaka piny dhi maber kendo kwachako waduogo rogo mag nyithindo. Kochopo chieng'no to nyithindo waketo machiegni gi TV, waketo negi rogo mag piny no gineno, rogo mag tuk nyithindo go gineno. Koro Ramogi osemiyowa gik mang'eny mwang'eyo maber, mwaduoko ne Ramogi kamano kuom higni 2 ma gisebedo ko waneno no. Mano e pacha kanyalo. Nyingi kaka jahera mar Ramogi aneno ka ing'eyo thoth kipindi mwatimo. Okay, nyinga kaka jahera mar Ramogi iluonga ni Edgar Otieno modak Kisumu wuod Koyugi. Erokamano ahinya. Machiegni, ang'o minyalo wacho e wi Ramogi sama wadhialo hikwa 2 kaendi? Onyuole kendo wanyalo celebrate gik manitiere. In kaka jahera, janeno, inyalo wacho ang'o wa? Ng'i kamera wa makni, chak gi nyingi. An nyingi iluongo ni Jacob Otieno Gala, nyinga mar pap ka en Siothicho. Gima nadwa temo wacho, gima natemo wacho maber kuom Ramogi. Ramogi osetawa maber kendo hike mar 2000 hike mar 2 ma koro donjo ni. Ramogi oseterowa maber kendo en gi chenro mochomo yo kendo kaka Friday wan gi thum dag mor mar DJ Kolo kendo Ramogi kowa maber, kowa maber. Ramogi miyowa koro chunywa samoro kwe, wan gi penj laktar, iyudo ka seche moko gik manie chunywa laktar puonjowa maber, kata ka in gi tuo mar adundo tiyudo ka penjo laktar. Koro Ramogi osedhach kodwa maber kuom higni 2 ma sani koro wa celebrate mar Ramogi, wa celebrate Ramogi ni. Ramogi osedhi kodwa maber. Ramogi en chenro ma wabro dhi go mbele kendo wabro dhi kode nyaka chieng'. En ema wabro tho kode kabisa, nikech en koro en ema koro en e wang'wa man Kisumo kae. Gimoro amora matimre, kata obed gi, kata bed ni piny tek, Ramogi osedhach kodwa. Kata ndalo moro be nodarwa Kibuye, ne Ramogi manodhach kodwa. Ndalo mane piny tek ma kaka watimre onge ne buru terowa koni gi koni, ne mana Ramogi. Koro sani Ramogi to warwako gi chunywa te. Na wagone happy birthday motegno kabisa, wa celebrate kabisa kawuono. O erokamano, iluonga ni Frederick Okene. O ago erokamano kabisa kaka wuono Ramogi celebrate higni 2. Kendo awacho ni happy birthday to Ramogi TV. O Ramogi osekonyowa mang'eny kendo ahero chenro moro kabisa ma Lin Ramogi kelo gi Nyar Ochieng'. Iluongo ni Mbak Ndalo. O chenro ni ahere kabisa nikech osemiyo artist wa nyaka mane ni piny sani ni malo. Artist wa nyaka mane ni piny sani ni malo. To gima kwayo ni mondo o Kata Kibuye ka wan gi artist mang'eny, to kaka wanyalo chopo kucho samoro connection nyalo tamowa. Koro Joramogi omed bedo kodwa mondo ung'i ane kaka unyalo konyowa wa mondo mi wachope career magwa. O kaka an ka an MC to ok anyal ng'era nikech ng'ama ong'eya onge, to kaka Ramogi aneno ka medo songo ka o abiro ng'era mbele ka ma serious nikech Ramogi TV. To moloyo Ramogi osebedo kodwa chien kocha, ne wabedo gi weche matek kane weche tek kodwa oko kuchocho, kane riembo johala oko, to Ramogi nochung'wa kanyachiel mobawa tear gas kodgi. Gimoro amora ka nitimo nitimo kodgi, nitimowa kamoro achiel ma gisebedo achiel kuomwa. Ndalo mane waduogo Kibuye ka mane buru lich mokalo, Ramogi TV nobedo kodwa kabisa, kendo noger chiro nikech nolosi chiro kama buru obedo maonge nikech mana Ramogi TV ni. Omiyo ka Ramogi celebrate higni 2 tamorgo kabisa kaka mashabiki, kendo an onge chenro. Omiyo sani bende anyalo bedo yani amor ni Muhindi nyawacho dholuo, yani chenro mantie ma iluongo ni Thapki. Ka nobiro ka namor matek nikech nanene bwana gino be ji tinde nwanindo ga chon, to Thapki nomiyo wachako tedo mana saa 3, nikech be saa 3 pod iwinjo ineno habari, to habari biloso nigi dholuo maonge kisungu makalo nyingar achiel, en dholuo piwa kendo dholuo miwinjo maber. Erokamano, happy birthday to Ramogi TV. Erokamano ahinya. Machiegni machiegni kama bibi mana mapiyo chak gi nyingi. Ramogi osebedo ka mori gang'o gigo motimo maber kama ineno nowinjo gilosi ka gidhialo higni mar 2? Happy birthday. An iluonga ni Linet Atieno, ajohala ma Kibuye ka, and today wamor kwa celebrate Ramogi at 2 years. Ramogi osechung' kodwa, tinde ing'e ni wabidho dholuo kaka chon wan gi joma dongo, samoro ibet go piny ng'ato odak mana ni lokna, ok awinjo ma. Tinde ing'e ni wan gi joma dongo mwabet go mar Ramogi, to sa siasa Ramogi puonjowa kaka piny en. Kaka piny onego ni dhi, wan gi josiasa malonyo e weche siasa kendo wamor kabisa. Sani be giketonwa movie moro waneno ni choti, ma kochopo sa 2 ober kata nyithindo mathiso odak mana ni choti choti choti, wamor go kabisa. Kochopo e weche chiemo, gikelowa e dongruok, weche ohala, gipuonjowa weche ohala, wan kaka we are so much proud of Ramogi at 2 years. Lin be oromowa gi thum, en thum en rumba kaka sadi. Kwawuok chiro ka gi stress, ohala samoro tek, wadhi waketo wiwa kacha, wagolo stress. En wan wadwa chung' gi Ramogi kendo wasemor kaka gisewuotho kodwa ka gitayo kodwa. Jogi ose makata chiro tek, makata tek, gidhayo wadhani wan jo wachung' ka joluo, wamor kabisa. Aya, asante. Erokamano. An gi nyinga iluonga ni Oscar Ochieng'. Wadwa wacho maber ni Ramogi TV osebedo kodwa, kendo kaka mafans mag Ramogi wasebedo gi Ramogi. But an ng'a anya wacho e Ramogi kanyo en ga ji ariyo mamora. Anya wacho ne Kolo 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 instrumental gi seche moko Trevor Ombija, kia ni ushare ga media, lakini Trevor Ombija omona gima ber. Mar ariyo, wadwa wach ni Ramogi TV aber ka gi gima wadwa ni gitimnwa, kendo wadwa ni Ramogi TV obi Kibuye kae, niwach owadwa moro nowacho kae ni wan gi wasanii mang'eny. By the talent ni Kibuye ka, kendo wakwayo ni Ramogi mondo bi ong'e talent mani Kibuye ka. Wan be one day wane kata msanii moro ma Kibuye ka nie TV. But connection no be mwang'e ni wabiro yudo. Erokamano. Erokamano ahinya. Machiegni machiegni machiegni. Erokamano e Ramogi, an iluonga Jojo Odhiambo. Koro Ramogi osebedo kamorowa kuom higni 2. Mokwongo chenro mora kabisa en mikelo gi Rabalagwasi. Odwokwa Luo traditional, wang'e kaka wabedo gi sani gi weche mag jo Luo traditional. Kech piny nochopo kama ng'ato ok ong'e kaka bedo kata gi nyamin, kaka oluongo wuon. Rabala puonjowa maber, wang'e chike machon, koro ok wamuomre. Koro ago erokamano ne jo Radio Ramogi, be ang'eyo bang'e ni ang'e ni next year kata this year ubiro kawo namba 1 e Kenya mangima kuom TV station te. Chenro mikelo, ngoma wake, mit mar atari kata ka in gi stress kando, chama chama ngoma. Koro ago erokamano ne Ramogi, to wajiwou Nyasaye omedu ndalo, umed tiyo gi mich ma Nyasaye omiyou, ago erokamano. Erokamano ahinya. Kwatieko machiegni, ninya wacho ang'o Ramogi otieko hike 2? Okay, gi nyinge iluongo ni Jared Odhiambo. Adwa wacho ni happy birthday to Ramogi TV. Okay, an adwa wacho ni Ramogi TV so far osemiyo gwenge mang'eny ong'ere, nikech iyudo ka jotijegi ng'eny gin very flexible. Kamoro amora gimoro otimo to gisechopo, kendo bok ging'iyo ni en kanyo, obed chuodho, obed ang'o, Ramogi TV bedo. To adwa wacho ni umed bedo gi chuny, nikech kata ka nwabiro Kibuye ka, ne wabedo gi weche matek. Kendo kite ni bayo, gik moko ne timore, but ne ok uringi kata ne ok uluor, ma kwe nobedo. Kane waonge gi sheds, iyudo ka ne un kodwa ma sheds obedo. Koro akwa mana Ramogi TV umed bedo gi chunyno. To moloyo chenro ma jiwa en penj laktar. Nitie tuoche moko ma samoro inyalo luoro pimo ne daktari nikech wiyi kuot. But kitune chenro no, tiyudo ka gipimo tie wach ma ok giluor, ma gikone to end up ni yudo konyruok. Koro an akwayo mana ni umed bedo gi chunyno, to med menyonwa gwenge ma ok maybe samoro jok ong'eyo, nikech samoro fuel oidho ma ok inyal bedo kata ok inyal chopo, lakini Ramogi TV to chopo. Koro med ajiwo amedo wacho mana ni umed bedo gi chunyno, To umed konyo nagi, umed konyo oganda, to Nyasaye mondo ogwedhnau. Erokamano ahinya. Mana kamano Cleophas, iwinjo ka joneno johera mag Ramogi TV ochung' gi Ramogi motegno kendo gipuoyo tich ma Ramogi TV osebedo ka timo ka kolonegi weche mopogore opogore mondo mi gibed kod lony kod ng'eyo e wi gigo madhi nyime e alwora margi. Kaka inyalo neno an kachung' kaendi kane wachako Ramogi tarik 29 dwe mar 11 higa 2021. Anyalo wacho ni aseng'eyo gik mang'eny, asepuonjora gik mang'eny, asebedo kod oteku. Chon ok anyal wuok mbele jela sani achung' to nitie oganda maranga nikech naluor matin. Kata kamano donjo e Ramogi TV omiyo anyalo wuoyo kamoro amora kaonge luor moro amora, anyalo chiwo wach maler kendo ategno. To kaka piny medo dhi, wago erokamano ne jotendwa duto kochakore kuom jotelo mamalo nyaka gi piny kuom ketowa kendo jiwowa okinyi kod odhiambo e tich mwatimo kendo miyowa puoch gi pak, gino mamiyo wamedo tiyo kod mor gi chir gi mijing'o mondo mi water Ramogi TV malo. Kaka inyalo neno nadonjo ka adira matin kata sani aneno ka Ramogi oserita maber kendo sani akuot matin tin iwacho ni pesa ber jowadu, pesa to ber e ofuku ng'ato mana kaka wacho dholuo ni pesa no ema osebedo ka koro dholuo miya pesa no e Ramogi TV kendo agone erokamano. Kaka kamano Cleophas, Ramogi TV kaendi wadhialo odiochieng' ma kawuono kendo wan gi gik mopogore opogore madhi nyime ma bende wanyiso oganda joka nyanam ni obed kodwa e kinde ni mwadhialo kendo wan kod weche mag chiwo thieth manono Homa Bay kocha to bang'e wabotero chenro mopogore opogore ma gihero e gwenge ma Siaya. Ka ok kamano Cleophas, happy birthday, happy higni 2 e Ramogi TV. Erokamano aduokoni e studio. Erokamano ahinya. Kar luorono to be wanyalo mana confirm ka mbaka oromo ka ema ichake. Erokamano ahinya bende ka itegno kendo imake e yo makare ahinya. Pesa to ber jowadu. Ineno kaka otimo Milo. Kaka otimo Nyaboma e kaunti ma Kisumu. Nyakoro Jwang' kama intie manyego. Erokamano ahinya Millicent Adhiambo. To kapok aweyi, jathum moro nitie kar kanyo e kaunti ma Kisumu ma itwak godo kar kanyo. Kaw akawa namba ne sani, wan gi chenro mar ng'e jothumbewa. Kaw namba ne, wapang chenro, obi Nairobi, otim kipindi mare. En bende koro owacho ni doher mar neno jathum ma a Kibuye kanyo kanie wang' jowi. Obi obede ng'at mokwongo. Manyna namba 2 kanyo kiyudogi, iorna mana sani kaeto bang'e wapang ne chenro kodgi gibi buore Nairobi kar ka. Erokamano ahinya Millicent Adhiambo. Nyakoro Ramogi Jwang' gi thuoloni yiena mondo mi koro wakaw ote mamoko ma pod nitiere kar ka. Pod wantiere kae kod welo, wantiere kae kod Sally, wach ni en Sally the Queen, kaachiel koda ka Judith Omondi, wantie kod Kasongo podi e studio ma Kisumu. Nitie ote ma koro wane sani achiel kachiel kaeto bang'e wasomgi mano ka otenore kod duoko mantiere kar kae ka otenore kod ote ma kamago. Ikona kanyo kapod itedogi, SMS line en 2 3 6 0 0, bed kod ng'eyo. Kasongo, ma penjo mari oyawre ahinya. Penje Kasongo ni kanyo donjo, nodonjo gi registration koso nojoin nang'o? Kasongo ang' iduok mano kaduogo iri e studio ma Kisumu mana thuolo machuok bang' kasesomo ote ma kamagi. Onyango Alan wacho niya, mae Onyango Alan mar Kamata, Sally amiyo puoch gi pak. Apenjo niya, kapo ni Sally duoko ne ok obiro kaka ne odwaro, pache en nang'o tok duoko mar 2 ka gimoro otimore kama odake? Owacho ni kaka anyalo keto gini balande e Ramogi TV. Mano penjo machielo. Ka gimachielo bende nyalo bedo ni otimre kama intie kaka inyalo lando e Ramogi TV. SMS oyaw, line wa mar WhatsApp bende nitie, ornwa kanyo, gochne jafwambo ming'eyo man machiegni kodi mondo mi ibed ane kod ng'eyo kaka watudre e mbui. Penjo ni en mar Sally, puoch gi pak ne Sally, awacho ni kapo ni duoko ok obiro, pod pache en mana mar bedo jafwambo kata lawyer koso japuonj. Sally ang' iduok mano kaduogo, sawa? Koro maka maka penjo no kik ilale. Ang'e ni pod githoth ka gibiro mbele ka, ang' wadhi ane mbele kanyo. Erokamano Nyango Alan. Norman Bridwell wacho kama, Cleo, no one should touch Choti Sardani. Though Nyakochia is also awesome, but I don't think there's a Luo film that can go that far like Indian series. Owacho koso ok owacho? Owacho. Nyakoro Mokejwang'. Ote mar Injinia Lazaro Kanyambok nitiere kar kanyo. Obor, we asome koro kachako kanyo. Owacho ni Kasongo en good actor. Kendo aneno ni obiro dhi mabor. Otherwise, anto mor maduong' en ni bedo abedo e Ramogi history kaka the first batch of fans to be hosted for hours. kod senior presenters aya during Ramogi TV first anniversary. Wacho ni an ahero chenro mag politics kod rango kaka piny ringo. Wacho ni an naberie history e sikul. Koro keta oketa hero chiwo direction kaka piny ringo. Mano ema omiyo an member mar Mbaka Oromo, Ramogi Radio, an member mar Ramogi Baraza, Oigla Manyien kod Apaka mag Dak gi buch jodongo, budh jodongo. Citizen TV kata ta an member mar Daybreak kod mano mar JKL. Owacho ni keep up the good work RMS. Erokamano ahinya. Ote machielo wakili Ani Nyoremo. So far so good. Owacho ni onyalo wacho Ramogi TV at 2 osemiyowa gik mopogore opogore man gi lony mopogore. Kuom ranyisi, chenro mukelo e TV kaka Mbaka Oromo, Pur gi Ohala, Mbak Ndalo, Rogo mar Nyithindo, 111, kaka wanene Injili Kalo, Penj Laktar, and so on and so forth. Osemiyowa puonj mathoth kendo waseyudo ng'eyo gik manyien mopogore opogore. Weche manyien bende ka otele kod mesa mag choko weche osebedo katimo tich makare. Owacho mana wamed mana jiwo kendo loso chenro mag weche manyien mondo mi obed ma joneno nyalo neno e yo makare. Owacho ni mano e kwayo mare. Let Ramogi TV be free on air. Donge nyalore nyakwar Ramogi Ojwang'. Beryl Kanigem, happy birthday Ramogi TV. An Mbaka Oromo kod Mbak Ndalo pok nobayaga my best programs. Erokamano ahinya nyakwar Ramogi Ojwang', pod wantiere kar kae. Ote machuok dwako ni ornwa en 2 3 6 0 0 ka sani wadhi kar ka. Ramogi TV an Baba Twins mar Onjinyo. Owacho ni Lynn Ramogi, Stella kod DJ Kolokol Instrumental Belo mar chirchirno ema nomaka. Aya, erokamano ahinya. Iwacho kanyo ni seche moko aneno chenro ka ntiere gari to bende ok baya. Owacho nikech tinde Luo Nyanza kae ok apar ni nitie station ma ipimo kod Ramogi TV. Erokamano ahinya. Sally, penjo moro nitie mano penji, inya duoke ang'o? An hey. Geno nitie donge? Geno Kata tok nitie. penj geno nitiere ni pod gigi duto nyalo timore kendo pod inyalo bedo gino ma idwaro. Iwacho ni gimoro amora midwaro bedo thuolo nitie mag bedo donge? To wawe ni Nyasaye. Iwe ni Nyasaye. Dhi chopo makare. Nyakwar Ramogi Ojwang' pod wantiere kar ka. Nitie chenro mopogore opogore mantie kar ka. Judy winjo ote modonjo kar ka. Nitie jogo machiwo puoch gi pak higni 2 gi duto kosekalo, puonj moganda osechiwo. En adier ni japiny winjo impact ma Ramogi TV bende koro osekelo nyaka e kor gwenge. Iwinjo kata motimore Kisumu, ma Homa Bay kaka owache, dimede ang'o? Awacho ni bedowa kae kaka jofwambo wantie nikech gintie. To kaka nachako kawacho nawacho ni wagosegone joneno magwa erokamano maduong' ahinya nikech bedo ni wan ka to gionge, TV ok nyal dhi mbele. Koro nikech gintie, wan bende wantie. To bende nitiere samoro ma bende gigo mwatimo inyalo bedo ni nigi paro mopogore opogore. Kaka nawinjo ka ng'ato penjo ni kapo ni gimoro otimore e gweng'e onyalo choponwa nang'o. Ramogi TV nigi namba mar ofis, nitiere bende minyalo oro ote machuok. Bedo ni in gi paro moro amora e gweng' kacha miparo ni ma en story kata report maber kabede TV kata nyalo kelo lokruok mar paro ne japiny moro amora mantiere oko kacha, in thuolo mar choponwa nikech kaka nawacho cha wan ka nikech in ka. To kwatiyo kanyakla achiel eka wayudo ni nitiere gik ma bende wanyalo dongore kaka oganda Luo, wamedore paro gigo mosedhi marach, wajiwore mondo mi walosi to wane ni kaka oganda joluo kwatiyo gi TV marwa mar Ramogi ere kaka wadongore to ere kaka waloso gigo ma bende oserochni e gwengewa. Erokamano Cleophas. Erokamano ahinya kendo kar kete kar kang'e ni nitiere penjo ma Kasongo der mar duoko. Nitie penjo manopenj e tielo mokwongo kar kanyo ni gin gik mage mago madwarore. We asomni asoma ote no kaeto bang'e ang' iduoke Kasongo. Ma Felix Odhiambo oro ote kokalo e mbui mar Facebook. Kawacho ni noyawre, penje Kasongo ni ka nodonjo kanyo, nodonjo gi registration koso nodonjo nono, to ngima bende osebedo nade? Aro donjo e lokruoge mopogore opogore moseneno en owuon e ngimane dobed nade? Duok ane mano kaeto bang'e warang ane jopiny wacho nade kendo okinyi ma kawuono e kor gwenge. Okay, kada duoko mar owadwa no. An kana donje program mar Nyakochia. Kata film moro amora masetimoga. Pok okwayaga even a single cent mar registration mowacho ni mopenja ni be nokwayano. Nyakochia noluonga luonga nidwaro nidwaro talent na no. Gima an go kuoma ne mana jo program mar Nyakochia kata jotelo maede Nyakochia kata jo Ramogi TV ne dwaro. Ok pesa mar registration. Gima nyalo timo, talent na no emidwaro kende. Onge registration kata siling achiel. In fact an awacho ga ni e acting mwatimo gi ka ng'ato kwayi pesa, mano gima weri go bwana. Mano gima weri go kabisa. Nikech in be idhi kacha tichako keto ni pach pesa emoketi kacha. Yes, wamanyo pesa, ndio ji dwaro pesa. Lakini talent, ten talent ni mondo itim maber mondo ji one. Talent kende midwaro kacha, onge kata siling achiel midwaro. Aduoki. Aya. Erokamano ahinya Kasongo. Yiena mondo mi arang ane. Ng'ato be Ontie gino mida medo kanyo. Meda meda kanyo kapok e ng'ato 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 no ng'ato no ogona erokamano iluongo ni Engineer Lazaro. Engineer Lazaro aduoko erokamano then aduoko erokamano kabisa. Then ng'ato be nowacho ni be ka wan kaka jonyakochia wan wan ready makomiwa the whole week mondo koro gol gir kindi cha. Ka be wan ready ng'ato nopenjo. Adwa duoko owadwa no ni wan kaka jonyakochia watimo acting ka full time job ok part time job. Full time job en gima wuok no okinyi e ot to waduogo godhiambo. Mana kaka ng'at matiyo e bank, ng'at matiyo ang'o ang'o ang'o. Ok watime kaka part time job, watime kaka full time job. Koro kokele kata Monday to Monday, pod ipade apada. Mano e duokona. Aya. Kata kokele kata kokele mbaka oromo ka koro adhi kono Joyce koduogo ni wapade apada. Koro ka nyaka wapada apada chenro to nyaka chenro bende nyaka dhi adhiya. Nyakoro Moga Jwang' koro we apade apada kaka Kasongo wacho no kendo koro apade gi Chris Otieno, Crispin Otieno ka en Kisii. Okoro ni jopiny to wacho nade okinyi ma kawuono e county ma Kisii. Chris oyawre Kisii uchiewo e yo machalo nade sani ka koro wan e yamo wadhi alo higa ariyo mago mag higni ariyo mag Ramogi TV. Jopiny e county ma Kisii giwacho nade kotenore kod thuolo ma kama ma wayudo. Oyawre ahinya Cleophas, awinjo yo makare mana kaka iwacho waingo higni ariyo kendo e kaunti ni ma Kisii ariwora kod an kod joluo modak e gwenge gi ma Daraja Mbili adwa ni mondo alos kodgi kaluwore kod higni ariyo nyaka ne Ramogi TV chakre ayanga. Gin ang'o ma giseneno wang' jowi mar Ramogi kendo adwa ni mondo ginyiswa ni ang'o mosebedo ka morogi kendo ang'o ma dagiher ni mondo mi omedi. Chakna gi nyingi mondo inyiswa ni e seche gi mwayango higni ariyo osebedo machal nade? An iluonga ni Japheth Ondigo, atiyo e gweng' ma Kisii. Ramogi TV nyaka nwachak neno, osebedo kokelonwa news mabeyo. Kata sida moro amora pok aneno Ramogi TV, clearance mare be ber. Kata kipindis mage be ber. Koro gimarach gi Ramogi TV an pok aneno. Adwa ni mondo alos kod bi bi. In. Nyiswa ni ang'o ma mori e Ramogi. Ma, nyinga gi nyinga iluonga ni Asman. E Ramogi TV onge gima rache. Gima mora en ginene penj laktar kwanza. Ema mora ka adhi ga ka aneno ga Ramogi. Ang'iyo penj laktar konya ga gi weche mang'eny. An iluonga ni Polo Kumo. Atiyo Kisii ka piny mar Daraja. To gima mora e Ramogi TV, Ramogi yore mag kanisa, tuke gine mag kanisa osebedo ga kakonya, osebedo ga kakonya kata e yore mag lemo. Kaneno kipindi mag lemo. Then weche mag tu madhi kar ka Nyakochia gini, mago osebedo ka konyowa. Wasebedo gi chal, wasebedo gi ber e Ramogi kabisa kendo konyo e yor joluo kabisa e yore mo mang'eny kata ober mana yore mag pur gik machalo kamago mano apani ema Ramogi osebedo ga kakonyowa kendo ber kabisa. Erokamano. Bas, an gi nyinga iluonga ni Jeremia Wasonga. Atiyo e gwenge mag Kisii. Kendo Ramogi TV en TV mahero kabisa. Wan gi min Jake Ramogi TV, wan gi Nyako Chia, wan gi Bian, wan gi Thapki. Mago waneno te kendo kelonwa dholuo maber. Kendo waneno kendo gidimbonago e wang'e sama ber ahinya. Lendo be waneno. An aonge wach, Ramogi TV ok ane gima gino marach. An kinyinga iluonga ni Kweta Carlos, atiyo Kisii ka. Ramogi TV nyaka ne kelwa sani wan gi higni ariyo Ramogi TV morwa kabisa kendo morwa i Kisii ka. An kendo kipindi maheroga en mar Nyakochia. Aheroga ahinya ma kata nyien wachako ne Nure nyie mineno ni. Ma en Nure marwa. Ramogi TV ber kabisa. Ng'ano iwacho iluongo ni ng'ano? En Nure nyie ni en Nure ma Kisii ka. En Nure Kisii. Nure ka. Erokamano. Anto korka nyinga an idenda ni Dr. Joel Denda. An awuok nyaka korgi Josing Sirega. Koro Ramogi ase berna kabisa. Abe ot awinje sate sate kata na e simba ka awinje sate sate. Ero kamano kuom kelo Ramogi. Gi nyinga iluongo ni Felix Otieno mong'ere gi nying mar Negredo kawuok e dala mar Kisii daraja mbili ajarongo Kamagambo. To Kisii ka kenabire to station mane nitiere ne en mana Citizen gini mane dhi mbele. To ke Ramogi odonjo to koro Ramogi ni masani aketo kata kumoro amora mantie ka oda ahinya winjo mar Ramogi. Chenro mar Nyakochia gini be mora kadepo ni sa ogik mar news news maketo en mana Ramogi. Omiyo agonu erokamano jo Ramogi, umed bedo gi chiorno. Erokamano Joramogi, nyinga Ajos Japolo. To an gima dang' awach kuom TV wa mar Ramogi ni, chenro mahero mokwongo en mar Alori Nyaka Black, mar pur gi pith. Chenro ni oberna nikech opuonjowa yore manyasani mag pur, kaka wanyalo pur mondo wamed yuto magwa e puodho. Koro to mar ariyo, bende en kaka ukelo weche manyien. Weche manyien ikelo e yo maler kendo mawinjore. Omiyo nyaka dewa sani ong'e kama Kenya ochomo. To richo moro amora maseneno kuom Ramogi to ma dak ane. Ramogi ber. Aya, bana kaka iwinjo no mane kaka johera mag Ramogi loso e kaunti ni ma Kisii ka kama wantiere ni en daraja mbili. Ng'enygi wacho ni gin kod mor kaluwore kod chenro ma Ramogi TV osebedo ka kelo chakre ne chake ayanga mano higni 2 mokalo, miyo gin mor kendo de giyier mana ni mondo Ramogi omed dhi nyime kaluwore kod chenro mamiyo jopiny medo ng'eyo matut kal kod chenro mopogore opogore mamiyo ginyalo ng'eyo kaka kaka anyuola sana sana gwenge ma Kaluo onego bed ni dhi nyime weche mag pur, weche mag thieth kaachiel kod weche manyien matimore kuonde duto e Kenya ka kendo kod piny mangima. Koro kamano ang' nawe gi kanyo, Cleophas aduogo kendo iri e studio. E yo makare gik mopogore wacho ni gimosechwanyogi to pod onge. Ben geno marwa kata kochako higa mar 3 ok gibi chwanyore, gibiro medo bedo kar ka, wabiro kelonegi chenro ma iye ler kendo ka wantiere kodgi ka achiel kachiel. Erokamano ahinya Crispina Otieno, wantiere kodi kar kae kendo en e yamo mano kama intiere kar kanyo mondo mi ang' wakoni ni gin gik mage kendo mapod waluoni. Erokamano ahinya Chris. Crispin Otieno, nyakwara Ramogi Ajwang' weche thoth ka gintiere kar ka, ang' akale ote moko madonjo kar kae kalo SMS kaachiel koda ka Facebook mar Ramogi TV. Felix Odhiambo, Felix Odhiambo ote mari lal kar ka, wayudane kar ka achiel kachiel. Owacho kar ka ni mosna Sally, chenro mar riwruok mar nyithindo ber ahinya kendo aluwe e yo makare. Gima nitiere en ni kik opar wuok e TV sani. Kata kosomo to somo asoma, kik opar mar bedo okil kamaloka. Felix, ineno ka in Kakamega, erokamano ahinya kuom ote mari. Sally winjo. Mano paro mantiere kocha. Kik ipar mar wuok e TV sani. Kata ka en wuok, kata ka en mar duogo, en mana mar duogo kanyo kod Ramogi Ajwang'. Wago mbaka ka pod antiere gi Sally kaachiel koda ka Judith Omondi. Ang'e ni maber e kinde mantie sani dong' mana kinde matin to watieko. To ang'e ni nitie jafwambo marwa Joja oko ka en Mombasa. Ang' omiwa ne gik matimore kar kanyo. Justus Ochieng' wacho niya, Kasongo. Ni kare Kasongo be reason ga. Ni, but actually, I always like how he makes jokes in Nyakochia. Meanwhile, imos nago, Kasongo mosi, ng'ato penjore ni kare be reason ga. Jogi kawi ga nade? Ramogi TV ka higni 2 dong' koro be isedhi ahinya. Kasongo, awacho ni wewe uko juu. William Chasia, neno waka nitiere Migori Oruba, mano Junior Williams. Erokamano ahinya. Masi Achieng' wacho ni osebedo maber kochakre news chenro magu bende ber kaka penj laktar ber aduwa. Pastor Wuod Nyajon owacho ni chenro mag Ramogi TV akia pingo, aneno chenro maler ka nitiere Kano Kimira. Owacho ni warodho tie got, warodho tie got ka, okay, mane kama entiere, waradho tie got. Aya, wawinji e yo makare. Achieng' Vera wacho ni omoke oliel otek to wan e iye. Wacho ni gima nyaka koro timre en, ma, en mako matek ma intiere godo kendo bedo gi chir. Awinjo twak kantiere Kosele. Abdalla Abdi mar Katito wacho ni amor gi Kasongo to moloyo gi Ramogi TV osemiyo jokanyanam neno mbele. Amor kodu. Iwacho ni gin mana puoch gi pak kama gintiere kar ka. Agano aseyudo joja oko koso wawe watiek watiek atieka gi ka wa aya kare koro dakika modong' go kar ka dong' mana gi dakika madhi auchiel to waloro chenro kinyi ma kawuono. Wach mogik achake studio ma Kisumu. Aya Kisumu ka podi Judy antiere kodi kar ka gik moko podi bende iwinjo ka iwinjo awinja kikoni ni podi dhi Kisumu podi dhi Mombasa podi aya biro ira ageno ni podi ka iri podi aya aya koro miwa ane wach mari mogik nitie odiochieng' ma kawuono nyasi gidhi tim nitiere Ramogi Night odiochieng' ma kiny medical camp nitiere e county ma Homa Bay wan gi moro bende Treasure Gardens iluongo nade mano The Gardens Bondo mano kama gintiere weekend mano kama oganda nitie kar ka kaachiel koda ka The Little Game man Dudi gik mantie kar ka wach mari mogik nyalo bedo mane Judy Awacho ni bedo ni wadhi e gweng' en ni mondo wamed ng'eyo fans wa kaeto bende mondo mi ging'ewa mo. Awacho ni bedo Ramogi kae ne nitiere gi gimomiyo entie. To awacho ni opportunity mar bedo ni wan Ramogi wakawe kaka oganda Luo mondo mi wakel godo lokruok e gwengewa. Onyalo bedo nojiwo nyithindo mathindo kaka bende waseneno The Queen gini waseneno nyithindo mang'eny kabiro. Josephine Jos Josephine Jos gini. Lox P mago co-host gi Nitiere bende nyithindo ma bende kamoro nyalo kawo kargi. Wati gi bedo ni Ramogi TV nitiere kae ni e kelo lokruok mar paro, mar timbe, mar dongruok mondo mi kik wabed abeda ni wan TV ma kamoro nyalo bedo ni morowa kata kamoro timo gimoro opportunity wakawo mar tiyo kode weche mwakelo kae kik bed mana ni iwinjo tidino iti ka wawach ni watimo kata ni lipot moro otim ni gweng' moro lil in kaka janeno marwa kata jawinjo marwa ti gi, gi opportunity no mar loko tim mar gweng'no mondo mi wan be wabed ni wan motivated mondo mi story mwatimo wane ni kelo lokruok ma wantiere kanyo cha mak mana ni agoyo erokamano maduong' kaka nasewacho ne johera magwa ne kuom bedo kodwa nyaka okang' masani. Ok idwa moso mama kata kawuono e TV Mama ing'e ni kimoso mama to koro mano wach maduong' ahinya. Mama na en nyachula Suba. En miyo mahero ahinya. Kendo kaka first born ne. Kiwacho ga wach mama to it becomes so emotional. Nikech mama emomiyo wan ka anyways. Koro mama kuma intie erokamano ahinya kendo akwayo ni ibed gi odiochieng' maber. Aya, erokamano ahinya kendo erokamano mama bende kuom miyo jofwambo matuklu e weche mag fwambo gi keyo. Ang' aduogo ir Sally bang'e joja oko nigi twak moro madani bende obagnwa e kaunti ma Mombasa. Miwa joja oko sani mondo koro otieknwa chenro ka wantiere kar ka. Kaduogo to ayudo wach mogik kuom Kasongo kaachiel koda ka Sally the Queen ma wantiere godo kar ka. Joja oko machiegni. Erokamano ahinya Cleophas Oluoch, awinji maber kowuok e kaunti ma Mombasa. To mana kaka counties mamoko bende Mombasa kae wantiere gi joneno mag Ramogi TV. To e sechegi ma koro wayango higni 2 nyaka ne chak wang' jowi mar Ramogi TV. Jodak ma Mombasa kaendi bende ang'e ni nitiere gi weche moko 1 2 3 ma gin bende digomb wache ni to nyaka ne chak Ramogi TV koro higni 2 gin ber mage ma ginene samoro ka nitiere rach to kuond mage ma samoro giparo ni onego bed ni itimie lokruok. Koro awuone gi moko kuomgi kaendi mondo mi ane pachgi. Basuda suda machiegni kaendi, chakna chaka gi nyingi to inyisa ni in ang'o ma diher wacho e sechegi ma koro Ramogi yango higni 2 nyaka ne chake. Nyinga ni Umako Nyango Wino, jadak ma Mombasa. Ber mar Ramogi TV manyalo wacho en achiel kuom matimo sani nikech omiya thuolo mar mong'o dholuo. Awacho maler nikech pile ka wan ka Kizungu, Kiswahili, kaluwore gi kuma wae kucho wanyalo wacho kata ni samoro dhok mar Wagunda, dhok mag magi dhok mabiro gi meli. Koro sama awacho dholuo to awinjo gima wacho, ok kala kata matin. Koro kwa mana mar Ramogi ni kendo towns mamoko bende hivyo hivyo obedi okonyo mang'eny vipindi magikelo kaka mari mar joja oko wamor kwa ni nikech ing'amo kata kwa gone simu anytime anywhere. Ichopo mana ewi tiendi. Wan gi vipindi moko kaka mag lemo kaka Injili kalo, kaneno Ken the DJ Roda, mora matek. Nyamerwa machielo be kata kaneno Lydia, Claudia, nyathino wacho dholuo ma koro ka wang'iye kaka wan bende wawinjo dholuo ni, miyo kata nyithindewa bende wabiro keto mondo mi owach dholuo makare. Ang'e ni ijaneno kendo isebedo ga kineno chenro mopogore. Akia ni nitie kamoro kipindi minyalo paro ni onego bed ni wa improve matin kata nitie kamoro ma samoro ineno ni nitiere ng'ikruok kata ang'o ma diher nyiso tend Ramogi TV kamoro miparo ni onego bed ni gi improve matin kata chenro moro migombo ni kelnie. Chenro manyalo gombo ni kelna kata kama ginyalo improve, anyalo konogi ni mana kama ginyonono, kanyo kanyo ema giketi, nikech nyathi konyuol ok obi wuotho sechego. Bit by bit so wadhi mana mbele. Kama gikete no gi higa 2, anyisogi noromo. Erokamano ahinya. Aneno jadak machielo kaendi, chakna chaka gi nyingi tinyisa ni ito ang'o ma diher wacho ewi wach nyakalondo kata wang' jowi mar Ramogi TV e higni 2 nyaka koro ne chake ayanga. Erokamano Bwana George, nyinga en James Akal Jakabar. Kawuoyo Mombasa, kapuoyo wang' jowi mar Ramogi TV nyaka ne chak higni 2 mokalo. Ramogi TV osemiyo wabedo gi ng'eyo gik mang'eny nikech wan gi kipindi kaka mar 111 mar James Abalagwasi Wadgi Rajabu, wan kod kipindi mar Penj Daktari ma Ruth Nyaji Monyuongo, wan gi kipindi ma mopogore opogore mosemiyo wachopo, omiyo watudore gi jowetewa kamoro ma gintie. Ramogi TV omiyo ogandawa osebedo ka tudore kendo ng'eyo weche mantiere e konde te kuom jogo mawacho dhowa mar onagi. Omiyo akwayo ni mondo Ramogi TV omed dhi mbele gi program margi machalo kaka Injili Kalo mitimo gokinyi, chieng' ngeso ma jo adwen, kendo wayudo e yo makare kabisa gi dinde mopogore opogore ma Ramogi kelonwa live. Koro samoro kata jogo ma ok dhiga kanisa, gidhi mana kanisa e udi ka gineno Ramogi TV. Koro waparo ni mano en dongruok maduong' kabisa mar Ramogi TV okelo ne ogandawa mar onagi kuom ma wawacho dholuo. Erokamano ahinya, erokamano. Ayudo ni ng'at mogik kaendi. Recommendation ang'o ma diher ni watimie lokruok? Erokamano Bwana George, o kata lokruok. Ramogi TV wakwayo kaka johera mag mipira mag Kogalo. Kech Ramogi TV kod Kogalo en gimoro achiel. Wakwayo ni sama Kogalo gocho mondo Ramogi TV otem matek mondo jogo mok nyal dhi e pap mondo ne kaka Kogalo gocho, nikech Kogalo kod Ramogi gin gimoro achiel. Omiyo seche mwaneno Kogalo ka Ramogi okelonwa to wamedo hero Ramogi zaidi. Kendo ageno ni jodala ma mok nyal dhi e pap maneno Ramogi TV kokelnegi Kogalo moja kwa moja e pira ma gigoyo, gidhi bedo mamor kendo gidhi bedo mamor zaidi. Erokamano Bwana George. Erokamano ahinya. I hope ni tend Ramogi TV owinjo wachno maler kendo ageno ni gidhi keto e tim. Wayudo ng'at mogik kae, chakna chaka gi nyingi tinyisa ni to pachi en mane kaluwore gi Ramogi TV higni 2 nyaka ne ochakre ayanga. An gi nyinga an John Onyango, ajadak ma Mombasa ka. Ewi Ramogi TV, gima anyalo wacho ni Ramogi TV ose chanuka ogandawa mar Luo kabisa. Chakre nyithindo nyaka joma dongo. Chon niyudo ka jaluo nyalo dak adaka, kata en gi dhok, kata en gi pesa, to tuo moro ogore kuome, to ok odwar mondo odhi osiptal. To sani tinde iyudo ka program okel mar penj laktar, kendo nyiso ji aina tuo ka tuo ma ng'ato nyalo bedo godo. Omiyo e thuolo ni sani koro ji yudo konyruok e yo mayot. Koseneno ni dende chalo kama, to wacho ni mae gima nyocha aneno e Ramogi cha, we mondo adhi amany osiptal mondo opima mondo ang'e kaka chal mara chalo. Kata nyithindo bende, korka nyithindo ma Sunday and youth, gimiyo gi thuolo kendo gibede e wang' jowi, kendo ginyalo ka nyithindo dak to dak nyithindo mong'e Nyasaye kendo nyithindo man kod luor. Mano bende e gima anyalo wacho. Erokamano. Mana kaka iwinjo mar Ramogi TV, mago mana moko kuom johera mag Ramogi TV e kaunti ma Mombasa kaendi, ka gitemo wacho ber ma gisebedo ka ginene, ka thothgi awinjo ka kone gimor gi chenro mag Ramogi ka osebedo ka tayo, ka gikone Ramogi omed mana nyono kanyo. To ne Ramogi TV e kaunti ma Mombasa, nyinga en George Aoko. Aya, erokamano ahinya George Aoko. Wach mogik kantiere kar ka, wadhi ane ir Kasongo. Kasongo, weche odonjo ka mathoth ahinya, paro nitie mopogore opogore mantiere kar ka. Watieko chenro, amiyi seconds 30 kende to watieko chenro kar ka. Wach mari mogik nyalo bedo mane sani? O an wach mara mogik anyalo go mana erokamano ne Ramogi TV kendo ago erokamano ne jo neno magwa kata johera magwa ma watch ga Nyakochiya. Wanyisogi mana ni wabiro medo miyou tugo mamit. Gimudwaro no wan kaka team Nyakochiya gimudwaro ni wabiro miyou. Be mano nyuolo mondo wamiu. Wan entertainers. Koro waduokonu erokamano kuom always neno program mar Nyakochiya. Meduru mana support wa. Wan bo biro mana chung' kodu kaka uchung' kodwa no. Erokamano Ramogi TV. Wach machielo ma pod nitiere kar ka, ang'e ni ang' wayud ane thuolo machielo mar tieko. To bende kwatieke sani, waneno tieke kanyo kod Sally. Sally, wach mari mogik nyalo bedo mane? Kaeto bang'e ang' warang ane kamachielo bende kama ang' koro wadhiye kamachielo. Wach mari mogik nyalo bedo mane? Ote ne johera magi mag Ramogi TV, mag rogo mag nyithindo. Ikonogi ang'o sani? Watieko. Uhera hera gimutimo to umi respect your parents. Okay. Mane ote ma imiyogi odiochieng' ma kawuono. Aya, koro happy birthday rogo mar nyithindo, happy birthday ne jogo duto mantie rogo mar nyithindo. Nyakwara Ramogi Ajwang', an akelo chenro ma kawuono ka antiere kae kod Joyce Oduor, kendo koro atieke gi kanyo. To koro anto an ja Kisumo ka nyakwar Mokeo nyaka Chango. An akoni mano oriti masani. To koro mondo mi watiek chenro, Sally, terwa e yiero, e yweyo machuth koro ka walor alora chuth. Lor kipindi kae to wadhi. Ng'i ang'iya kamera mari kacha, kae to bang'e koro ang' watieki. Erokamano kuom bedo kodwa. Erokamano masani. Oriti nyakwar Ramogi Ajwang', mano emokelowa e giko. Erokamano kuom neno chenro kinyi ma kawuono. Wanere odiochieng' ma kiny e chenro mar Upiny kod Mbaka Oromo. Yud chudo maromre kodi kaeto iti kod omenda matin ne chudo miyudo. KCB ni yetu. KCB ni yangu. KCB is mine. KCB ni yetu. For people, for better. Hiyo Buda leo umedunga unakaa msanii. Umeenda kudrop album nini? Leo ni kwa malotu. Cheki nizo ma odds bana. Buda. Unachezaje hapa? Buda na hiyo odi ya katikati singeka kichwa itajipa. Buda nakwambia odds safi hapa ni bidii yako Buda. Wangu umenitambua sawa? Pata odds moto moto. 100% welcome bonus, stats za game, markets kibao. Na kama beti inaungua, una cash out kabla ichomeke. Wekelea na shabiki.com. Shabiki ina give. Ruka juu, nimeweka kichwa tu na kugoja magizani kabet kaka Ivana. E kinde nyasi mar dhialo, rwako higa ariyo kaka Ramogi TV. Waiko ne budho maliet e Mbita Town Market, tarik 1 dwe mar 12. Bi rom kod jolendo muhero ka wakelonu Belo gi Stella Brenda Ochieng, DJ Kolo, Lynn Ramogi kod Min Jackie. Kokel to koro isiro. Tiwacho ni hurara. Wabo bedo gi jothumbe kaka Jagolo mari kaka talanta. Aha. Chakre saa 8 nyaka saa 10 odhiambo. Maliet, maduong'. Happy birthday Ramogi TV. Next on Shamba la Wanyama. Hamjapanda ndege kwa sababu hamkunywi holy water. Umetubeba mjinga. You live a sad, pathetic life. Between food and tithe, which is more essential? Hannah, what your husband did is illegal. The bishops are ganging up against you. Sisi sio kama serikali. Mungu aongezangi ushuru. Nimechoka jo. Shamba la Wanyama. New episodes available every Saturday, only on Viusasa. Penj laktar ka wawacho ni ngima en mwandu Anto Otieno kendo en ga morna mar bedo kodi odiechieng' kodiechieng'. Wan gi very well established management system manyisowa ni wadhi mbele koso wadhi chien. Onge ng'ama ohero chulo osuru to koso timo kamano nyalo miyo iyud midhiero ma ka kod kacha. KCB ni yetu. KCB ni yangu. KCB is mine. KCB ni yetu. For people, for better. Narobo keto mabor kiema mara. Dhano kaya unechunya to loko ya mbaka. Dhano kaya unechunya to yudo gima wuothogo. Abiro yawo chunya ne Nyasaye manyalo timo ng'wonone. Atega yawo ne chunya to ok ochaya. Atego sama yawo ne chunya. To mondo iyud wer mar chunya ni kaka skiza tune mari, di star 8 6 0 star 4 1 9 hash. Ramogi TV e od jower duto. You are the lucky winner of 100,000 shillings. Unaona ni how much hapo hivyo Nancy? 100. Unapanga kufanya nini do? Ninapanga kufanyia biashara. At least nipate. Ni biz gani unafanya Nancy? Huwa ninafanya tu biashara ya kuuza nguo. Okay. Na sasa nitaongezea. Sasa ni kuongeza stock, si ndio? Ni kuongeza. Zidi kujipanga Nancy, si ndio? Haya, asante sana. Asante.